Ane ratil kaachiel koda ka e pim makare ni odiochieng' ma kawuono to oganda dibed ni chomo kama chalo nade. Wadhi bedo kodi kachiel kachiel saa 3 nyaka saa 5 ka watieko chenro mar mbaka oromo mondo ibi ne nendi ine ane ni kama intie kanyo koro ichomo kanye. Arwaki ni machiegni wuoth kodo nyaka gigo e chenro mar piny kod mano mar mbaka oromo kochako sani nyaka kinde bang' koro walore saa 5 mar onyango. Tudi kodwa e Facebook mar Ramogi TV wantiere live sani yudo kacha Ramogi TV en achiel e piny mangima mobedo verified en gi tik ma bulu bathe kae to idhi e Ramogi TV YouTube wantiere kacha live Ramogi TV Twitter yudo kacha Ramogi TV KE tudi koda bende Facebook fan page mara Cleophas Oluoch Twitter at Cleophas Oluoch SMS lang be pok olok Sharon 2 3 6 0 0 Koko manya kwar mgeji wanga fan page mara mbui mar Facebook iyudo at Sharon Ong'awo machiegni bed kodwa nyaka giko nikech ma en Rupiny. Mokwongo magi thund weche. Mi sioni hata maana yake, sababu kila mtu ako na nyumba, hata ikiwa ni ya nyasi, kila mtu ako nayo. Huwezi kaa kwa nyumba na una chakula. Kuna ushuru pia wa Kenya tunalipa, inaenda hapo. According to the Luo traditions, they will pay their final respects to Mzee Otondi on the 10th of next month, after which they will now be free to fill that position. Oyawore nyakora Ramogi Jwang' kendo machiegni ne kendo iwinj weche manyien okinyi ma kawuono e chenro mar piny kod mano mar mbaka oromo marwakni machiegni bed kodwa nyaka giko ka wechegi muomo gode kod aore okinyi ma kawuono ka wakelo ni gik moko bende matucho kawuok e counties ma opogore opogore machiegni. Nyinga Cleophas Oluoch jakisumo ka nyakwar ma okew nyaka Sango machiegni. Ringre 10 kuom 15 mane otimnegi bero odiochieng' manyoro Shakahola oyangore ni ne otho nikech kech. 4 kuomgi ne ok oyangi kit tho margi nimar ne gisetho. Jafwambo marwa Judith Omondi miyowa lerno. E okinyi ma kawuono, jatend migawo mar arita Kithure Kindiki ne ochopo e boma ma Malindi mar puodho okang' mar 2 mar chako bero mar ringre 129 ma osekunyie liete ma Shakahola. Kindiki ne okoni chungo kunyo liete ne en mar chiwo thuolo mar bero mondo mi gichwal ringre go e kar kano ringre joma otho moro ma giseyango kaluwore ni mano ma gitiyo godo Malindi opong'. Suspension that took place on Thursday of the exhumation exercise is meant to allow this post-mortem exercise of the 129 bodies that are here to make sure that we are able to free this hospital mortuary because it is of limited capacity. Ringre 15 ne obari odiochieng' ma kawuono, chwo 4 kod mine 11. Kuom ji 15 gi, ji 3 ne nyithindo, 10 oyang ni ne otho kaluwore kod kech, miyo achiel ne nitie kod hinyruok e wiye ka omedore kod kech ka ji mamoko 4 to ne ok nyal yang gino mane okelo thogi kaluwore ni ne gitow mokalo. Ringregi duto ne nikod fuonni kata bed ni thothgi ne otow. Of postmortems that we did today were 15. 4 bodies of male and 11 were females. And we managed to do postmortem on the body of 3 children and 12 adults. Most of the bodies were badly decomposed. We found that most of them were caused by starvation. These were 10. 4 of these we were unable to find the cause of death because of the level of decomposition. One of them was caused by head injury. Kindiki ma bang'e ne olimo bungu ma Shakahola Ne okonigi yudo tich matek e reso ji kaluwore ni moko temo ringo, ka mamoko be dagi chiemo kata bang' ka osechwalgi e ute thieth. Gino mane omiyo achiel owito ngimane odiochieng' manyoro. Okoni giseyango liete mamoko mahawo 10 ma owinjo gichak kunyo. Yesterday we lost one of the persons who had been rescued from Shakahola Forest and taken to hospital for stabilization because they continued to resist eating. We tried our best to feed the victim of this horrible crime with a lot of resistance, but because they had already been weakened significantly. Nyaka sani, maromo ji 241 oseyang ni ne otho nikech puonj makoch mar jadolo Paul Mackenzie. Jogo ma oseresi gin 91. Ji ma oseriw kod anyuolagi gin 19 ewi anyuola 613 mane ogo lipot ni jogegi olal. Ji 34 nyaka sani osemaki ma itudo kod chiwo puonj magalagala ma koro osemiyo mahawo ji 300 owito ngimagi. Judith Omondi, Ramogi TV. Erokamano Judith Omondi. Jong'ad bura 3 ma mag doho mag apil owito oko kwayo mar sirkal kwa manorwako pacho kae chiemo momede nyinyo mong'ere kaka GMO mawuok e pinje maoko. E ng'eto margi, Mohamed Warsame, Ali Aroni kaachiel koda ka John Mativo olero ni kwayo mar piny owacho ne onge mise kendo ne ok odewo dwach jopiny kata obedo ni ne nitiere luoro e kit chiemo ma kamago. Okang' mar chungo chiemb GMO mowuok oko mar Kenya ochiwo thuolo ne doho mar nono kendo chiwo ng'eto ni ewi ywak mano mane ochwal kod riwruok mar Kenya Peasants League. Sirkal ne jiwo chenro mar nyiewo chiemb GMO kaka yor bugo de chiemo pacho kae kendo duoko chien pek mar nengo chiemo mag jamni bende. Doho mamalo ochiwo thuolo ne duol makedo gi mibadhi EACC mar loro agulu mar bengi mar apisa moro matiyo e log tich Martin County ma Nairobi City Hall. Jagono manyinge Michael Auka Ajwang' olor aguche mago man gi silings milion 537 ma ichich ni dibed ni oyudo e yor mibadhi nimar osache en mana silings 21,000 dwe ka dwe. Jayal bura mar doho ma Milimani Justice Esther Maina ochiwo thuolo ne EACC mondo mi otim nonro ne jagono bang' rem lero malong'o kama ne ogole omenda ma kamano. EACC ne dwaro ni udi mag Ajwang' koriwo koda ka magawa moro manie kaunti ma Kisumu kod nyamburko mage ma bende koro osemaki kod EACC. Kamachielo nyaka Ramogi Ajwang' kuom jopuonj 20,000 mano mane ondiki kod duol ma ochung' ne ndiko jopuonj pachoka Teacher Service Commission e chak higani 4,000 ne gin oganda jokalenjin ka 3,000 ne gin oganda Abaluya. Kwan jopuonjgi ne owachi gi jatatije mar TSC Nancy Macharia e ripot mane ogol kanyo kod TSC e nyim komiti mar od bura mano koro wawinjo kaka Lydia Okeyo miyowa ler mathoth. En ripot ma awiye ma ogol gi jatatije duol mandiko jopuonje pacho ka TSC Nancy Macharia. Ripot manyiso ni kuom jopuonj 36,000 mane ondiki tich gi TSC, 20,990 kuomgi osechwal e skunde ma gibiro puonjoe. Ripodno nyiso ni oganda jo Kalenjin ne oyudo lemo machwe ka ipimo kod oganda mamoko e ndiko mar jopuonj ma higani, ka jopuonj 4,048 nondiki koa e dhood jo Kalenjin. Iluwogi gi jopuonj ma jo Abaluya maromo 3,187 mane ondiki higani, eka jopuonj maya e dhood jo Kikuyu luwogi gi kwan maromo 2,913. Kwan jopuonj ma joluo mane ondiki gin 2,576, jopuonj ma jo Kisii gin 1,737, jopuonj ma jo Meru gin 1,122, kiluwogi gi jopuonj maya e dhoudi mamoko ma Turka. E mano mamoro chuny, jopuonj duto man kod ng'ol mane ooro kwayo duol mandiko jopuonj e pacho ka TSC duto nondiki gi duolno. 43% mar jopuonj mane ondiki gin mine, ka 57% margi gin joma chuo. Jopuonj mane ondikigo ni e kind higni 21 nyaka 56 ka thothgi gin johigni 28. E twak mare gi jofwamb weche ma thurka, jatend piny Kenya William Ruto nowacho ni mae higa ma piny owacho ndiko e kwan mamalo mar jopuonje e pacho ka. Ka ng'ur to osebedo kawuok kuom jatend riwruog jopuonj mar KUPPET mawacho ni ndiko mar jopuonj itimo e akwede mag dhoudi e pacho ka. Je, wewe unaelewa ya kwamba serikali hii imeajiri waalimu 35,000 yenye haijawahi tangu Kenya iundwe. There has never been one hiring of 35,000 teachers. Lakini and next year wanasema bado JSS madarasani hakuna walimu. Ni term moja sasa wanafunzi waliingia, hawajapata walimu hadi sasa. Wait. We are hiring another 30,000, 35,000 next year, next financial year, baada ya hii budget. Kwa sababu mimi naelewa na hii shortage ya walimu, kulikuwa na shortage ya walimu 110,000. Mimi nikichukua wadhifa wa uongozi. At least nimejaribu kupunguza hiyo shortage ya walimu. The teachers who are worstly treated with that collective bargaining agreement were those in the lower cadre, and in this secondary school were those who are in C2, C3, C4. We want to alert the TSC that in Nyanza it is a crisis, and we are demanding, this is now a demand, that that advert be removed forthwith and be replaced with an advert that is replacing the C3, the C4 and the C2, and particularly the diploma teachers. Jata tije duol mandiko jopuonj Nancy Macharia osingo ni gibiro chiwo ripot matut ewi ndiko ma jopuonj e pacho ka dwe mar auchiel higani. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Erokamano ahinya Lydia Okeyo. Liet ewi chenro mar gero ute manengogi ni piny ka ing'ado 3% mag osara kuom jotich dwe ka dwe. Koro ne omuoch kendo ne mano kane gintiere e nyim komiti mano mar od bura e romo mane gibago kod jagoro mongirore e migawo mag udi mano Charles Inga. Inga ne oyudore e tago maliet ka jood bura ne dwaro ng'eyo gimomiyo chenrono oket mondo obed mana mochuno kata ne jogo ma ok dwa ute mag piny owachogo. Edwin Okoth miyo ler mathoth. Bang' chwero luya e nyim jofwambo kane ogolo twak ewi chenro mar ng'ado 3% mar osach jotich ka igerogo ute ma nengogi ni piny. Jagoro mongirore e migawo mar udi Charles Hinga ne ni kod tich matek mar lero wach achielno e nyim jood bura. Hinga ne oramo ni ber mar chenrono ok ni e gero ute kende, kama thuolo mag tije bende biro neno ka igero ute 200,000 higa ka higa. Chair, we have already started in earnest. Na najua sasa nyinyi wengi wenu mtafuata after this. I've already started a program of putting 200 units in all your constituencies. I wrote to you a letter through both the majority and the minority leader. And I asked you, as members of parliament, go identify land that is government, whether it is county or national government. Mimi ndaleta pesa. E nyim kamiti mar jood bura mochung' ne weche mag omenda, kata mana jood bura mawuok e riwruog siasa mar Kenya Kwanza ne obalo kod parono ka giwacho ni obiro medo pek mar ngima ne oganda. You indicated to us that you've done these projects, this housing for the last about 5 years now. There was no housing fund. Where did you get the money to do the housing fund? And why don't you continue with the same without leaving Kenyans the housing fund? I belong to Kenya Kwanza. I don't want the Kenya Kwanza to be voted out by Kenyans because of too much taxes in this country. Let us also be watchful of the future. Liet ne omedore ne Hinga ewi bedo ni piny owacho biro kano omenda mag oganda kuom thuolo ma ok tin ne higni 7 ka onge ler ewi ohala ma gibiro yudo ewi omendago. If it is not a tax, why are you forcing us to pay? Why is it not voluntary? I know, Chair, we came to ask this question because wananchi outside there are killing us, and PS is coming here to tell us what is really the worst kind of thing we can accept. And it's very wrong when you say that this thing is a voluntary, not a voluntary, it's not a tax. So long as it's a mandatory, it becomes a tax. Why is it? Why are you making it as a law to contribute on this? To kane liet otamore gi nono, Hinga ne owuok lep lep oko mar romono kane wachore ni idware kamoro mapiyo kendo koro nyalo mana dhi nyime gi dwoko penjo chieng' wuok tich. Ne oganda, paro medo pogore ewi chenrono ka giwacho ni en gima onego wene mana jogo madwaro ute ema ogol pesa ma igerogigo. Si kila mtu ana earn ile pesa yenye inaweza katwa hiyo 3%. Unapata mtu kama tuseme for example mimi na earn tuseme 10,000. Hii 10,000 ikikatwa 3% of this 10,000 monthly. Kitambo ifike hiyo nyumba tuseme for example nyumba ni 4 million. Itafika lini hiyo 4 million? Ninaomba ya kwamba uweze kutembea polepole. Ni kweli inahitajika mijengo, lakini kwa mpango. Jaribu kutengeneza mpango, uunde kwanza namna utakavyoweka hazina yako, serikali iwe na nguvu, na baada ya kujisimamia bila kuwa na mambo ya kukopa-kopa na kufanya nini, basi uanze kutengeneza mpango wa kuendeleza nchi kutokana na miradi mbalimbali. Kata kamano, nitie moko kuomgi ma bende siro parono. Tunakaribisha rais hata akuja Nandi, akuja Lanji Housing kama mtu hataki, a resign kwa kazi ila Wakenya wengine wapate opportunity ya kazi ndio waendelee na hiyo project ya National Housing. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Nyakoromo Kejwang' komiti ma ochung' ne tudo duond buche kod manobed migepe ma ochung' ne weche mag siasa okwedo twak mar manyo kwe kind piny owacho kod Azimio ka gidwaro ni duond buche siasa duto onywak e twak makamano. Komiti no bende oseyo Azimio kuom temo dhiro jandik duond buche siasa mano Anne Nderitu mondo mi ogwe tao kaluwore kod midhiero mar laro telo mano ma omako duond bura mar Jubilee. George Bati miwa ler mathoth. E kinde ni mapaka medo go twak e kind piny owacho kod riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya, komiti ma ochung' ne tudo duond buche siasa ma bende ong'ere kaka Political Parties Liaison Committee oramo ni ok gibi yie twak ma itayo kod duond buche ariyo kende ka gikone twagno oserochore kendo ok bi nyago olemo. We are concerned that in a game of 90 teams, only 2 get to be heard and acceptable because we are all registered under the Political Parties Liaison Committee. We gathered here today to submit that the bipartisan talks in Parliament have lost direction and credibility. Nothing good will come out of a process punctured with threats, intimidation, coercion and anarchy. Jokanyo mag komiti no bende odiro kuoyo wang' Azimio kuom temo dhiro jandik duond buche siasa Anne Nderitu mondo ogwe tao kaluwore kod midhiero mar telo momako duond bura mar Jubilee ka giwacho ni ok gibi yie ne Azimio mondo njaw jotich mag piny owacho. We are advising all those people saying the registrar should resign should actually go to the courts. If they have gone through the courts and the courts have determined that the registrar has done something wrong, then we can now be able to address the matter of resignation. As for now, as political parties, we are actually seeing a culture of people going outside the law. Magi timore kinde ma jagoro maduong' mar riwruok mar jotich e pacho ka Kotu Francis Atwoli ojiwo jatend piny William Ruto kod ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga mondo obed piny kendgi kendo gilos weche manie kindgi. Ka okoni twak ma itayo kod komiti mar ji 14 manoyier kod piny owacho gi Azimio ok bi nyalo loso weche ma omako piny Kenya. Ni juu ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, William Samoei Ruto kukutana watu wawili. Waangalie ni njia gani, because they are stakeholders katika hii nchi. Ni viongozi kivyao. Wakutane wawili bila chopo. Chopo ile watu katika chopo, hizo chopo zao, those are small people. Ni watu wa chini sana kwa hawa. Hawafai wakutane waombe mfuate hii njia ndio muafaka. They can find a solution when the two meets. Wawili wakutane waseme this is where we are. What is the next step? Atwoli okoni midhiero mar ochumi kod pek mar ngima momako piny Kenya gie sani nyalo mana rumo kendo ochumi mar piny ngirore ka Raila Odinga kod William Ruto bedo piny ma otieko pogruok mantie kindgi. Waje pamoja watafute njia muafaka ya kukuza uchumi. Bila uchumi, kuangalia mambo ya uchumi, shilingi yetu itazidi kudidimia, itarudi chini sana. Itafika pahala ambapo utapata shilingi yetu kwa dola inaenda sasa ni karibu 130, between 135 and 40, itaenda zaidi ya 200 shillings per dollar, ambayo hiyo haitakuwa economy, itakuwa ni shattered economy. Kata obedo ni jo-Kenya ne nigi geno ni twak e kind piny owacho kod Azimio ne nyalo duoko liet mar siasa piny kendo kelo ber ne jopiny mapiyo. Geno koro medo duono kaluwore kod digni ma omako twagno. George Bati, Ramogi TV. Josiasa, mano jasiasa Maina Njenga owe thuolo kod obila mag okwach kich mano kane ochike kendo chike mano mar chopo e doho chieng' wuok tich juma manyien. Njenga wacho ni obila mag okwach kich ne ondikone ketho mago mag tayo kweth mar Mungiki, ketho ma owacho ni gin manene ma bende ne oseyawne buche machalo kamago kendo buchego ne oserumo. Jafwambo mar Walter Nyambaga lero kaka meko mar Maina Njenga ne onyuolo ng'anyo odiochieng' manyoro. Bang' dang'ni kod tok meko mare, mimi nikashikwa nikaingishwa kwanza na mlango ikafungwa. Kutoka hapo ni kuteramuka kuteremuka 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 kuteremuka. Gikone to obila mag okwach kich ne oweyo thuolo maonge rambun jasiasa Maina Njenga kendo chike mondo ochopi e doho chieng' wuok tich juma manyien. The same charges. Those were the charges that were preferred to me those days, 2005. 2005, 2006. The charges of bangi, the charges of the planted firearm, all these charges are very similar. And what was happening those days is what is happening now. Number two, he was being accused that he organized a meeting of recruiting people to Mungiki. Number three, he was being accused that he has documents that shows that he's recruiting Mungiki. Number four, he was being accused of having attended a Mungiki meeting. When we asked, how did you identify the number of the Mungiki or the names of the individuals who are Mungiki, we were told, look at the names. Maina wacho ni okwach kich ne ondiko ne ketho mane omake ne higni 20 mokalo e kaka tayo kwethno, e rwako ji e kwethno kod timo bura mar kwethno gwenge mag Wanyororo e kaunti ma Kiambu, e tiyo kod yedhe mamero ji kod bedo kod bunde tok chik. Mimi nishakuwa bishop na niko na makanisa karibu 5,000. Mtu kukuja kwa bedroom yangu alete bangi, alete bunduki, na mimi siku yako. Na walikuwa wamesema ati mimi nimeenda kujificha. Mimi siwezi kujificha. I'm a full chairman. Njenga owacho ni midhiero mokalo e lwet obila gin weche mag siasa e kama josiasa mamoko ne ochopo mar tene. Mungu wetu atuhurumie sana, especially watu wa Mount Kenya, kwa sababu tumehadaiwa sana na tunataka tuje pamoja kama kitu kimoja. Kama vile Jeremia Kioni amesema, ukiguza mmoja wetu umeguza kila mtu. Na tunataka watu wa Mount Kenya wote waanze kufikiria tena. Motelo ne we thuolo, Maina Njenga ne ochopo e log tich mar okwach kich e apaya ma Kiambu Road e kama ne odine kuom seche buora ka johera mage ne obago ng'anyo kanyo kadwaro ni mondo obila mondo owe thuolo. Josiasa moting'o Martha Karua, George Wajakoya bende ne ochopo mar bedo kode. And this is a call for the Mount Kenya people. We were ready to for 4-5 years Adauda, and the wale wako kwa serikali saa hii wanastuka kuona ya kwamba watu wa Kikuyu na hasa vijana wameanza kuamka na kuuliza haki yetu iko wapi. And cases we know are being lined up against most of us. Obila mag okwach kich ne ogolo Maina Njenga e kendo yombo kode e gino mane okelo luoro mathoth ne okil mare Ndegwa Njiru kod johera mage. E kinde ma paro medo nyuolore kind oganda ka jodito mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance temo penjo gino momiyo ne othiny oko jasiasa Maina Njenga log tich mar okwach kich ka ok ondikne makosa moro amora, gino magiluwo ni koro piny owacho we tiyo kod bad migawo mar okwach kich mar rocho ratiro mag josiasa. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Aya, gi ripot mar Walter Nyambaga ne jakoro jong'ina mondo mi walore gi kanyo okinyi ma kawuono e chenro mar rupiny weche manyien mabiro no okinyi ma kawuono saa 12 wasebedo kodi sano osekalo dakika 32 tok saa 12 mar okinyi kendo mane makelo e giko. To erokamano kuom jogo duto moyudo thuolo mar bedo koda e kinde mane wakelonu weche manyien mana e mbui magwa mag Facebook kacha oting'o Laura Okinda wacho ni asedonjo bang' saa, Kevin Oruto wacho ni asedonjo e chenro ka antiere Kotieno Oyugis, Alan Tindi Morning kan Bita Town, an wuod Kanyada Nyalkinyi, erokamano ahinya wuod gi Ali Abich, Brayo Matik wacho ni oyawre ene chenro, Victor mar Siaya wacho kanyo ni jalego Karapola Semolo kendo aneno chenro mar rupiny ka antiere Alego Karapol. Kamachielo bende nyakwar Ramogi Jowang' wantie gi jaote Millicent owacho kanyo ni good morning kawuok Mweru Panda an kod wechenro. Kamachielo Irene Onyango yudo achiel kachiel bende kawuok e county 001 county ma Mombasa. Erokamano ahinya kuom kete kar kae. Judith Atieno oyawre amor kod wechenro mar okinyi. Masi Maira aneno mama Simara awuok Kibra. Erokamano ahinya kuom Ramogi Jwang'. Neno jogo duto maneno ka ya Alego Karapul bende nitiere kar ka. Awino Job mano ka nitiere kacha e mbui mar TikTok bende wacho kacha ni oyawre. Aneno chenro mar upiny achiel kachiel. Nyaimbo bende wacho ni oyawre. Masi Mora nie chenro. Malin kaachiel koda ji mathoth moting'o kom Jos. Erokamano ahinya Bashir kaachiel koda ka oganda duto mantiere kar kanyo moting'o Bramuk Z mantiere kar kaachiel koda ka Sunny Boy Alizo B bende wacho kanyo no yawre nitiere chenro achiel kachiel. Nyakwar Ramogi Jwang' awacho ni ote mamedo donjo kar ka gimedo mana muomo gode kod aore mondo mi wakonie weche manyien madonjo kar ka. To kapod wakoni weche manyien, Sharon Ong'awo biro gi mathoth mondiki e gazet. Pach jondiko gin mage? Yude thuolo mar somo ne mar wadhi yudo ma thuolo mar lidhogi. Kaeto bang'e wanang' duogo kaka koro thum omako mach kendo mano saa 2 nyaka saa 3 e chenro mar ng'e jothumbewa e rupiny. Kik idhi mabor, oriti masani. In what is now Kenya's worst drought in 40 years, over 5 million Kenyans are facing starvation. And almost 1 million children are staring into an uncertain future due to hunger and malnutrition. The situation is predicted to get even worse in the coming months. Our time to act is now. We have always been there for each other. In the spirit of togetherness, one people, one nation. Together, we can help children in the worst hit counties to have a tomorrow to look forward to. Every help counts. To send your donation, dial star 802 hash on your phone or visit www.saidika.co.ke. An initiative of Kenya Red Cross Society and Saidika. Kokiyudo gimoro e belni to mano kar yano. Gikomba gokinyi safar oseyaw. Palomino chieng' atandora mojonya. Kit thumbe ma wakelonu otenore e ndhadhu maggi. Kae kama chokruok nitie. Orchestra Super Haki Haki. Kidola Kabari. Wabiro. Chakre Orutu, nyaka Wangla, nyaka Benga, budho mar Atiporiti. Michael onigi DJ Kolo kod instrumental kod Ninja the Entertainer. Ramogi Night, tich abich ka tich abich, saa ang'wen otieno. Could have be done with your part of the bargain. I cannot. You bail out now, you get nothing. Follow the story of Yokubu who blackmails his neighbor. No one is too poor to have something to give. What are you talking about? Wait, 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 please. In addition to everything else, he commits a sexual assault against Stella. I know you've been sleeping with my son. He did it. Who did what? He told me he was going to kill me if I told anyone. What are you doing in my house? We are pregnant. How sure are you the baby is even yours? Now Stella is pregnant and a lot more truth is about to come out. There's this secret. Uba wako makini kupatiana story na tu suspense. We have another brother. View Sasa brings you an exclusive series, Dreadful Twist. jaduong' nyathi josakwa. Jaber Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Nyakoro Mgajwang' dakika en 40 tok saa 12 mar okinyi. Arwakni machiegni nonro mar gazet okinyi ma kawuono ka bende wadwaro nono ni gazede ariyo wamiyi siso mar dhi nyiewo gazede mopogore opogore. Moko kuom weche ma bende wabiro bedo kwa nono gin weche ma bende nyawadwa Cleophas Oluoch osekeloni weche manyien. Antiere ka gi Julius Otieno, jafwambo ma bende jathoro biro e nonro mar gazet chieng' tich abich. Julius waluongo Juma, ipange nang'o? Ichiew nade monde? Achiew maber. Lakini anindo marach kop nitie tim moro manolowa nyoro gotieno lakini sawa. Mano Manchester United. Awinjo ni iluonge ni Manchester United. In e ja Chelsea mana wacho ka. An ja Chelsea motegno kabisa. Ang'e season mabiro wanyalo chando gi To matin. dong onge pogruok. Dong sani wang'e ni okombe osedhi ne Man City. Kata gilowa apar onge pogruok. Kikombe nosedhi. Kaka wanyako romga jwang' mano weche ma bende jo Chelsea odiochieng' ma kawuono biro bedo kawacho. Gibiro bedo ka giwacho ni okombe osedhi koro onge pogruok. Kaka mano kachako nonro mar gazet Julius, wachako ane gi thor weche ma bende aneno komi pek. Kaka jafwambo ineno ni gazet mane manyalo usore odiochieng' ma kawuono? Aparo ni gazet ariyo gi ok rach ahinya, gin gi headline maber. Kop kineno Standard wacho ni chal ka gima nitie lweny moro mayware ei serikal mar Kenya Kwanza. Then king'iyo Nation giwacho ni giwuoyo e weche mag osuru ma serikal temo kelo. Koro aparo ni kata weche mag osuru gi gin gik ma chimo jo Kenya tir ma kila ng'ato dwa mondo ong'e ni to sani gichopo kanyo gi weche mag gi weche mag osuru gi. To ka serikal mane mosebet e telo kuom dweche 7 dweche 8 be chako lweny, be dwa ka ng'ato ong'eyo, ber ka ng'ato ong'eyo ni to ang'o matimre momiyo ji chako gore chon kama e serikal mar Ruto ni. Aparo ni gazet gi te beyo. Ng'ato nyalo Gazeti gi te beyo, donge? Kaluwore gi thor weche mopogore opogore. Dong wachak ane gi The Standard, kama bende The Standard achak ne ni nyim gazet mar The Standard ka nitiere gi thor weche mopogore opogore. Kata mana kwachako, bende wabiro bedo kwang'iyo kaka duond bura kata mana kweth mano mar Azimio. Ahinya ahinya Raila Odinga bende gi sani koro dwaro mar mondo mi registrar mano mag duond buche Anne Nderitu ogwe tao. Wang'e kaluwore kod achiedh nade ma koni kod kocha mano mokwako Jubilee. Bende kaunti ma Mombasa wabiro bedo kwa rango ni ka bende nitiere pogruok mar paro ka. Ahinya ahinya kinde ma bende gavana mano ma Mombasa Abdul Samad Nasir bende koro opogore paro ahinya ahinya gi kambi moro mano mar simiti mano mar Mombasa Cement ma bende osebedo ka chiwo pok kony ne oganda e kaunti ma Mombasa. Koro aparo nitiere achiedh nade moro kanyo ka bende iwacho ni jalno ma bende en jata chenro maduong' mano ma Mombasa osebedo ka chiwo kony mopogore opogore nyaka e osiptal mano maduong' mano mar Mombasa. Nyaka sani koro Abdul Samad ogolo koke owacho ni kapok ochiw kony nyaka osiptal kata mana jok michiwonegi kony nyaka wach gimomiyo ni idwa chiwnegi kony ma kamano. Kopogore gi mano odiochieng' ma kawuono en chieng' tich abich nitiere nyadende moro kanyo kinyieo The Pulse ibiro neno weche motenore kod dusruok. It gazet mar 34 bende kotenore kod weche mag tuke. Ng'ama biro kawo kar Eliud Kipchoge mage ng'we mopogore opogore ahinya ahinya matimore e pinje maoko. Kopogore gi mano, nitiere jawer moro ka mong'ere kaka Tina Tuna ma bende notho. Akia ni jomoko luonge ni Tuna, Tuna to ang'e ni en rech, jomoko bende luonge ni Tana. Koro we wadhi adhiya gi Tana mwang'iyo godo no. Julius ing'e jawerno? Bing'e wendege koso in jajawa? Aparo nang'e matin, ok ang'e ahinya. Mane ming'eyo? An ang'e wende moro miluongo ni owero ga ni simply the best. Akia ni kisewinjo ga wer ma kamano. Mano ema common, mano ema ji mang'eny ong'eyo. Kara en ok ibedo achiel kuom ji mang'eny mong'eyo werno. Koro notho ka bende ote pod ioro naneno nyaka jatend piny machon mano mar Amerka Barack Obama Bende noor Oseoro. ote mage. Nitiere gwandruok kotenore kod weche mag chae, ahinya ahinya ne puothe mopogore opogore e gwenge mag Kericho Kericho. ma bende wasebedo kwaneno ka iwang'o. Mm. Koro okang' ma kamano nyalo bedo ni nyalo kelo achiedh nade ahinya ahinya nok mag tije. Kokamano thor wach ni ka mano ma bende Julius Nusiliko ni nyakwar Ramogi Ajwang'. Dibed ni nitiere pogruok mar paro achiedh nade ma osebedo ka dhi nyime e sirikand Kenya Kwanza. Okang' ma kamano waseneno ka e kind thuolo machiegni ni isewacho ni Kenya Kwanza osebedo e telo e kind thuolo mar dweche madirom 8. 8 kama. E kind thuolo mar dweche madirom 8 waseneno lokruoge mopogore opogore ma bende jatend piny osetimo ahinya ahinya na jogoro mongirore. Achiel kuomgi bende nwang'e ni noseriemb e tich. Yes. Mano Laktar Josephine Mburu ma bende ne en jagoro maduong' e bwo migawo mar arita mano mar thieth. Mar thieth, yeah. Mm. Koro aparo ni nitie kisomo gima obokoni wacho en ni chal ka gima nitie ywaruok moro e serikal mar Ruto to luwore gi kaka nyocha oriembo jatend iluongo ni principal secretary e migawo mar thieth kendo rucha nyocha waneno PS moro mar correctional services be nyocha ogwe tao owacho ni o resign. Gik ma kama biro mana ndalo matin kabisa bang' ker loko kelo lokruok mang'eny kabisa sana sana e KEMSA gi kuonde moko kaka KEBS ka ndalo mane giwacho ni nitie jok moko mane okwalo skar ma ok ber. I mean, ne gikwalo skar ba gichako uso ne ji skar manyalo bet ni nitie gi sum moro. Aparo ni kisomo gazeti wacho chal ka gima nitie goruok moro, chal ka gima nitie jok moko owinjore e serikal, emomiyo labda jomoko nitie matemo swa jomoko mondo ogolgi e tich. Nitie jok moko maparo ni gin gidongo mohingo jomoko, supremacy wars. Koro aparo ni kisome maber to chal ka gima nitie goruok matin ei serikal To ma Kenya goruok ma Kwanza. kama dibed ni gin goruok ma apiny piny, mano ma dho ngere luongo ni silent Silent wars. wars. Wang'e ni it gazet mar 4 nikech wach ma kama nitiere it gazet mar 4 ka bende nyaka sani wang'e ni laktar mano mong'ere kaka Josephine Mburu bende koro en achiel kuom jogoro mongirore pacho kaendi ma bende nothich oko e tich. Wach ma kamano nitiere it gazet mar 4. Gimomiyo why gindike kanyo ni why supremacy war is inevitable in Kenya In Kenya Kwanza Kwanza. administration. Bende wang'e ni osebed kata mana kolok jogoro madongo mamoko mage migawo mopogore opogore. It gazet mar 4 wang'i anena ka wang'i apis mano mar jatend piny. Ineno apise mopogore opogore ma bende nitiere kanyo. Apise mantiere gin 13 mago motegno mantiere apis jatend piny ibiro bedo kineno gi kanyo gi tije ma bende gisebedo ka gitimo. Apis mano mar jalup jatend piny Kenya bende ineno kanyo nitiere gi apise madirom 6 ma bende nitiere gi tije mopogore opogore kanyo kanyakla kod apis mano mar Musalia Mudavadi mano jatend jotend migepe pacho ka bende ineno ka apise mantiere godo en 4 kanyakla kod migepe mopogore opogore ma bende nitiere. Matiende ni kisomo gazet ni wacho ni chal ka gima nitie offices mang'eny ma ji dwa ka kapo ni itiyo ni serikal to dwa ka i report ama i report i offices mang'eny iluongo ni overlapping reporting structure. Ikia ni kata kitiyo ni serikal amna in e migawo man ikia ni idhi duoko report ni e office mane. Nikop offices gi ng'eny, nitie offices mag jotelo mang'eny ma jok matiyo e serikal kia ni office mane ma koro onego bed ni giduoke wechegi. Emomiyo jogi wacho ni chal ka gima ma achiel kuom gik makelo goruok. Then giluongo ni nitie jok moko maluongore ni gin super officers. Gin officers ma gitemo wacho ni gin ema gin jotelo ama gin ema gin bosses e ofisego. Kendo giwacho ni nitie jomoko be nitie ka gimoko yiere. Iwacho ni divided loyalty. Nitie jok moko ma giwacho ni mae ng'ama ginyalo nyiso gi, mae ng'ama ginyalo luoro to moro ok ginyal luoro. Mago gik machal ka gima kelo goch moro ama ywaruok moro ei serikal mar Ker William Ruto. Koro nyakwar Mgajwang' ka waniyudo thuolo wani idhi som gazet ma kama wabiro bedo kwalidhe mapiyo piyo nikech aneno ka sa bende ringo matek. Kopogore gi mano, it gazet mar 5 bende nitiere wach moro ka. Nitiere report ma bende koro nadhi nyime ni nitiere kaka mbui mano mar piny Kenya nobedo hacked. Gintiere moko kuom dwach ni achudhe mago mag mbui mantiere e piny mar China. Wach ma bende koro osekwede okang' mamalo ahinya ahinya gi migawo mochung' ne weche mag arita kwe e pacho kae. En ang'o mok timre? Ahinya ahinya mbui ma bende iwacho ni ne obedo hacked ma bende nodonjie gi jomaundu mago mag mbui gin mano mar ofwamb kich mano Kenya National Intelligence Service nitiere mano mar apis jatend piny mano mar Treasury kanyakla kod mago mag Foreign Affairs mago weche mag limbe mag pinje maoko e wach mineno kanyo. Nitie report moro kanyo manondik gi iluongo ni Reuters News Agency manondiko ni chal ka gima nitie iluongo ni hackers moko manowuok e piny mar China manotemo mano hack ama manodonjo e e mbui e mbui mar serikal monodhi State House gi ministry mopogore opogore. Bang'e gigolo weche ne giyudo intelligence reports moko ma ji kia ne gitero kanye. Lakini serikal osewuok oko kawacho ni mago gin mriambo, mago gin propaganda, onge gir kabilano manotimore e Kenya ka. Koro wakia ni ng'ama wacho adier, ne en serikal ema wacho adier kose report manogol no wacho adier. Kopogore gi manya koro Mgajong wadhi it gazet mar auchiel. Nitiere wach moro ka ahinya ahinya ma bende koro registrar mago mag duond buche mopogore opogore pacho kendi Anne Nderitu koro nitiere kama tek miwuoro ka nyaka sani kweth mano mar Azimio kotelnegi kod Raila Odinga koro dwaro mar mondo mi ogwe tawo. To okang' ma kamaendi biro kaluwore kod pogruok mar paro ma bende osebedo ka mienjo mane duond bura mano mar Jubilee. Ka nyaka sani wang'e ni David Murathe kanyakla kod Jeremiah Kioni bende koro ochung. Osechung e tich. Jo Azimio wacho ni chal ka gima mama Nderitu ma en Registrar of Political Parties chal ka gima otemo tiyo ama otemo tiyo gi jo Jubilee moko mobalo gi ker machon. Otemo wacho ni jo Azimio wacho ni nitie barupe moko manondiko kaluwore gi golo tich mar Kioni gi Murathe. To chal ka gima barupego nondigi chal ka gima no backdate gi nondiko tarik ma ok en chieng' manondiko gieno. Emomiyo giwacho ni chal ka gima mama ni tiyo gi joma osebalo gi chama mar Jubilee cha. Emomiyo giwacho ni mama ni o resign. Lakini giwacho ni gineno ka gima ichike kod sirikal mar Kenya Kwanza. Lakini en siasa, jogi nyalo wacho kama, jogi nyalo wacho kama, koro ok ing'eyo ni en adier ama register luwo chik kaka omiye gi teko mar chik, oluwo sheria kaka dwarre adier, kose otiyo gi serikal ama jogi timo tiyo kode mondo okel mibadhi ama okel weche mag charruok e chama mar Jubilee. Nikech nipenje kanyo ni nang'o miyo ni koro jatend piny no ok othicho oko e chama ahinya ahinya kaluwore ni Sabina Chege mano king'iyo kata mana kweth mar Kanini Kega bende koro nosethicho nyaka jatend piny Kenya mano kaka jatend duond bura mar Jubilee nang'o miyo ni en to dok othiche oko. Mano penjo gin mana weche mag siasa ma bende pod gore. Aparo ni en siasa marach kabisa. Manyaka sani kata mana jatend Azimio bende koro dwaro mar mondo mi othiche oko e tich. Wach ma kamano ni kanyo wach mano mako wang' ahinya mana litna ahinya en tho mano mar rawera moro mantiere gi higni 17 ma bende niseyo nyamburko mano mating'o jowuoth mano mar Embasava Sacco chieng' tich adek. Wachre ni nyathino nochikore oko mane mitoka ma onyone gi mtoka ma onyone gi mtoka onogono ma bende otho. Wawacho mana bende nokelo ich wang' ma owang' nyaka mtoka Embasava no. Koro nitiere nonro kama bende notim ma koro liko ni conductor nokodhiro nyathino oko kaluwore gi siling 20 manokochulo. Nyathino wachre ni nowe simbe mar ong'we yamo ot. Kore ma yani in wach ma kama inyalo yie godo ni en adier. Ka koro wiyi nowil gi simb ong'we yamo tinyiso kondakta ni lora kanyo to kondakta odagi tichikori oko mar mtoka. Aparo ni jomatatu ok wach adier e wachni. Kop king'iyo ng'at miluongo ni Dickson Mbugua ma en achiel kuom jotelo mag jomatatu operation ma operate Nairobi ka. Giwacho ni kijana ni chal ka gima ne wiye owil gi simbe e ot koro nowuok ng'wech mondo odhi okaw sim. Ok apar ka en adier. Kata ka ng'ato seme asema ok apar ka ng'ato nyalo wuok ng'wech madumo ka mtoka ringo to dumo oko kopo dhi kawo sim. Kaka ne wachre kata jatend migawo mar transport Kipchumba Murkomen nowacho adier ne gichako nonro mondo gine ane tang' manotimre nyathini nodhire oko adier kose Ang'o mane otimre? Koro jogi jo matatu wacho ni wan ne ok wadhire, ng'ano nowuok oko, lakini ang'e nonro maber to pok orumo. Nonro maber to pok orumo. To kendo mtoka mar Embasava ma kamano nowang', ka bende kondakta ma kamano bende kana jopiny omonje, en bende noringo molal. Molal. En aneno gazet ma kawuono, bende aneno ka nitiere human interest stories mang'eny. Human interest gin weche ma bende timore e gwenge mopogore opogore, weche ma bende japiny samoro nyalo mako gi wuoro. It gazet mar 10, kopogore kata mana gi wach mar chiemo motimo nyinyo, it gazet mar 10, wang'e ni nyaka sani doho bende osethicho oko dwaro mar piny owacho mano mar oro bando e pacho kaendi ma otimo nyinyo. Wach ma kamano giwacho ni githicho oko ka bende Attorney General ma pacho ka mano ma bende ong'ere kaka Justin Muturi nokochiwo kata mana neno kata mana wach moromo gimomiyo ni idwaro or chiemo e pacho ka, nikech chiemo ka nidwaro or motimo nyinyo ahinya ahinya bando ma kamano ne en mar kelo resruok ne oganda ma pacho kaendi ma bende Ndalo mana kech kech osebedo ng'eny ka cha. chando. Doho ne owacho ni Justin Muturi ma en Attorney General ma Kenya ne ok ogolo report moro amora manyiso ni chiemo ma kama ok dhi onge suma maber ka ng'ato ka dhano otiyogo ama dhano ochamo, iluongo ni GMO. Koro court nowacho ni kaluwore gi onge mar report moro amora ama research moro amora motim manyiso ni GMO ber, dhano ma kawaida nyalo tiyogo maonge gimoro amora machandogi, then tek mondo giwach ni keluru chiemo go e Kenya ka. Nyaka bed ni nitie research moro mosetim, nga nitie nonro moro mosetim maber manyiso ni chiemo ma kama ok onyal ketho ngima dhano ama ok onyal chando ngima dhano e yo moro amora. Koro ing'en court be en kaka court go be gin mana jo Kenya, jok manie court gin judges ma Kenya, gibe giwinjo gima jo Kenya wacho. Jo Kenya mang'eny ne go koko nikop wach mar GMO. Taparo ni ka onge research ama nonro moro maber mosetim, aparo ni doho notimo gima ber. Dwa ka sirikal otimo nonro maber mondo ogol doubt ama gimoro amora ma jo Kenya nyalo paro ni chiemo ni ok ber ka watigo. Nwaneno kanyo ka jong'ad bura mopogore opogore adek, mano Justice Mohamed Warsame, Abida Ali Aroni kanyakla kod Justice John Mativo, ma bende noyie ni Attorney General onge kod neno moromo gimomiyo ni onego bed ni ioro chiemo mano bando motimo nyinyo e pacho kaendi. Ka nyaka sani bende wang'e ni kweth mopogore opogore bende osebedo ka kwedo bando ma kama. Wang'e ni kweth mar Azimio bende osebedo gi chung' motegno kaluwore kod dwaro mar mondo kik or Kik or chiemo chiemo ma motimo kama. nyinyo e pacho ka. Inyalo kata mana paro chiemo motimo nyinyo, GMO bende ne nitiere gi ban mano mar higni maloyo 10. Ose, yeah, ne en ban mosebudho Osebudho, kabisa. donge? Lakini sirkal manyien nyocha ogole, emomiyo ne ji odhi e court. Koro wach ma kamano koro osethich oko. Koro biro bedo kwang'iyo developments kata mana dongruok mantiere wach makech kod ma piny ka. Nitiere wuoro moro mane gwenge mago mag Kakamega, ne en Kakamega donge, ma bende koro dwaro mar mondo mi nyathine, nitie nyathi mosebedo ka thage, nyathi yeah, okete ma jela. nitiere e klas 5, entiere gi higni 13, osebedo kothage ahinya ahinya ka kotenre kod kuo. Ineno petty offenses, petty crimes, okwalo dher Dhiang'. ng'ato, okwalo akia ni ang'o. Koro sani nitie kaka jal nyathine no ma ja higni 13 mantiere e klas 5, en kaachiel kod jal moro na gikwalo dher ng'ato ma iwacho ni nengone Nengo romo mar siling 12,000. 12. Nikech wuoro no wacho niya, min nyathini kata mana chiege na giwere godo, koro osebedo komenyo en men gi nyathi, to nyathi bende thage ka. Koro dwa mar mondo mi doho omak nyathine odinne e doho kata odinne e jela, obed jahawi. Ne asomo sigana lakini ne obwogo matin. Ko nyathi ma jahigni 13, kizungu luongo ne en under age. Matiende en e bwo jonyuol. Dwa ka jonyuol ema o instill discipline ama emomiyo ema dwaro mondo obed dwa kokete obed nyathi moriere. Koro ka nyathi ma jahigni 13 osetamo wuon gi ni nyathini chande, nyathini chando nyaka jogweng', nyathini kwelo, koro gimotimo tame kaka wuon nyathi. An apa ni dwaro mar wuon gi no ber, nikech ing'e ni nyathi ma ja higni 13 en nyathi matin. Ka nosekwalo gir ng'ato, nikech ing'e ni gweng' kacha ng'at ji kata mana tinde waseneno kata mana buche owang' ng'ato, ogweyi ma bende itho. Kar migoye samoro kosebedo kokwalo, eri dhi dinene Obed mana e e sel, kucho. obed e od ang'ech. Kar mi okwalo thago wuon gi, nikech wuon gi ni bende jogweng' biro bedo ka seyo, donge? In fact inyal nege e yo moro ma, Inyalo nege. Inyal nege mapiyo kabisa. En mana geno mara ni doho mano ma gwenge mag Kakamega biro bedo ka winjo kata dwaro mare. Kopogore gi mano, wach moro malich ma bende notimore mane e kaunti mano ma Busia. Bende jal moro Nonego min-gi. Ing'e gimomiyo nonego min-gi? Onego min-gi nikech min-gi notuone okombe mar chai. Jal ma kamano onyis ni odhi e puodho odhi oti, bang'e obi odhi ne chai. Kata kamano notamre mar dhi e puodho. Min gi koro notuone chai. Kata mana muma nitiere e Biblos wacho ni kok iti to ok ichiem. Ok ichiem. Koro en wach moro malit. To mano Koro- timore Busia mana ka. To onego Busia. min gi ma jahigni 53. To cases ma kamago aneno mana ka thothgi kata mana manie gazede odiochieng' ma kawuono nitie ma mana e gwenge mago mag gimbo mar piny Kenya mana Kakamega ma koro Busia wach moro malit. To bende Ma- kapod ma wach wantiere e malit. gwenge mag Busia nogono mano county mano kar chung' od bura ma Bomala we wang'i anena it gazeti mar 12 mano e county mano mantiere e gwenge mago mag imbo mar piny Kenya. Nitiere skul mano mar yawuoyi mong'ere kaka Kasoko Boys ma nyaka sani koro oselor bang' nyithindo maromo 2 koro Tho. otho e sikulno e kinde thuolo mar jumbe 2 ma osekalo. Wach moro malit ka bende nyathi ma koro nothoni koro liekore ni nitiere gi ich kach ing'eni ranyisi moko mag iwacho ni intestinal infection mago tuoche motenre kod ich. Wach moro malit kama nikech wasebedo kwaneno kata mana sikunde ka bende nitiere gi achiedh nade mopogore opogore. Sani koro skulno bende koro Aparo ni magi dwaro ka migawo mar somo odonje motegno kabisa. En wach malit kitero nyathi e skul then nyathi wuok kanyo ka nigi tuoche moko itere osiptal then otho kuno ikia nang'o motuoye ikia nang'o momiyo otho. Aparo ni doho I mean migawo mar education kaachiel gi migawo mar thieth dwaro koluwo weche gi yo maber mondo nyithindo ka nie skul mondo jonyuol gi be obed ka nigi kwe ni nyathi ni kama ber, nyathi somo maber maonge gimoro amora madhi wuok ni nyathi otho, nyathi tuo, nyathi shida mang'eny matimore e skunde gi. Wach moro malit kendo mos ahinya ne jonyuol ma bende nyithindgi notho e sikul ma kamano. Mago nyithindo 2 ma bende gisani koro osetho e kinde thuolo mar jumbe 2. Kopogore gi manya kwar Mgajwang', an kosechopo kanyo saa 1, onego bed ni wadonjo e gazeti machielo mano mar Daily Nation. Kata kamano johera mag Arsenal aneno kokun marach ahinya nikech aneno kaka ubiro bedo kutieko e thuolo mar namba 2 mano e league. Ing'eyo namba Mano 2 mar EPL. Dakane namba ariyo- kimor yawa Julius. Namba 2 ok yud kikombe koro gichal achala gi namba 11 cha. Ituoni ja namba 2 ok bi par ni Arsenal otieko namba 2 e Premier League. Koro ne koro Mgajwang' wadonjo e gazeti machielo mano gazeti mar Daily Nation. Thor wach e Daily Nation ma kama aneno kopogore en kaluwore kod lit gi mit mano mar osuru ka bende wang'e ni sirikal bende osebedo ka dhiro agenda mano mar medo osuru. Wang'e ni budget ibiro bed ka isomo chieng' tarik 15 Tarik mano mar 15 dwe mar auchiel. mabiro. Ma budget mokwongo ma bende biro bedo e sirikand Kenya Kwanza. Kwanza. Kokamano Daily Nation kapok wang'iyo wach motenre kod ochumi wang'i ne thor weche ma omi pek. Aya, nitiere rawera moro ka ma bende jahera mare nooro ne omenda. To omenda ma kore lach siling milion 102. Sani koro piny owacho osedino omenda ma kamano ka bende iwacho ni jahera ne mineno ka mano mawuok e pinje maoko ka nooro ne pesa ma kamano iwacho ni omenda ma kamano nenore ni noyuda e yo ma ok ni kare money laundering Chalo mano mano biro luoko luoko pesa pesa ne Kenya. loko pesa to oro ne nyadendi ma kamano to mano omenda mang'eny milion 102. Ong'eny ok otin. Kopogore gi mano waneno gai mar Azimio ka mano Raila Odinga wach nitiere malo ka koro ondik kanyo ni Raila's moment of truth ka bende wang'e ni ogai mar Azimio Raila Odinga bende osebedo ka loso motegno ahinya nyaka luwore kod lalruok ma bende osebedo ka dhi nyime nyaka gi sani wang'e ni lalruok bende osetore nochiwo kanyo thuolo mar ndalo 6 mar mondo mi lalruok odhi nyime kata kok odhi nyime gibiro bedo ka gineno okang' ma bende gikawo. Julius wang'e ni isebedo kindiko kotenore kod weche mag siasa. Odiochieng' ma kawuono wang'e ni Azimio dhi bedo kod romo mag e gwenge mag Yatta e dala mar Kalonzo Kalonzo Musyoka. Musyoka. Chieng' tich ariyo mar juma mabiro wang'e ni gintiere gi parliamentary group meeting margi. Kenya Kwanza nwaneno kotimo romo margi odiochieng' ma kawuono nikech wang'e ni jood bura duogo e od bura chieng' tich ariyo mar juma mabiro. Mabiro. Julius, akia ni wachak gi mane? Wachak ane gi wach mar hidden tax pay. Waseneno Aparo ka ma- jagoro mongirore e bwo migawo mar lo mano Charles Singa osebedo ka chodo luya ka temo lero ne oganda ma pacho kaendi gimonego bed ni gimomiyo ni gisiro kata mana mar mondo mi gisir osuru ma bende idwa juog-gi mano mar kwan atamalo 3. 3. Aparo ni wachni osebet mae wach mosechando jo Kenya kuom ndalo moko matin mokalo ama wige moko matin mokalo kae. Kop sirkal ose giparo ama giwacho ni gidwa gol ni gidwa keto ama gidwa kelo osuru ama taxes mopogore opogore e gik mang'eny sana sana mag kaka housing fund ma giwacho ni gidwa kelo atamalo 3 ka in ng'ama yudo msara to atamalo 3 mar msara ni dhi e gima iluongo ni housing fund mar gero ute. Then kendo VAT be gidhi kelo gigolo gikelo kendo usuru moro ma iketo e fuel gik moko kaka mafuta ang'o ang'o gi. Gimedo osuru no koa e atamalo 8 nyaka 16. Ting'eyo ni ka mafuta kosedhi mbele kosemedi osuru matiende ni bech mafuta dhi mbele to giwacho ni mafuta e gimoro amora kapo ni bech mafuta omedre then kila kitu kila gimoro amora mabed ne en mogo bed ne en ang'o beche nyaka dhi malo. Emomiyo jo Kenya ywak matek ni we gini mondo obed kaka entie sani 8% ama atamalo 8 we mede. Wach moro mar atamalo 3 mar housing fund ni wan gi ute jomoko be ok odwa ute mag sirikal. Naneno ka jal moro e kaunti ma Kisumu odiochieng' manyoro nwanono dhogo to wacho ni wan gi ute ok wadwa ute kata bed mana mar lum lakini in godi. Kata ka en mar lum. Wang'i anena piny ka nikech wang'e ni sirikand Kenya Kwanza osebedo ka dewo giwacho ni gisebedo ka gidewo mama mboga kanyakla koda jo boda boda. Kuom ranyisi kineno gazet ma kama iwacho ni e odiochieng' mama mboga kata mana ja boda boda mago ohala nyalo bedo ka kelo yuto mano mar siling 1344 to e higa mano anyuola ineno kanyo omenda ma mama mboga kata mana ja boda boda nyalo yudo siling 1500 to mano ka idwa juogi gi kwan atamalo 3 ni nyalo kelo hinyruok madong'. Ineno ka kineno kwan mag osuru ma bende idwa juogi Julius osenyisi kanyo kawuok osuru mano ma bende ijuogi modhi dwaro wuok kuon atamalo 8 nyaka 16. Wantiere gi tax agents mago mag market 16% mago insurance housing levy waseneno mar kwan atamalo 3 ma bende kata mana Charles Singo osebedo kalero ne jopiny. Rawere manyiri kata mana mine nyiri ka wan gini wan be wan gi shida ka jok mohero tiyo gi kata mana chumbe aneno kuntiere gi fake beards mago tik yier mabandia nitiere yier wang' mabandia nitiere wigs eyelashes tinde nitiere nyaka eyebrow mar eyebrow ni to pok awinjo ga mabandia abro temo anena ng'eyo kopogore gi mano nitiere nyaka kwan atamalo 35 ma ne jogo eko mayudo omenda maromo siling 500,000 gi wiye idwaro juogi. Koro en omenda midwaro juogi koro warito neno ponono ni wach makamano ibro bed ka ikadho nikech koro ting' nitiere ir jood bura ma pacho ka ka bende wang'e ni public participation kawo pach jopiny kotenore kod okang' makamano rumo odiochieng' ma kawuono. Waringe it gazet mar 6 kotenre kod wach mano mar Raila Odinga ochiwo ne ka. Wang'e ni landruok osebedo ka tore nyawadwa Cleophas Oluoch biro bedo gi twak maket kod mano ka noromo saa 3 mane chenro mar mbaka oromo. Mana kana simisi Julius odiochieng' ma kawuono igeno ni gibiro bedo ka gidhi e gwenge mag Yatta kama bende gibiro bedo ka giromo mano mar chiwo way forward weche mag lalruok maket kod ma motelo ne romo ma bende gibiro bedo godo margi kaka jood bura mag Azimio chieng' tich ariyo mar juma mabiro. Aparo ni Kalonzo luongo natemo wuoyo kod joge to gikona ni Kalonzo luongo gima oluongo no en mana luongo Thanksgiving prayers gilemo ne jok mane ohingo kura jok mane olo kura Ukambani e yiero mokalo lakini king'iye maber en wach ma siasa ema dhi bet kanyo mang'eny. Aparo ni gidhi wacho weche mang'eny sana sana kaka sani kaka gima timre Jubilee wach mag bipartisan talks ma koro sani osechungi. Aparo ni kawuono dhi bet gidhi wacho weche mang'eny kabisa e chokruok ma gidhi bet go e piny mar e piny Mayata ei Machakos County. Kapok aneno machinglo ma bende nwantiere godo, kapok waneno machinglo moro na nitiere it gazet moro ka mano mar 18 nyakwara Mgajwangi biro bedo kinene kinde thuolo manok. Nitiere wach bende motenre koda. Inyalo paro Julius chieng' tich abich nwantiere kodi kaka nwawacho kaka jopuonje manosedhi e rutaya na bende biro yudo omenda mar pension. Nyaka sani giwacho ni omenda makamano pok giyudo. Kapok wadonjo wach makamano, machinglo makama Charles Singa ma bende en jagoro mongirore e bwo migawo mano mar udi e pacho ka osebedo ka lero ne jofwambo. Neneno kana giluongo jofwambo mane kar jot mar State House kana gilero wach mar osuru ma bende idwaro juogi mar udi mar kwan atamalo 3 luya na chotni. Odiochieng' manyoro bende nwanene ka nochopo e nyim od bura kama bende nowuok ka bende jood bura bende nosase gi penjo mopogore opogore mano motenre koda wach mar housing levy makama. Koro katun makama machinglo ni neno luya chotne weche mowacho chal mana abakadabra koso ni wacho kata en owuon chal kagima ok understand ama ok oyie gima owacho owegi emomiyo chal kagima giketo gik ma ok winjre malo kanyo. Lakini luya to osetuchne matek en mochung' e weche mag ute midwa gergi. Koro ka en owuon ema ok onyal wacho ama ok onyal nyiso jo Kenya gimomiyo 3% ni dware, then kara ang' momiyo ji onego chul ka en owuon ema ok owinj gima owacho ama to ng'at motwe tiende gi nyororo ni en ng'a? Nikech aneno ka ng'ato otwe tiende gi nyororo ot moro ka bende nitiere gi kwan 3% mano midwa juog mar osuru, 3 mano midwa juog mar osuru. Nyororo bor moloro dhoot omako nyaka tiende to ng'iye kakulosa. Ken nyakwaro munge jong nene machinglo ne yo machal nade sumnwa paro. Adwa watiek nonro mar gazet welo osechopo ka manego bed nadonjo godo e twak mokwongo e chenro mar Rupiny. Kata kamano ok anyal tieko kaluwore gi dwaro mano mag jopuonje ma bende nosedhi e rutaya. Jatend migawo mochung' ne weche mag omenda e pacho kaendi mano Njuguna Ndung'u bende nosewacho ni piny owacho ne oketo tenge ma bende nosechiwo omenda maromo siling bilion 16.08 manego bed ni ne ichiwo ne jopuonje manosedhi e rutaya. En mana ni omenda ma kama jopuonje ma kamago ywak ni pok gineno dibed ni ne iwuondogi. Inyalo paro chieng' tich abich nowacho ni ne en mor ne jopuonje maket kod magi. En mana ni sani koro gineno ka omenda ma kamano pok ochopo negi. Akia gimomiyo sirkal nyalo wacho gima ok en adier kaluwore gi chudo mar jopuonje mane osetiyo matek ndalo mane gin e tich. Aparo ka nyalo bedo ni jogi pok oyudo pesa, ni jopuonje gi pok oyudo pesa adier, to en wach mok ber ahinya. Dwa ka treasury ama jatend migawo mar omenda dwa kong'iyo wachni maber mondo kata ka po nosegolo pesa lakini pesa pok ochopo, dwa koluw maber mondo jopuonje gi oyud pesa kop ne gitiyo. Kila ng'ato manie Kenya, manie piny ka kata wan ma wan kane wakalo mana e bad jopuonje. Emomiyo jopuonje gi dwa koluw maber mondo oyud pesa gi ma serikal ni godo. Julius, en dakika 9 tok saa 1 mar okinyi. Adwa ni watiek nonro mar gazet to watieke gi wachni mogik. Kawuono en mana chieng' newsroom, onge wach moro matek, lakini aparo ni ker dhi yo Meru kucho kawuono. Then nitie jatend migawo mar arita kwe Kindiki be kawuono nitie Senate. Odhi wuoyo e weche mag Shakahola ma molo ji 240 aparo no sani osewacho ni oselalo ngimagi e weche mag Shakahola go. Then warito ane gima dhi timore e piny mar Machakos Yatta kama jo Azimio dhi rome e dala Kalonzo Musyoka. Ahinya wach Shakahola no bende bero nwang'i ni nochakore odiochieng' manyoro ka nyaka sani kwan mag ringre ma bende oseyud Shakahola kotho ne gin kwan ringre 240. En mana ne achiel nyoro na otho kendo. Nitiere miyo moro ma bende nores ngimane. Ting'eni notho ma koro medo kwan ma kama nyaka 241. Ng'e gima notho? Notho en osebed kithiedhe, lakteche miye chiemo mar mondo mi ocham. Ng'e notamre chiemo. Otamre chiemo nodwa romo gi Yesu. Gi Yesu. Wach moro matek. Koro nomiyo otho odiochieng' manyoro, kwan ma kamano koro oketo kwan mag ringre ma bende osetho nyaka 241. Nyakwar Mgajuwang'a, kawuono ka en chieng' tich abich, weche mathoth osebedo katimore e gazede ma kamagi. Ahinya ahinya kotenore kod weche mag dusruok. The Standard, aneno kanyo ka gintiere gi The Pulse, Daily Nation gintiere gi DN2, kama nitiere weche motenore kod thieth, weche motenore kod ngimani bende aneno ka nitiere kanyo. Koro kiyudo thuolo, wan inyiew gazet ma bende osemori. Wan waselidho bende wasetemo mar mi kuku mar weche mopogore opogore, thor weche ma bende nomi pek. Koro gazet momori, idhi e duka, idhi inyiew. Julius Agoni, erokamano kuom biro e nonro mar gazet okinyi ma kawuono. Erokamano. Gisani Nyakwar Mgajuwang', yiena mar mondo mi akaw yueyo matin. Adonjo gi twak mano e chenro mar Rupiny. Okinyi ma kawuono twak ma bende wadwaro bedo godo en kotenore kod okenge mago mag nyayo arita kwe e delni, e miechewa. Koro ioro ote mana ka pile. Koro we akaw yueyo matin, aduong' bang' thuolo manok. Ngeso ka ngeso en chieng' mor ne nyithindo. E chenro mar rogo mar nyithindo saa 3 gokinyi. But success in excess. Podi wadhi nyime kendo wadhi medo mor nyadichiel, nyadiriyo, nyadidek. Waseyudo miel manyachon gi manyasani, tedo, katiratira, Tugo gi gik moko mang'eny mabeyo beyo. We wayud mor gi ilo kaka rogo mar nyithindo. Kikelo ni kod Lox Ponde, Sally Kosgei Odhiambo to gi Josephine Achieng'. Rogo mar nyithindo, ngeso saa 3 mar okinyi to ibonwaye Jumapil saa 8 mana e Ramogi TV. Kit oganda chano timbegi. Kit ngima mar oganda duto lure kod kido. Dholuo wacho niya, ng'ama ite olirore en ng'atno endo moseneno ketho mare. Dhok. Wan gi dholuo mar kendo, kendo, kendo to gi kendo. Wan gi din. Chike. Wuonu nyaka siem ni tim ma. Gima owachono biro kelo luor. Winj ka wagoyo sigandwa. En adieri ni pigni ka miyo moked gweng'ni oluokorego to ok odhi. Wamor kanyakla. Joluo wan gi kitwa kod timbewa. Un un un. Gin gin gin. To wan wan wan. Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. Wabiro kelo pak e nying Jehova. Haleluya, maler, maler, wamiyo Nyasaye duong'. Ma en Nyasaye manyiso luor. Sabato ka sabato, wabedo gi thuolo maber ahinya mar pako. Kendo lamo Nyasachwa. Gi wende kod wach Nyasaye. Tamor gi Yesu Kristo ni wuod Nyasaye ni ng'ama oketo genone kuome ok nyal lwar be ok nyal neno wich kuot. E Injili ngima. Ngeso ka ngeso, chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV. Saa asaya ma wagamo muya, wayudo ngima. Saa asaya ma wayudo rieko, wareso ngima ng'ato. Ductus arteriosus onego bed ni lorore, foramen ovale onego bed ni lorore. Penj laktar kelo ng'eyo matut, gero oganda gi puonj mok inyal yudo kumoro amora mag weche thieth. Giwacho ni en gima koyud chon, Yeah. tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo moluwore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani kata inyalo ywa tol e nambani. Riwri kod Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Kokiyudo gimoro e belni to mano kar yano. Gikomba gokinyi safar oseyaw. Palomino chieng' atandora mojonya. Kit thumbe ma wakelonu otenore e ndhadhu maggi. Kae kama chokruok nitie. Orchestra Super Haki Haki. Kidola Kabari. Wabiro. Chakre Orutu nyaka Owangla, nyaka Benga, budho mar Atiporiti. Michael onigi DJ Kolo Kol Instrumental kod Ninja The Entertainer. Ramogi Night, tich abich ka tich abich, saa 4 otieno. E pewe mag tuke, tuke ma ihero, hero mar adhula, kendo ipako gi ilo. Tudri kod James Opondo, japicha, gi Milton Ochieng' Jaka Black e paw tuke. Chieng' ngeso ka ngeso, chakre saa 8 odiochieng' nyaka saa 10. Mana e Ramogi TV. Jatelo manobiro kae nyoro, odwa riwo arus kodi. Hera motwere kidi Lwanda omuoch e kind osiepe ariyo. Ji te ng'iyi. Neno no kende ok nyal romo. Wange gi nyaka. Miriambo thinyore e lela kendo kelo mirima kod lit. An ang'e ni dong' ng'at maber kaka kaka Bende anyuola kod osiepe nyalo donjo e kind osiepe ariyogi. Bedi. En ok ohera kata matin. Inyalo chopo kanye gi jal ma ihero kiling'ling'. Ne Suresh ni oko, ibende bi wadhi. Ng'at ma bo kendo Pragya, ng'ano nigi hawi. Kik iwe ma ok ineno sigana mar hera motwere mar Kumkum Bhagya. Ok anyal yudo yo manyalo wachonigo ni aheri. Yud chenro mar Kumkum Bhagya gi dholuo sani koro e Viusasa. Microphone testing. 1, 2, 3. Hello? To cut the long story short. Kapo nono to thiri woko sani bi ionge i komno, ng'ama eri onge. Mondo mi ikung omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Nyakoro mga dakika en 19 tok saa 1 mar okinyi. Kamoro amora mintiere koro wadonjo gi twak mokwongo e chenro mar piny. Mana kane asenyisi motelo, po nono ni pok nineno posters ma bende nwa share kata mana ma bende nwa kete mbui magwa mopogore opogore. An ka mar paro ni gino ma bende wabiro bedo kwatwakie okinyi ma kawuono. Ber kwapuonjo oganda, in kanyakla kod oganda ma bende neno okinyi ma kawuono kotenre kod weche mag arita kwe. Ang'e kinde mosekalo waseneno ka waneno weche motenre kod nok mago mag arita kwe. To koro e mier e dalani kanyo, ere kaka inyalo bedo ka inyayo arita kwe ahinya ahinya e kinde makamagi. Mano e thor wach ma bende wantiere godo ka, kapo nono ni nitiere kod ote moro amora kotenre kod mani ioronwa. Lai magwa mag ote machuok 2 3 6 0 0. Mbui mar Facebook bende yudowa achiel kachiel, mano Ramogi TV. YouTube bende wanyonore, iyudowa at Ramogi TV. Tudri koda mbui maga iyuda at Sharon Ong'awo. Okinyi ma kawuono antiere ka gi Irene Opondo. Irene Opondo en manager mar uso mane kambi, achiel kuom kambi mago mag arita kwe pacho ka, mano mong'ere kaka SGA Security Kenya. Irene, arwaki ni machiegni. Erokamano maduong' Sharon. Mana kwachako, Irene en ng'a? Ing'eni ma en yango ni mar biro e TV mar Ramogi mondo wang'i matut nikech joluo bende wahero pakre. Inya kanye? Irene Opondo en nyar Alego, Hawinga, Siaya County. Irene Opondo, kaka iwachono, nikod experience yore mag uso. Aseuso higni mang'eny manochakre higa mar 2007, 2007. Aseuso higni gi duto kausa usa different setups, kuonde mopogore opogore, lakini giduto gisebedo ka gin technology. Koro asebedo ka uso higni mang'eny chakre higa 2007 nyaka kawuono. Ka koro wawuoyi area mar arita kwe, mwaluongo ni security gi dho wasungu, mano tasetimo higni, ma en higana mar 8, asetime gi kambe mamoko. Aeto koro aduogo SGA Security, ma asebedo SGA Security koro higni 2. Koro kwa wuoyi SGA Security, SGA Security en achiel kuom kambe madongo ma miyo ji kony e yore mag arita kwe i pinywa mar Kenya ka, Uganda kod Tanzania bende. Koro daheru teri through kaka kambi wa nineno chakre matin mondi. Mana matin mar mondo mi wadonje thor wach iye motenre kod arita kwe. Mana kinyalo mondo nyisowa matut kotenre kod kambi mano mar arita mar SGA. Yes, koro kambi no mana matin tu neno chake kod mosenindo Edmond Van Tongeren. Nyasaye oket chunye kamokwe mayom. Edmond Van Tongeren ne en engineer. Notiyo within the engineering sector, notiyo i kembe mag factories gi, to noneno ka ne nitie gap, ne nitie kuo mang'eny i factories, ne nitie ang'o, koro noneno ka nitie thuolo kanyo ma nonego bed ni irango. Aeto nobiro mokelo askaris ma private mwaluongo ni the private securities. Ochako kambi miluongo ni factory guards. And mane kama SGA security nowuokie nikech from factory guards koro ne wadongo ma wachako kelo gik mopogre opogre mopogre gi mana the normal askaris mabedo ga e dhorangach. Then wachako wadongo kendo mwayawo Tanzania, wayawo Uganda. Koro mane kama ne waaye. And now mane kama koro wachope sani ma koro wan SGA Nikech Kenya chutho mane. chutho ka ng'ato winjo weche motenore kod arita kwe samoro ng'ato paro kanyo ni obila kata mana kopogore gi obila waseneno chuk dar mago watchmen mopogore opogore dibed ni kambiu gin mago matiego mago watchmen ma bende wasebedo kata mana kwaneno ka rito bombe rito ofise mopogore opogore pacho kae. Sharon, mano ni kare. Kambiwa en kambi ma chiwo kony e yor mar watchmen motiegore, watchmen mobedo trained maber, watchmen modhi through professional training. Ok watchmen mane wan go ndalo machon moting'o arungu to chung' ni e gate a. Sani kata kidhi e bengi kidhi golo pesa ni e bank iyudo ka nitiere kuno watchmen makonyi manyisi ni tim kama tim kama tim kidhi kata e embassies sani watchmen gi ema ni kuro gi serve kaka front office assistants gin magikonyo welo magirwak welo maginyis welo ni mae yo mae yo mae yo so mano e kama wachope sani e yore mag arita kwe kod the watchmen front of it. Irene adwa ni mondo inyisa nikech kotenore kod weche mag arita kwe kinde ma bende waseneno kata mana dendni mopogore opogore ma bende ji ndiko kata mana chuk dar mago mag watchmen kata mana jo arita mopogore opogore to ang'e ni kaluwore kod katiba kata mana chik ma pacho ka ok oyiene watchmen mano bedo kod magina mano kata mana bunde ma samoro ginyalo bedo ka giritore godo wajaneno gi mana gi runge koro kutiegogi nikech wang'e ni bende sama jokuoe kata mana jomaundu biro samoro monjo dendni monjo kata mana kembe mopogore opogore gibiro ka gintiere kod gige lweny mopogore opogore akia ni watchmen akia ni utiegogi nade mar nyayo arita kwe e dala mana kwachako gi kanyo. Koro kwachako gi arita kwe mar delni watchmen wagi kaka wachoni ni wan gi school mipuonjogie. Wan gi a fully fledged training school ni kamoro ni Kiang'ombe. Koro watero gi through proper training wa train gi mwanyisgi kaka onego bed ni gi defend themselves kaka onego bed ni gi carry out themselves sama gi suspect ni nitiere lweny mabiro kata nitiere jonjore madwa monjogi. To en muhimu ng'eyo ni wa work kod synergies kaka kambi mar arita kwe kiwe bedo ni nitiere watchmen be watiyo gi sirikal watiyo gi polise machiegni wan gi mtokni ma ka nitiere distress tinyalo luongo kony i press kony to kony biro waluongo gi ni the alarm response services. Koro jogi tiyo machiegni gi askeche wagi ma askari ka askari ng'eny kuonde ma warito askeche gi nigi yo ma ginyalo luongo go kony ginyalo press ni gin gi distress gin e hali marach to kony biro biro to mtokni wa mag backup gi eki ng'eny gi nigi polise e igi. Wantiere gi bende gi gima waluongo ni control room. Control room ni endi wan gi control room e headquarter wa ma is in Mombasa Road Tulip House. Wan gi backup control rooms matiende ni sama iluongo kony ni sama gari no biro from the nearest position to wan gi geche mang'eny all over the place sama gari ni respond ni to control room bende osebedo informed nang'owa nitiere shida kama kama dala ni mani on this road. So technology ose advance gini ma askari wani ochuk darwagi kata karito kwe kuonde ma girite kwe to ging'eyo ni gin gi backup mopogore opogore. Ting'eni en ber ni intiere ka odiochieng' ma kawuono mar mondo mi los ahinya nyaka kotenre kod lo chuk dar ma bende nenowa nikech chuk dar ji ok osebedo ka nenogi kaka jok ma nitiere kod tiegruok moromo nikech in kata mana motelo isebedo kinyiso kata mana ni chuk dar magu usebedo kutiegogi ginyalo bedo e front office kacha mar rwako welo ginyalo bedo kata mana ka ginyayo arita kwe ema ni chuk dar mamoko ma pacho kaendi bende waseneno moko kuomgi waseneno kata mana ka ketho ne chuk dar mamoko nyingegi nikech chuk dar ma kamago wajawinjo kata mana ni gitudore gi jomaundu mar biro kwale apisi kata mana biro kwale boma dong weche ma kamago osebedo kata mana kwanene weche magwa manyien kata mana e mbui mopogore opogore. Koro pogruok mane manitiere e kind chuk dar mano motiegi gi ma ok otiegi nikech bende wang'e ni nitiere moko ma bende ok otiegi kata mana e kembe mopogore opogore ng'ato samoro indiko andika samoro notieko sikul to koro onge gi kama oyude kata mana omenda to indike kata mana tich pogruok ni kanye? Koro pogruok en ma mondo wandiki mokwongo moloyo mondo iyud tich gi SGA security mano SGA moro amora Kenya, Uganda kata Tanzania nyaka wateri through a vetting process. Wadwa noni ni ting'a. Ma en Sharon kaka onyisowa ni en Sharon ni to gweng'gi ni kune to chief margi ng'a to lemo kuma nade to osetiye kambi mane gi mane gi mane gi mane. Koro wan gi department SGA Kenya wan gi department ma fully fledged ma is an investigations department. Investigations department en department migawo mar nonro. Wabiro noni, wabiro nono tie wach maber ma wang'e ni ting'a. To podi dhano en mana dhano. Wanyalo nono to podi get away gi one or two things. Inono mana background kata mana kapok waget kata mana e weche motenre kod makamano. Nikech ang'eno janeno mar odiochieng' ma kawuono nyalo bedo ka penjore ni rang'iny mar somo bende orango kata mana kapok orango weche mamoko. E, nabiro e mano. Koro bang' ka wasenoni mondi mwang'e ni ting'a, then wang'iyo rang'iny mar somo. Nyaka ibed ni ichopo e klas 12, iluonge ni 12, form form 4, 4. mitimo penjno mar klas 12, minyalo tang'onwa certificate ni kendo wa validate. Mwang'e ni certificate mimiyowa mar klas 12 ni en valid. Matiende nang'o? Matiende ni ng'ama nyalo wuoyo, inyalo communicate. Inyalo wuoyo gi customers nikech ok customers duto te mawacho dhou ming'eyo. So inyalo communicate kodgi maber, in gi communication skills, mano watimo. Tok mano, wachulo SGA Kenya en kambi manigi PSRA private wa operate under the private security regulations. To kod legal terms and conditions ma sirikal oketonwa En kaka kambi kambi mar mopuodhi. security. En kambi mopuodhi manigi otese manyiso ni opuodhwa kabisa. To koro mano nyiso ni mondo mi opuodhi nyiso ni adieri joma tiyo nigi achiel ichulogi osara ma mowinjore. Kar osara kanyo dhi bire. Osara ma decent. Gima mano konyigo kaka kambi en ma. Kin kambi moseloso nyinge adieri wasebedo ka wa operate chakre 1969 matiende ni wasebedo in the industry malo, ma, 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 thuolo malach. Ok idwa ni mondo ibed gi joma nyalo dhi duo nyingi nikech ing'e ni ochuk dargi magi e joma ikuongo romogo kichopo e gedni. Ma e ng'ama ineno matiende ni ma e ng'ama represent kambino. Mane surau oko kucha. Kichule pesa moro matin, ng'ani dhi bedo gi tembe. Emineno ka koro kaka karuka. Kana drive into the gate iyudo ka koro kwayi ni miya gimoro matin but kichule maber tichule wang' sa. So SGA Kenya hakikisha ni ochuk darwagi kiweni wavet gi malong'o, wa train gi mochimo yo, wa make sure ni gi qualify. Nyaka ibed ni in gi higa fulani, nyaka ibed ni in gi certificate ni mar class 12 no mago, and then wachuli msara ma decent tichuli godo e wang' En mana ni sa. kaka kambi unyalo bedo kata mana kutimo maru. En mana ni ing'e ni kaka kambi dong udhi seche ma kata mana kaka iwacho ni in jal ma bende ochung' ne uso donge. Yes. Kidhi ni dhi market, udhi market chuk dar mari, ibiro e kambi samoro kambi mar ng'ato, awach ni kambi mong'ere kaka Z. Kambi ma kamano iwacho ni untiere kod chuk dar ma kama manyalo bedo ka nyayo arita makare. Udhi wacho ni un umiya osara. Akia ni osara kam un emuchulo kuseore kambi, awach ni kambi mar Z cha. Koso ja kambi Z cha madhi chule osara. Nikech nitiere, nikech asewinjo kata mana instances mopogore opogore ma kambi ma chuk dar itere ema chulo chuk dar. Kambi ma kamano koro chulou kaka SGA. Gichulo omenda. Koro iyudo ka chuk dar ma kamagi ithiero, ok chulgi e yo makare. Mano adieri, mano timore malach. SGA Kenya wamiyi barupi mar tich. Matiende ni tiji ni in gi barua mobainda kodi, i sign contract, chuk dar wa sign contracts kindgi gi SGA Kenya. Wan kod payroll ma waran mar askeche go duto. Kenya ka wawuoyo about 5,500 across different industries. Wa process msara gigo wawegi through payroll department marwa SGA Kenya to waoro msara gi. Odiechieng' mogik mar dwe ka dwe yudo ka jogo noseyudo yuto margi. Mane en. Aya, mano koro ber. Mano koro at least koro osemiwa background, koro waseng'e kuma walose. Waseng'e ground ma koro walose. Iselosonwa ground koro. Koro wadwa donjo e thor wach. Ahinya ahinya kaluwore kod okenge mag nyayo arita e dala. Wasebedo kata mana kwaloso kotenre kod okang' ma kama nikech e kinde mosekalo kata mana e gwenge mopogore opogore nyocha kata mana waneno kaunti ma Migori ka bende ji nang'anyo kaluwore kod medruok mago mag nok mar arita kwe. To nok mar arita kwe ok opogore kata mana gi dala to nyaka e kuonde ma ji time ohala. Sani koro walose ne delni nikech mier doni wacho ni Nyalego. Ei mieche kacha thoth udi ma bende nitiere awacho mieche ok kata mana bombe. Nineno ka ichielo achiela samoro go juok ichielo gi maua oonge kod rangach. To miere ji nodak mana makare. Sani piny osechopo kama bende koro ineno kata mana ka thoth udi oket rangach kanyo. Okang' ma kamaendi en kaluwore kod dongruok mopogore opogore chal mar ochumi bende wang'e ni rach nyalo miyo ji mapogore opogore bende donje timbe ma kama. Ere kaka wanyalo nyayo arita kwe e dala? Akia ni kata mana kopogore kata mana gi bedo wabiro bedo kwa donjo kata mana wach chuk dar ei dala nikech wang'e ni nitiere delni mamoko kaka mantiere e gweng' ok nyal kete chuk dar. Ere kaka wanyalo nyayo kwe dala? Koro kwe dala yo ma nyalo tiyo maber nikech bende idwa ng'iyo dala. Sama wamiyo jogi kony, sama wamiyogi solutions manyalo ritogi maber, manyalo hakikisha ni arita kwe nie e kiwango madwarore, wang'iyo ni to setup ni chalore nade. For instance, ok inyal chiwo solution madichiwo Nairobi ka, mano ok e gima bro work dala maybe Rongo or dala Alego Kauga gi dalawa kucha. Koro iyudo ka mier kucha yuto mag ji ni piny. Sama itimo nonro ni ma waluongo kizungu ni analysis mari, i-scope needs mag ng'ama idwaro ni iusne gimoro ni, nyaka icheck ni to ng'ani mokwongo en gi threat risk manitiere ka gin mage. Koro iyudo ka dala risks ni piny. Ok en kama risk ni malo kaka town centers kata municipalities. Adier. Kendo machielo yuto ji ni piny. Ng'eny ji gin jopith, gipuro, gitimo ang'o, gik moko mana ma e hali gi kanyo no endo e dala kuro. So ahinya ahinya kaneno gima tiyo dala mokwongo mogik en mana policing ni gibiro giriwore kanyachiel. To gikoni wadwa temo mondo warit kwe e kidala kidala. Lakini ok ogik kanyo. Sani endi kaka SGA Kenya wan kumoro amora. Iyudo ka chon kembe mag security gi ne focus e cities. Matiende ni diyud ni in the 90s higa 1999 kanyo endo kata higa 2000 ninyalo yudo ni SGA Kenya ni mana Nairobi ka kata Nairobi gi Mombasa. To sani ok ine ka gigi watimo ntiere nyaka mier dala Homa Bay ma wamiyo arita kwe. Ang'o Migori. makelo pogruok kanyo e kind bedo gi chuk dar e dala gi koso bedo gi chuk dar e dala? Pogruok ni kanyo? Pogruok nie setup, pogruok nie level of risk. Risk chalo nade? Iyudo ka risk manie town centers gi ni malo. Pogruok bedo e relationship, synergies. Iyudo ka dala kucha dhano ni machiegni kama, dhano gin wede. Ing'e jirandi nyaka kucho tum kucho. Koro iyudo ka kuo ni piny to ka tol atol ka kuo samoro timore, iyudo ka gin kuo machalo kuo dhok, kuo gwen, gin crimes moko mani piny. To nyaka bende ing'e Sharon ni sani mier mang'eny nigo chuk dar. En mana ni mier manigi nyalo. Ochuk dar ma giketo kuno endo ok gin ochuk dar ma gikawe kembe. Nitiere bende mana Masai, nitiere joma ma gikawo gindiko kuondego rito negi, miyo gi arita kwe. Mano pod work. It's the informal setup, but pod otiyo. Mano pod tiyo. Koro nyakwar Mgajwang' aneno ote gi med oro ote. Ote oronwa e lai magwa mag ote machuok 3 6 0 0 mbui mar Facebook kanyakla kod YouTube bende yudo achiel kachiel. Abiro bedo kasomo ote makamago nikech aneno kanyo ka en saa 1:35. Kod pod wantiere gi thuolo nikech twak makama onego bed ni watieko gimoro saa 2:20 kapok jawadwa Cleophas Oluoch odonjo kod chenro mano mar ng'iyo jothumbewa. Koro kintiere gi ote or, abiro bedo kasomo gi e kind thuolo machuok. Po nono ni ok iyawo TV mari, wang' jowi mari kanyo. Okinyi ma kawuono antiere ka gi Irene Opondo. Irene Opondo en manager mano mar uso e kambi mano mar SGA Security Kenya. Koro fuonono matut ahinya ahinya kotenre kod weche mag arita kwe. Koro kintiere gi ote kotenre kod okang' ma kamano koro ioro. Machielo ma bende odwaro lose en kotenre kod arita. Ing'e ni kinde ma kamagi jonyuol gin jok modich. Ochumi tek. Dong' niwinjo kata mana e nonro mar gazet kawacho ni chal mar ochumi bende rach. Rach. Koro jonyuol wuok oko. To ka giwuok oko, thoth bombe, thoth delni bedo ga maonge kod ng'ato. Dala dong' nono kanyo. To e kinde ma dala odong' nono, samoro ka onge jarita ema oyudo ka jomoko nodonjo e dala to omonjo. Akia ni kaka SGA, akia ni bende untiere kata mana kopogore kata mana gi chuk dar, akia ni bende nitiere essence mar keto gik moko kaka CCTV e delni mago wang' dede mopogore opogore. Ahinya. Nitiere essence ahinya, nitiere sababu momiyo nyaka bed ni kiweri go chuk dar to ing'iyo sani piny olony. Delni mang'eny ose invest ahinya Iyudo ka en dala, wawuo kata mana ei Nairobi ka kata Kisumu, kata mana Mombasa. Iyudo ka en dala, but dalani ni, en ma e dalani, in gi gimoro amora mi value ei dalani ka. Koro idwa ni sama ionge, to in kod kwe kama intie. Nitie joma tiyo nyaka oko, giwuok gidhi e pinje ma oko, gidwa ni gibedo gi kwe. Sani piny olony Sharon, ma akia ni binya believe ni sani kumwachope. SGA Kenya nigi solutions ma kata in UK tinyalo olo pi e maupeni Kenya ka. Adier. Eh. In aina UK iweyo irie Mago tiyo gi tiendi. yore mage? Tinega nega Nikech piny teyini olony. ni ta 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 e odi karen ka. Koro sani piny olony, ji wuok e mindset moro mar ni ochuk dar kende e yo minyalo bedo godo gi arita kwe. Sani ji embrace gimiluongo ni technology. Iyudo ka samoro kata ne in mama ikonyori Nyasaye ogwedhi gi nyathi. Maternity ni koro rumo idwa dok e tich. Ikawo jatich indiko kucha mikia kata mana malong'o. Ing'eyo? Ok owatni. Nikech ndike wacha neno to- ka gindiko kata mana Masai winjo ni Masai okelo Masai wadgi to bende Eh. ji bende osebedo ka puoyogi ahinya Eh, kaluwore gitiyo. kod weche mag Koro arita. kisetimo mano, idwa ni sama intiere e ofis kucha tibedo gi kwe moro matin. Ing'e ni wan gi cameras, CCTV cameras wan go kanyo endo ma inyalo keto gin kiwango mopogore opogore. Ibed ni in ng'ama nigi ot malach maduong' kabisa, mano nitiere. Ibed ni in gi ot moro mathis, kiwango mar yuto mari. Wan gi solutions ma gi talk to kiwango ni mar yuto. Koro iyudo kinyalo keto kamera no kata in e tich ting'eyo ikete sensitive places ing'e ni nyathina cha sani osemadho chak, nyathi oseluoki, nyathi yweyo. Nitiere moko bende ma gin advanced kaka fence mar stima. In gi dalani ok idwa ni waweya perimeter ni kamano, ibende ni idwa ni iluong aluonga jokuoge. Security ing'iyo, arita kwe ing'iyo e yore mopogore opogore. Mokwongo idwa ni item matek mondo iket ng'ano thenge, yani jakuo idita, waluongo ni deterring gi dho wasunge wagi. Idita jakuo kik donji. Matiende ni kata mana kapok oparo, koneno fence mar stima no, to ng'eyo ni ka ma wach rach. Koneno kiketo oko kanyo ni kaendi en ing'iyo, en under surveillance. Ma thoth ji timoga. Ong'eyo ni ka kadonjo, nyaka kuong aketh CCTV go eko, koka timra nade? Koka tim timbena mag njorego. Koro mano nyiso ni sani dhano wuok kuno and wan gi solutions mang'eny ma mang'eny manyalo konyi kata ng'iyo nyathini kadhi e skul mochopi moduogi. Nikech penjo mar aneno ka moko kuom gidonjo ka nikech aneno ka jopiny bende wacho ni delni mage ma owinjo bede gi chuk dar nikech chuk dar ok apak enena e dala nikech ji mang'eny ogeno ga ni samoro dala man gi chuk dar en dala man gi mwandu mathoth manego bed ni irito. Inyalo mana demystify, inyalo mana nyisogi pogruok mane mantiere. Dibed ni delni ma samoro mwandu nitiere minyalo akia, in inyalo mana nyisowa nikech chuk dar. Apa ni arita kwe to en aena arita kwe. En aena gima important kabisa. Obedo ni in gi mwandu, obedo ni mwandu bende ok ng'eny ahinya, Nyasaye pok ogwedhi but Ahinya biro nyaka gwedhi mindike mbele chuk ka. dar. Chuk dar, ing'e ni kata mana dhok, gini ing'iyo, ing'iye nikech chuk dar nitiere ma bechgi bet ni piny. Nitiere ma bechgi ni katikati, then nitiere ma bechgi ni malo. Kanyo mana dani lose, To nikech thoth nitiere ji neno ga ni chuk dar samoro kindiko tichulo gi omenda. Ing'e ni yuto be opogore, apa ni Yuto kanyo opogore. lose makare. Yuto opogore, yuto opogore. Koro kiwacho awacha adieri, yuto mag jogi opogore kaluwore bende gi tiegruok mag gi. Qualifications mag jogi to kod puonj ma gidhi through. Koro nitiere gik mang'eny ahinya. Ing'e ni kaka koro Masai kadhi akawo Kajiado kucho Namanga kucha kelo Masai mondo oritna. Opogore sana gi jarit chukdar, jachukdar ma owuok ni e kambi, mopuonj gi kambi michulo pesa modhi kama, nikech so much goes into it. Kata mana kaka gichalo, kaka girwakore, bende gibedo kited gi gimoro amora ma gihitaji. Koro mier mineno ma onge dala mok dwar arita, mok hitaji arita kwe. Kech kata in na gi gwendi moko 3 4, gwendi go gin investment. Koro onge dala ma ok dwar arita kwe. Mier ka mier nigi mahitaji mag arita kwe. But koro luwore gi yuto mari. Yuto mari chopo kure. Security need mari chopo kanye. Ka in gi nyarum ni moro achiel, in gi mwandu ni moko kidogo kanye ang'o, ing'iyo iwacho ni odiechieng' kodiechieng' be dang' anyal chulo kata mana maybe jo-Masai gi maybe 12,000, 13,000 be abro nyalo. Ineno ka okang' in inyal. King'iyo bende risk man kama intiere no, kaka dalawa kamae, risk ok ni malo ahinya. Iyudo ka Need ni mar bedo ni intiere gi chuk dar machung'ni kanyo throughout no ni piny. But kiduogo e town centers molony madieri crime rate ni malo, obedo ni koro ochalo basic need. Ochalo kaka chiemo, ochalo kaka pi, ochalo kaka medical requirements magi. Bas, akeni ote oseikore ma bende anyalo bedo kasomo koso nang'o. Kok ma nyakwar Mgejwang' kang'iyo kata mana mbui marwa mar Facebook bende aneno ka ji mopogore opogore bende oseyuore iye ka. Achiegni ng'iyo lines magwa mag ote machuok mana 2 3 6 0 0 mar mondo mi ane kit ote mopogore opogore ma bende ioro e miech. En mana ni gi sani wang'i ane moko kuom ote ma bende waneno ka. Aneno ka joneno magwa mopogore opogore bende wacho ni gineno TV mar Ramogi e yo makare kendo gihero kaka Irene ilero wechegi e yo makare. En mana ni e kinde ma kamagi ma bende piny bende samoro dwach ni arita bende ok osebedo ka dhi e yo makare. Akia ni nikech ang'e ni odiochieng' ma kawuono ibiro bedo kiloso ahinya nyaka otenre kod kambi mar SGA kaluwore ni iwuok e kambi mar SGA. What's the essence mar bedo gi a trained body, akia ni be un gi bodyguards, akia ni security guards koso gin mana watchmen kende? Nitiere security guards go mage watchmen. Then nitiere gima waluongo ni close protection. Close protection officers. Close protection en kata ka in gi wendo moro modhial mawuok kata e pinje maoko, wayudo gi especially kawuok e diplomatic sector, embassies gi eki. In gi wendo modhial, wendo ni modhial ni idwa ni mi close protection. Close protection nyalo bedo armed, ni gin gi iluongo nang'o, magina, ama unarmed. Koro mago bende wan go. Apani mano ema odwa tenore gi bodyguard matin. Koro penjo mapenjo en ni pogruok mane mar bedo gi jal ma otiegi than bedo gi jal, nikech samoro miyo nyalo bedo e dala kacha to wacho ni antiere gi yuora, samoro nyamera, samoro owadwa moro, samoro kata mana ng'at mokelne manyalo rito dala. Koro pogruok mane manitiere e kind rito dala? Akia ni gimopogore gi jomoko tiegi e rito dala. Akia ni jogogo otieg e yo man chal nade ma samoro ginyalo neno ka jo arita kata mana jo mahundu samoro dwaro monjo dala. Koro ing'e ni ka gidhi through tiegruok ni, gik mipuonjogi ng'eny. Ipuonjogi gik ang'eny, maybe anyalo mule matin manyalo miyo gipogore gi ng'ato ang'ata makawo Masai, makawo Kajiado to akoni biritna. Ng'ama ikawo e kambi, kambi moro amora mar arita kwe, oter through puonj. Ipuonjogi gik mang'eny, puonj malach. Puonj ni gik mamoko mipuonjogi ka en kaka ginyalo defend themselves. Ka nitiere danger, ere kaka inyalo kingri in iwuon kapok kony obiro. Mar ariyo, ere kaka onego iwuo gi ji. Setups mopogore opogore, ere kaka onego bed ni relate gi joweteni. How do you, onego i relate nade gi ji mantiere kama itiye no. Mar adek, ipuonjogi gik machalo gi kaka onego bed ni wawach ni mach koro muoch ka. Iluongo ni fire marshals. Ipuonjogi kaka onego bed ni gisimo majno. Ere kaka onego bed ni emergency response. Mach omuoch kamoro, ere kaka onego itim mano, ere kaka onego ikony ngima ji. First aid, ipuonjogi mago duto. Ipuonjogi nyaka tiyo gi guogi molony gi eki. Waluongo gi ni the dogs. Koro the sniffer dogs and whatever not, gik moko molony, technology molony, ipuonjogi so much ma ok inyal linganisha gi chuk dar moro amora mokwany kumoro amora. Erokamano ahinya. Koro kang'iyo kata mana ote man ka, en mana ni kang'iyo Facebook, nitiere brother Kuku George ma bende nitiere ka. Kok kamano kanyalo somo moko kuomgi e yamo, ote ma bende ioronwa kanyo. Aneno ka janeno magwa nang'e ni ote ma kama nyaka chop jok madwaro tich. Wacho ni adwaro tich, adak Utawala sani, bende ukepo to ofiso ni kanye? Wach ma kamano ibiro bedo ka ilero. Janeno machielo iwacho ni Sharon oyawre. An Judith, napenjo jaberno. Aya, jaber nyinge Irene Opondo. Ni vacancy bende yudore. Aya, deneno mago e ote madonjo. Nanyisi ni pek mar ngima Ah, bende ngima pek. nitiere. Ngima pek sana. Nitiere janeno marwa, atiyo security, kambi chulo 15,000, but our manager chulo 13,000. Ang'o momiyo ne kamano? Inyalo pero, inyalo penjo ote ma, inyalo paro kana penji ote ma kamano motelo. Aya, nitiere janeno moro owacho ni apenjo kama, ka ng'ato dwaro makonye e dala to otimo nang'o? Aya, ote ma kamano bende ibiro bedo ka iduoko nikech ang'e ni joneno mamoko bende odiochieng' ma kawuono nyalo dwaro chuk dar maritogi e dala. Sharon, good morning. Ma en Ochieng', an 23 years old. Kawuok Sigomre Ward, ero ma jasiaya maru. An en atieko form 4 2019. Ne adwa ng'eyo Ka anyalo nwang'o tich, what are the qualifications? Aya, koro nikech mano apar ni en ote mogik ma bende abiro bedo kakawo, ibiro bedo kiduoko gi matin tin kwadhi mbele. Koro nitie thoth ji kineno kata mana ote ma bende donjo, thoth ji dwaro tich. Koro adwa ni ilosi qualifications ma ng'ato nyalo donjo godo e kambiu gin ang'o ma bende ing'iyo. Ang'e ni isewacho motelo, parnegi apara bang' kapok wadhi e penjo mamoro ma bende noor. Okay. Koro kambiwa to kepo, wakepo ga, wasebedo ka wakepo nikech kaka sa sudo wasiko wayudo orders mamoko ma customers madwa ni bende wamigi arita kwe. Koro wamedo dongo kaka kambi, kaka SG wamedo dongo. Qualifications madang' awuoye, tije nitiere mopogore opogore, to gi pacha to gi wach ote mimiya ni apani giwuoyo kuom security guarding services. Mane tich maparo ni giwuoye, nikech tije mamoko to normally walando gi e website marwa. Koro nikech en kambi manigi departments duto, SGA nigi departments duto te. Koro kaluwore gi lony mari, ka en tich machielo mopogore gi mar guarding niendi, then ibro dhi e website marwa, wan kanyo gi kar oro oteni mag manyo tich, mibro oro godo oteni mar manyo tich. To ka nitiere thuolo, to department mano mar ndiko ji tich bro luongi. Matiende ni koro ka ng'ato dwaro kata mana tich e kambi mar SGA, gidonj mana e portal website maru to mondo gimany. Akini tije ma kamago ujalando ga kinde ka kinde, sani bende nitiere thuolo, samoro in minyalo ng'e maling' ling'. Walando giga, walando giga like wakepo ga, normally wakepo kaka kambi wa sani noyawo, SGA Kenya noyawo division mar courier services. Matiende ni mano kaka wakonyo customers magwa oro zigo, oro barupni gi ma sensitive gi magi ma. Koro courier services mwayawo no, nyocha wasebedo kwa kepo. And en gima walando ayanga, walande internally mokwongo, then walande ayanga ni wakepo, wandiko ji tich, wadwaro jo sales mabro konyowa uso magi magi ma. Koro en gima watimoga very formally, wabro kete e website, to wan gi portal marwa mar careers. Koro ibiro tindiko barua ni midwaro godo tich, tioro e portal wa, e email address manitiere mano mayudore e portal no, to kioro mano, then ki intiere gi qualifications midwaro, tinyalo bedo shortlisted, iluongi e interview, and it's an all equal opportunity. Aya, koro kwaduoko regarding koni endi, qualifications ma wamanyo kaka nawacho mokwongo moloyo, at least nyaka ibed ni nichopo e klas 12, in gi barupi moro manyisowa ni nichopo e kata klas bed ni niyudo grade moro amora, donge? D and above, nikech ing'e ni grades gi bende, Sharon nyathiwa, ji yudo gi based on different reasons. Ok onyiso anyisa ni D ni kaniyudo to koro in piny koro Dong rumo beda beda kuomi. Kata mana gobok no oromo aroma. Oboke no, ok, oboke to bede oboke manjang' D moro wanyalo wuoye. Tuni ok ukaw koro jo in nikech tek ni ng'ato otieko form 4 dong otemo ya. Ing'e ni tieko skul Otemo bende. Tieko skul en gima en wach malich, otemo, but Koro kambi ka mana jok kambi manigi obok kende. No, joma nigi obok to nyaka ibed ni in In gi gi D D. and above. Aya, koro nyakora In gi Mgajwang' D and Irene. above. Kamano ne osetimore to in above 25 years, mano nyiso ni then inyalo contact kambi to walando ga bende. Bed keen, joma manyo tich gi nyimine go wetena, beduru keen gi social media handles mag kembe gi eki, nikech wajolando ga ni sani wak recruit to waluongo jogo mondo bi e training school wa mani Kiang'ombe ICD kocha Mombasa Aya, Road. kapok watieko twak ma kama, ibiro bedo kinyisowa mbui ma bende untiere. En mana ni erokamano ahinya ilero negi. Koro nyakora Mgajwang', jogo ek ma bende namanyo tich mane kambi mar SGA Security Kenya, iwinjo kanyo kaka Irene olero, idonjo e mbui mag gi. Wacho ni higni nyaka bed 25 and above. 25 and Jal above. mana nitiere gi 23. Otema tema. Nang'o ni 25 and above? Nami nok ukawo 18 and above nikech wacho ni 18 bende ng'ato osechopo e higa monyalo yudo pande. Mano adieri. Koro watemo ng'iyo bende level mar maturity mari. Ok wawach ni ng'ama nigi higni 23 en nyathi. Ndiyo, in ng'ama ng'ongo kendo iseyudo kipande mari, but nitiere some level of maturity ma bende biro gi age. Ma ng'ato Iyudo ka bende thoth ji joma nigi higni 25 and above, ng'enygi nigi responsibilities mamoko. Koro tich en gimoro mok gitugo. In ija higni 23 ka dhi piny ni endi, ok wawach ni kik item, inyalo temo atema. Gibro geji nikech the interviewing panels ng'iyo gik mang'eny mondo gibed Bende kata able to mana level of trust nikech Level samoro ka nitiere ng'ato mantiere samoro gi higni 18 kata mana 20, ng'ato nyalo wacho ni samoro ma pod tin ok nyal kedo gi jomahundu samoro dibed ni magi Samoro, gik ma weche samoro. ma bende ong'iyo. Aya, koro wach machielo ma bende adwa ni alosi, nitiere achiel kuom janeno magwa ma bende nondiko ote kanyo ni kodwaro security mana rita e mier ahinya ahinya gi chuk dar, en ang'o manego bed notimo? Kodwaro security, gimonego bed notimo, onyalo gochonwa, onyalo ndikonwa email, info@sgasecurity.com. To kondikonwa email, achiel kuom jouso, nikech wan ga whole full fledged SGA Kenya nigi a full fledged department mar uso, mar sales and marketing, manigi ji 30 in total, to gibedo all over the place. Wan gi ji Kisii, wan gi ji Kisumu, wan gi ji all over the country. Koro kodwaro mano, kose ya, ndikonwa, to achiel kuomwa bro gochone. Ka wasegochone, to wabro timo gima waluongo ni security vulnerability assessment. Mano walimo dalani, walimo kari nitiere midwaro ni omiye arita kweno. Nyakulim. Walimo kendo wa assess free of charge. Oh. Kata ibed ni in e kona mane mar Kenya, nikech wan gi offices wa, wan gi branches all over the place. Koro gimokwongo garita kwe en ni onge assuming. Dhi kuno mondo ing'i, mondo ing'e ni kae chalo, setup chalo nade, loopholes ni kure, kanye ma jakuo Nyalo kata donjo. janjore nyalo donjogo, ang'o monego tim ka, ang'o monego tim ka, ang'o mok onego tim Mago ka. duto te ung'iyo. Watimo, wang'iyo mano kendo watime ma ok wakwayi kata tonglo. Nikech mano e penjo mana nitiere godo, nikech kopogore kata mana gi ndikonu ni wandikonu, kata mana ng'ato madwaro services magu ndikonu kokalo e mbui, mano kaka iwacho email, bende ber kata mana kung'iyo ni boma samoro kambi obed mier machal nade kaka entiere, mar mondo mi aparo ni advice ma kamagi bende uchiwo ne jal ma samoro dwaro moko kuom joarita magu, donge? Nikech ka dala duong' ok apaka samoro kata mana security achiel, chukdar achiel nyalo bedo ka manage, donge? Eh, koro kaluwore gi tiegruok ma wan go gi experience ma wan go, wan gi ji ma mano area margi of specialization. Gibiro to gitimo assessment no, giluoro dalano ma ging'i, kata obed mana ni en kar tich kata gin offices, ma ging'i kabisa ma ging'e ni ah, kaendi to rem manitie en ma gi ma gi ma. Kata ka samoro wayudo samoro jomo requests for proposals, to gisenyisi ni wadwaro askari 10, wadwaro askari 20, wadwaro kama, to wadhi kuno to wanyisogi ni hapana, sani piny olony, ok inid askari 60. No, nitiere solutions mamoko manyalo complement chuk dargi eki mati mana maber kaka chuk dargi kata molo chuk dargi. Adier. Tineno ka solutions gi gin gik minyiewo dichiel, gima chalo CCTV, fence mar stima, gik machalo kamago, access control kata systems mang'isi ni konyi track nyathini machop e skul maduogi gi. Magi gin gik minyiewo dichiel to wach orumo. To kine ka chuk dar to en ng'ama biro bedo kanyo throughout. To En ichule month on month. Koro kidwaro security e dalani mondo alor mano, indikonwa, wabiro wang'iyo, waoroni proposal ma bende nigi omenda ma wabro chaji gi gima ng'ano bro timo gi, wanyisi nyaka ni ang'o momiyo wan ma nyaka idhi wa SGA and not kembe mamoko go. Koro bang' mano wabro bedo gi discussions ma personalized nyaka koro walor mwawinjre ni mae gimidwaro, mibendi bi vet miwach ni jal momiya ni mae ok qualify, mae gima nadwaro, and then we close the deal. Erokamano Irene. Bende ang'e nitiere kembe mamoko mag chukdar ma bende bedo ga gi guogi. Akia ni guogi un bende untiere godo. Wantiere To go. nang'o miyo ni ber bedo bende, akia ni gin kembe mage kata mana bombe mage ma bende umiyo guogi. Koro To bende guogi bende biro nyisowa ni konyo nang'o magi duto te. Guogi gin gik mabeyo kabisa. Guogi beyo bedo go, especially kidwaro ni mondo i optimize arita kwe mari e kar tiji mar ofis kata e dalani. To guogi nitiere mopogore opogore, types mopogore opogore. Wan gi guogi mwaluongo ni sniffer dogs. Guogi gi eki gin guogi molony kendo opuonjgi. Guogi gi konyowa, ging'weyo gik moko, ging'eyo ka kanyo nitiere narcotics kata ka nitie gimoro miting'o manyalo bedo ni ok dhi maber gi arita kwe, gima en hazardous. Guogi go ng'weyo to gibro signal, gibro signal wa ni kaendi nitiere wach. King'iyo embassies mang'eny ma warito, kaka Japan, Embassy of Japan, biro yudo ka guogi go ni kuondego. Watiyo gi guogi go high Guogi level. utiego. Watiego gi kendo watiego nyaka ng'ama tiyo gi guogno. Then wan gi attack dogs. Koro kiwe sniffer dogs, wan gi a fully fledged K9 service. K9 service unit en migawo no mar guogi. Wan gi guogi mathoth. Guogi gi wamiyo gi customers moko bede premises gi, kaka koro in Sharon, anyalo miyi nyaguogwa moro maler malong'o motimne Motiegi. tiegruok malong'o to Maonge bedo gi chuk dar. Oneno guok kende. Hapana, guogwa gi biro gi chuk dar gi, nikech gibende gibedo trained in a certain way. Koro nitie moko mabro bedo kari e odi kanyo endo, en kanyo, chuk dar no ni kanyo, gichenjo mana shifts. Mano ber manade. Gichenjo Jakwath shifts. Kajwang', iwinjo kanyo koro kidwaro guok. To bende. guok en gima ber nikech iyudo ka sani kaka mier moko miyudo ka dalo dhi nyaka e aora kucha, chuk dar achiel ni ok nyal timore nade. Ok nyal luoro kanyo kende owuon, but sama in gi guok, en backup, en additional security, nikech guogi gi ok gin guok aguoka moko ma wan go dala gi, ah, gin guok motimne training, gin guok motiegi. Gin guogi motiegi guogiwagi. Aya, gin guogi motiegi to bende ang'e ni dala kanyo kopogore kata mana gi chuk dar nikech ang'e ni thoth mieche mantiere dala e gweng' ang'e ni chuk dar ok nyal bede mang'eny ahinya kipimo gi bombe. Gik mwaritowaga gin ga guogi to guogigo bende wamiyo nyinge Simba. Akia ni ng'awa. Akia ni koro pogruok mane mantiere gi guogi ma kamano nikech guogi ma dala ka bende wajaneno kata mana ka luwo ji jomoko inyalo lu guok gotieno rito dala. Akia ni pogruok mane mantiere e kind guogi ma dala ka kikompea gi magu ma utrain nikech ok apar ka gin guogi ma kaka miluongo ni Simba, Obama Simba gini mantiere dala. Ok gin Obama gini. Magwa gi ok gin Obama gini. Magi gin guogi ma very trained. Gin guogi motimne tiegruok. Okay, nyaka appreciate ni nitiere mier moro, nitiere jomoko mohero ahera guogi. Gi invest and ging'e value mar guogi, ging'e kaka guogi nyalo konyo gi e yor arita kwe. Koro gi invest e guogi malong'o, guogi ma quality gi ni kare. Guogi gi eki bende gitimo ne tiegruok. Gitimo ne guogi gi eki tiegruok giwegi kucha. And it works well for them. Lakini guogi mag kembe mag arita kwe gi, specifically SGA, guogi ma wan go gin guogi motimne tiegruok kabisa. To kata mana breed mar guogi ma wakawo opogore, one very specific. Ka en attack dog, to en attack dog. En guok mobedo trained. Ka gin guogi motiegi apakra mana ni chiembegi bende nyaka bed Kabisa. mopogore. Ok ginyal bedo ni gichamo choke kaka magwa ka. Donge? Haya. Koro Irene, kapok wakawo yueyo mar saa 2, bende nitiere ngero moro gi dho ngere mawachoga ni what a man can do, a woman can do better. Akia ni kambi mar SGA, mano mar SGA security ni, bende untiere gi mine ma samoro gin chuk dar, nikech mine bende tinde waneno ka bende gin bende gidonje tije maket kod magi. Mano adieri. Koro SGA Kenya ka. Wan gi mine moamua ni ok gidwa tugo. Wan gi mine mowacho ni adieri what a man can do, a woman can equally do. Kik awach ni can do better. Koro mine gi nitiere, chuk dar wan gi mine kendo mang'eny. Nikech gimomiyo napenjo kama, nikech nitiere ute mamoko, obed udi, obed kembe mamoko ma bende samoro ing'e ni ji niga gi preference mage. Kabisa. Samoro ng'ato dwaro mana ni an adwaro chuk dar madichuo, an adwaro chuk dar mamiyo. Ji nigi kata mana various reasons momiyo ne gidwaro wach ma kama. Mano adieri. Kendo Emomiyo napenjo. Mano kare. Kendo kidhi e setups machalo mall, kuonde misache, mi ichekie, icheki kapok idonjo. Iyudo ka nyaka bed ni nitiere chuk dar mamiyo gi chuk dar madichuo, nikech ng'ama miyo ok inyal dwaro mondo ocheki gi ng'ama dichuo and vice versa. Koro iyudo ka mine kata kiwe mana chuk dar niendi, mi kambi ni timo gik mang'eny, wakowo nyaka pesa. Wan gi something we call cash management, cash in transit. Iyudo ka mine ema nitiere chase cars go kendo giriembo gi. Ting'e ni chase car en gari ma nyaka dhi gi speed flani. Nikech iting'o pesa. Iluwo, ichiwo security. Mago bengi ka. Koro ichiwo security ni gari mani mbele ni to gari ni en gari moting'o ang'o? Pesa ma piny gi mong'e ni gari ni to ting'o pesa. Kendo pesa ma values ne ni malo. Koro iyudo ka mine, sani wan gi mine mang'eny sana SGA kaendi, matimore nade? Mariembo chase cars go. Kiwe mano, trainers ma train askeche gi. Kaka ma koro kwayo tich gi. Wan gi trainers ma mine. To ok en tich mayot, nikech nyaka i-train ng'ani molony maber, mobed ni en ng'ama nyalo rito kwe. E dala, e ofis, e embassy, kuonde mopogore opogore. Koro mine nitiere SGA, kendo SGA en kambi ma is determined to empower joma mine. To kata mana e top management, heads of departments mathoth sana e kambi no gin joma mine. Mine moamua ni gibende gidwa propel Kenya to the next level. Aparo ni mano okang' maber. Nyakwar Mgejong aneno kanyo ka saa 2 oseromo e wang'e. Dong' koro akaw yo mokwongo kaduogo aduogo e okang' mar 2 mano mar tieko twak ma bende wantiere godo ka. Koro ponono ni nitiere gi ote moro amora ni Irene, orgi abiro bedo kasomogi bang' thuolo machuok. Kik dhi mabor. Injili kalo wakelonu wende mag puoch gi pak. Walemo kanyakla kendo wajiwore kaachiel gi neno ma ng'wono mar Nyasaye osetimo e ngima joge. Tudri kodwa Jumapil ka Jumapil chakre saa 12 okinyi nyaka saa 7 odiochieng'. Kama wayudo e chiemb chuny kod gweth koa kuom jotich Nyasaye mopogore opogore. Ka itayi kod Roda Nyar Kokitmo kod Ken the DJ e chenro mar Injili Kalo mana e Ramogi TV. Winam Cinema biro bedo ka yangoni gik manyien. There is this beautiful flower in your garden that is worth being plucked. Kamoro cha oran kocha, moro machielo ni bende kong'o rundo koni. Ang'o minyisa mapok aneno e pinyni? To kaka wawachoga pile, ma en odwa. Wakeloni sinema mapok ineno e piny luo duto. Drama, Iwani umbi ok awinji. Umbi asewinjo gi mabor. nyiero, An kaka jadolo maesa, sama nyirombe pod oyie mar golo sadaka ni pesa ni waywerego kodi. tuke mag hera, Jaber neno kaka hera kodi ni mit maratari. Ma ing'eni jogweng' gomba gomba. kod mor moloyo. Kik sinema moro amora bayi. Ket wang'i e wang' jowi mari mar Ramogi chieng' Jumapil saa 2:15 otieno. Ma en odwa. Kok iyudo gimoro e belni to mano kar yano. Gikomba gokinyi safar oseyawo. Palomino chieng' atandora mojonya. Kit thumbe ma wakelonu otenore e ndhadhu maggi. Kae kama chokruok nitie. Orchestra Super Haki Haki. Bidola Kabari. Wabiro. Chakre orutu nyaka Wangla, nyaka Benga, budho mar Atiporiti. Michael onigi DJ Kolo Kol Instrumental kod Ninja The Entertainer. Ramogi Night, tich abich ka tich abich, saa ang'wen otieno. Could have be done with your part of the bargain. I cannot. You bail out now, you get nothing. Follow the story of Yokubu who blackmails his neighbor. No one is too poor to have something to give. What are you talking about? Wait, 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 please. In addition to everything else, he commits a sexual assault against Stella. I know you've been sleeping with my son. He did it. Who did what? He told me he was going to kill me if I told anyone. What are you doing in my house? We are pregnant. How sure are you the baby is even yours? Now Stella is pregnant and a lot more truth is about to come out. There's this secret. Uba wako magini kupatiana story na tu suspense. We have another brother. View Sasa brings you an exclusive series, Dreadful Twist. Kamano, onge jok madhi were e odni koro. Nyakoro Mgajwang' dakika en adek tok saa ariyo mar okinyi waduogo e okang' mar ariyo ma bende wadhi godo nyime gi twak ma bende wantiere godo arita makare ma bende inyalo nyaye e dalani okinyi ma kawuono po nono kiyawo wang' jowi mari antiere ka gi Irene Opondo ma bende tiyo e kambi mar SGA Security Kenya en manager mano mar uso e kambi ma kamano okonyowa mano mar golo dok e itwa ahinya ahinya kaka wanyalo nyayo arita kwe e dala koro okang' ma kama wabiro bedo kwadhi godo nyime nyaka rom kanyo saa 2:15. Koro nyiso ni thuolo wantiere godo machuok ka, koro abiro temo kar nyalo mara mano mar kawo ote mopogore opogore ma bende intiere godo. Thuolo ma kama koro ayawoni pap. Or ote ma bende Irene biro bedo kaduoke kinde thuolo mano mar dakika 15 mabiro kapok adoro twak ma kama. Aya, wasoma ne moko kuom ote ma bende isebedo ka ioro. Mana kaparo ni ote iore lai magwa mag ote machuok 2 3 6 0 0 mbui mar Facebook bende inyalo mana ketonwa. Rosie ketna ote ma bende osedonjo wane kwanyalo somogi. Eric Okeki Zito iwacho ni Sharon e kindegi weche mag arita orochore ahinya ma koro dwaro nitiere ni ng'ato ka ng'ato onego jiw arita mare. E mier dala Kano Kabonyo kucho en chielo dala gi kutho chuoga. Pidho guogi mager manyalo ng'weyo kendo giyo. E deli mantiere e boma en ndiko chuk dar mawuok e kembe molony e weche mag security kata pichni mago mag wang' dede. Aparo ni mano ote maliw. Kopogore gi mano, aparo ni Eric be nitiere gi ote machielo. Bende ote ni aparo ni imede matin. Iwacho ni keto chiel man kod teko stima. Wach ma bende chukdar ywago en chudo matin. Nyaka kembe madongo ichiwo ranyisi kamano kod mamoko machudo gi tin. Iwacho ni chukdar ywak. Aya. Kopogore gi mano, bende Jojo kaka iwacho ni Sharon mosna Irene, pesa ema onge, but kaber to onego wabed kod alarm systems kod kata askari kaber to ochiw nyaka namba. Aya, obiro bedo kochiwo namba margi. Ageno ni en namba mar kambi ema ikwayo ok namba Irene. Irene in koro ibro thega. Brother Akuku George iwacho ni mar Thimlich Oinga Migori County. Sharon, intiere gi penjo mathoth. Watem ane somogi mapiyo. Mokwongo, Irene winj penjo ma kamagi ibiro bedo kidwokogi, donge? Achiel, ka police officers bedo trained for months, tema pod iseyogi e tijegi, to gin gichiwo tiegruok for less than 2 weeks. Ibiro bedo kinyiswa ni tiegruok utimo for how long. Ere diera ma wanyalo bedogo ni gin gi lony moromo? Mar ariyo, gin kaka SGA be girango kuonde tije mag watchmen maggi koso kata koth goyo jotich to ok gidew. To kar tich rach to gitime ka tich ka kar tich rach to gitime ang'o? Mar adek, to en muda machalo nade ma alarm response aya mar alarm response team nyalo kawo mondo gichopi kama kuo timore mondo okony chukdar. Mar ang'wen, chukdar mago tich gin en ang'o? Akia ni mano nyiso nang'o? Chiwo information ni kuo timore koso goyo lweny gi jokuoge. Aparo ni wamaka maka kanyo mondo koro kik wanywand ote mathoth ni Irene. Irene, minyalo duoke otego? Apani penjo mokwongo openjwa kuom tiegruok. Nitiere janeno mowacho ni polise tiegore thuolo malach moloyo jowagi. To koro openjo ni ere kaka wanyalo miye that conviction ni jowagi gin gi tiegruok molony ma ginyalo kelo arita kwe e mier kata e offices. Koro anyalo wacho ni scope opogore. Scope mar polise, jotich mag sirikal opogore gi mar arita kwe marito kwe miergi. Koro kaluwore gi mano, wan chukdar mawa dhi e training school mawa 2 weeks, wig 2, wig 3. Ahinya ahinya en between wig 2 gi 3, koro wanyalo kete ni wig 3. To then bang' mano, mano imiyo gi training ma general, ipuonjo gi gimoro amora ma husika gi arita kwe. Bang' kanyo, koro lingana ni ng'ani e chukdar ni watere kure, waluongo ni deployment. Odhi rito kwe kure. Kodhi e embassy, kech wan kumoro amora. Kodhi e embassy, nitiere koro tiegruok ma special mar diplomatic section ma koro ipuonje godo. Kiwe wig 3 mwasepuonjegi, koro ipuonje mano. Kodhi e bengi, special training, nitie tiegruok mana mar joma dhi tiyo e bengi gi eki. Koro imiye mano, waluongo mano ni customized skill development. Iteri e puonj mano. Ineno ka jo banks gi eki, wadwa ni gibed able, gielewa ni to bengi ni tiyo nang'o, standard operating procedures mag bengi gi chalo nade, mondo gibed ni ginyalo konyonwa customers ei bank kuno. Gibedo ni gimedo value e bank kanyo. Bas, mana mapiyo piyo nikech koro aneno ka saa dhi ng'ado waka. Nitiere brother Kuku George, mano mar Thimlich Oinga, bende napenjo koro condition, working conditions mago mag chukdar magu, ka bende urango, nowacho ni bende SGA rango kuonde tije ma chukdar mag gi tiye, koso gin ka gisemiyo jotije to ok gidewo. Warango, Sharon, kiparo mos chien kanyo awuoye security vulnerability assessment. Ahinya kinyisowa ni dwaro ni mondo wamiyi chukdar kata wami idwa ni mondo wabi waket ni CCTV cameras. Wabiro wa assess kanyo. Achiel kuom gik mwang'iyo gin hazards manyalo affect chukdar wagi kata technicians mabiro keto ni gik mikwayogo. Wang'iyo ka intiere gi ot ma jogi nyalo bede. Iluongo ni sentry box. be in go Mantiere gi bath gate kacha ka. Exactly. Ma ka onge to it is en gima nyaka tibedgo nikech jogi bende gin dhano. To nanyisi ni magi e joma gin e face wa, gin e face mar kembe mag rito kwe gi eki. Koro nyaka wang'igi kendo nyaka wang'igi maber. Mapiyo piyo wach osara bende jomoko bende dolosi en wach ma bende pod japiny pod medo tielo kanyo. Osara samoro un kaka kambi umiyogi ma ka koro wan usendikogi kumoro to koro ok migi osara makare. Koro mano tapani lingana gi kambi ka kambi. But SGA Kenya nanyisi ni wan waran payroll marwa. Waonge gi intermediary, onge third party moro kata ni wamiyo kambi no aso kambi no chulo askach a contract. Kambi cha kochulou to un ema koro uchulo kambi jogi. Cha wan waoro ni invoice ni chulowa contract ni e kindwa kodi, lakini askeche wa to mawa. Wan ma wahandle gi, wan mwa discipline gi, wan mwa chulo gi, wan mwa appraise gi. Aparo ni mano koro winjore. Bende nitiere ote mamoko manego bed ni akawo koso koro alor? Nitiere Wilson Aduk, iwacho ni ochuk dar sani ng'eny gi mecho, iwacho ni marit, marit, mariti kendo osiepewa duto waweni, iwacho ni osiepewa duto waweni ruoth. Aparo ni otemo wacho ni nitiere moko kuom chuk dar ma bende sani mecho ahinya ahinya e kinde ma bende samoro gitudore gi jomaundu mar biro kata mana mayie dalani. Mano timore, mano timore ahinya, emomiyo pod aduoki e part mar tiegruok to gi osara to bende gi contract. Kindiko gi to ging'e ni gin bound kodi. Ng'ani koparo gik ang'eny, koparo kata mana pension ne, koparo gik makamago, ok onyal dwaro bedo ni otimo timbe mag njori. Aya. Retirement age bende nitiere chuk dar ka. Niwacho ni gichako gi 25. Nitiere retirement. Nikech Retirement aseneno age. kata mana chuk dar ma jodongo ma hikgi oniang'. E retirement age nitiere higni 55. Kendo lingana nikech anyalo miyi jarito oserito ni mochopo higni 55 go onego bed nodhi e retirement. Lakini in kaka customer tich mosetiyo ni ber kendo lony, koro ok idwar notimre nade, ok idwar nodhi e retirement, i insist ni mae ng'ama idwaro. But as a company wan gi terms gi policies mawa ma guide wa to retirement age en kochakre higni 55 kadhi mbele. Aya, penjo machielo ma bende nantiere godo kapok wiyi owil, kapok wawuok kata mana e studio. Nitiere jogo eko ma bende samoro dwaro ga jo arita, nitiere security, samoro gidwa kata mana chuk dar, marito negi dala kata mana kuom thuolo matin, samoro owuok odhi e wuoth moro, samoro owuok odhi e liel, lakini mago gin services muofa. Wa Samoro offer. weekly, monthly, ma ng'ato dwaro adwara kuom period matin kende. Wa offer kabisa. SGA Kenya offer mano waluongo gi ni temporary works order. Kata idwaro askeche ariyo, in gi party, in gi arus, idwaro askeche adek, kumoro amora ei Kenya ka, SGA Kenya nigi mano. Wachiwo. Aya, koro ma en thuolo nikech sa koro ero koro dhi karomo. Ma en thuolo ma bende koro ne janeno mar Ramogi TV ma bende nanenowa gi sani ma samoro ne dwaro thuolo mag tije, chak inuo email addresses mag ma ioronue minyisgi website kuma untiere kanyakla kod samoro namba ka ng'ato nitiere kod ote, ng'ato nitiere kod any query, query ma bende odwaro bedo kopenjo inyalo mana nyisogi. Okay, koro ne joma dwaro manyo tije, ka en tije mamoko mopogore gi security guarding services, unyalo dhiyo e website mawa www.sgasecurity.com, udhi e portal mar careers kanyo endo to ung'iyo opportunities manitiere gi qualifications. Kineno kilonyie mano, inyalo oro barua ni mikwayo kodo tich and then we will get back to you. To kimanyo tije mag guarding gi eki, inyalo ndiko nwa e info@sgasecurity.com. Namba mar simu manyalo miyou en 0 7 0 8 6 2 3 5 0 4. Abro nuoyo: 0 7 0 8 6 2 3 5 0 4. Yeah. Aya, erokamano ahinya nyakwar Mgajwang', ageno mana ni iwinjo e yo makare. Koso nitiere wach moro ma bende nidwaro nyiso nyakwar Mgajwang' kapok waloro twak ma kama nikech Cleophas Oluoch onego bed ni donjo gi chenro mar ng'e jothumbewa. Okay. Wachni mogik ma samoro ni diher mar nyiso nyakwar Mgajwang' kotenore kod thor wachwa mar okinyi ma kawuono. Gima daher nyiso nyikwa Ramogi Ajwang' en ni SGA Kenya is your top notch provider mar security services. Koro warito, warito request, warito inquiries maugo. Joma mine daher jiwou ni don't let anything stop you. What a man can do, a woman can do better. Bas. Erokamano uru maduong' nyikwa Ramogi Ajwang'. Erokamano ahinya Irene Opondi lero gigi e yo makare. Erokamano ahinya kuom biro e TV mar Ramogi mano mar puonjo oganda kotenore kod weche mag arita kanyakla kod kambi mano mar SGA gino ero ma bende utimo. Erokamano. Kok manya kod Mgajwangi kanyo bende makelo e giko mar chenro ma kama okinyi ma kawuono. Twak ma bende ne nitiere godo en twak motenore kod nyayo arita e yo makare. Nantiere gi Irene Opondo. Ma bende en manager mar uso e kambi mano mar SGA Security Kenya. Gi sani dakika en 16 tok saa 2, yiena mar mondo mi akaw yo matin. Ing'e ni chieng' tich abich en chieng' Members Day. To ka en Members Day, juma onego bed ni watieko makare. To kwatieke makare, nyawadwa Cleophas Aluoch oseikore ka, naneno kanyo kogolo koti, odwa miel, odwa juso e chenro mar ng'e jothumbewa. Aneno kaka jathum bende osechopo, nyinge Aoro Jonia wuod Kindu. Obiro nyisowa ni owuok Kindu gi kanye, nikech an be nyaka njira Kindu Bay. Koro jo Homa Bay bende nitiere gi pok. Koro, wakaw yo matin Cleophas odonje. Kik dhi mabor. Microphone testing. 1, 2, 3. Hello? To cut the long story short. Kapo no thiri wako sani bi ionge ikomno. Ng'ama eri onge. John. Yamwani sani rech ok muonyi ne mimuonye. Kech kaya pare. An to ok acham dek, an adwaro tong'. Onge ringo odi, onge ringo. Onge. Odi. Magi tije mibere. Day night, day night. Dial star 334 hash to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimeshasotiwa hiyo 1 GB. Sana dai yako kakuku tu. Chemi chemi za uongo, stories za jaba ndo tingize ubongo. Ai! Ukifika kwa hiyo show ya Thundagmore ni raha peke yake. Rizi nitie mar puonjou, mar nyisou gima onego uwinji through thum. Kamano. Yawajo wadu, matandi soreni. Saturday ka Saturday kosechopo, to en ga sherehe kende, sherehe, party time. Mount Music, Mount Style. Yeah. Mora marach. Luonga ni Kolo Kolo Instrumental. Luonga ni Lynn Ramogi Nyanyakach. Thum dag mor, ngeso ka ngeso, saa ang'wen otieno. Sa asaya ma wagamo muya, wayudo ngima. Sa asaya ma wayudo rieko, wareso ngima ng'ato. Ductus arteriosus onego bed ni lorore, foramen ovale onego bed ni lorore. Penj laktar kelo ng'eyo matut, gero oganda gi puonj mok inyal yudo kumoro amora mag weche thieth. Giwacho ni en gima koyud chon, Yeah. tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo moluwore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani kata inyalo ywa tol e nambani. Riwri kod Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Kit thumbe mawakelonu otenore e ndhadhu maggi. Ka wakiko gi makare, yud thumbe mihero ma pacho ka kod pinje maoko. Love's right here to stay. Yud thuolo mar winjo thumbe manyien Alishanena nani apinge. e chenro mar pado manyien Nyakwara mogi wuothie koda. mabiro biro ni wuok tich nyaka ngeso Kujeni muone. chakre saa 5 okinyi nyaka saa 6. Kik ibari e chenro mihero e wang' jowi mari mar Ramogi. E pewe mag tuke, tuke ma ihero, hero mar adhula, kendo ipako gi ilo. Tudri kod James Opondo, japicha, gi Milton Ochieng Jaka Black e paw tuke. Chieng' ngeso ka ngeso, chakre saa 8 odiochieng' nyaka saa 10. Mana e Ramogi TV. Masema na chake na kuromoga juang moto kama pasi yelongo ni moto ebele. Dhano mor kabisa e fan page mar Ramogi TV, dhano ng'eny kae kabisa. Kidonjo thum ma serious ikete ngoma oake. pressure, under the pressure, yeah, under. Kete mana ka kod Papa Vic. Ngoma wake wuok tich nyaka tich abich saa apar odhiambo nyaka saa apar gariyo. Chulo kuoro. An adwaro mondo atimni malit mana kaka nitimona malit kuom higni 15. Miriambo. Jamriambo? Mano ng'ama jamriambo? Bedo gi kiawa. An adhi pando nyathi mararacha ni e kula man kae ni. Gik ma osekalo timore kendo. Onge keny moro amora madhi timre kawuono. Thapki pod en sirono ma siro joot. Mama samoro in geno mari oserumo. To an geno mara pod nitie. Kotemo mondo adiera ong'ere. Ang'o momiyo in itimoga gik maricho seche te? To kwe obedie e ot. Anyuola ilosoga mana ka ute uheroru to anyuola kende manyalo loko dhano mondo chal kaka dhano. Thapki wuok tich nyaka tich abich saa 2:15 otieno. Mane Ramogi TV. Injili kalo wakelonu wende mag puoch gi pak. Walemo kanyakla kendo wajiwore kaachiel gi neno ma ng'wono mar Nyasaye osetimo e ngima joge. Tudri kodwa Jumapil ka Jumapil chakre saa 12 okinyi nyaka saa 7 odiochieng'. Kama wayudo e chiemb chuny kod gweth koa kuom jotich Nyasaye mopogore opogore. Ka itai kod Roda Nyar Kokitmo kod Ken the DJ e chenro mar Injili Kalo mana e Ramogi TV. Nyadundo wuoyo kendo Chandaga Nikwachiwo nyasango Chandaga Nikwachiwo nyasango Chandaga Nikwachiwo nyasango Chandaga Tugini biro godhiambo Chandaga Thum biro godhiambo Chandaga Nigini mona nindo Chandaga Nigini mona nindo Chandaga Tugini mona chiemo Chandaga Nigini mona chiemo Chandaga Tugini mona chiemo Chandaga Stella Brenda Uchi Chandaga Osna Lynn Ramogi Ochira Tenka Nibi Bakani Nigo yawere nyako nyathi mahero mbasna Onyango Andae Jaber nyaugunja nyathi mahero mbasna Jaber nyajosiaya nyathi mageno ma Jaber nyajosiaya nyathi mageno ma Nibe nidugi nena nyathi mahero ma Jaber dugi dala nyathi mageno ma Jaber dugi dala nyathi mageno ma Tolele yudi kure nyathi mageno mama Jaberi chiemo kure nyathi garosi Osana George engineer wuoda we Jaberi chiemo kure nyathi gamago Jaberi bene yudi nyathi josiaya Linga maneno riembi nyathi jomoko Jaberi dugi nena nyathi josiaya Honorable Jeff Ongoro Jaberi chweyo kure miwito herawa Jaberi chweyo kure milando herawa Jaberi miya paro kwachako herawa kodi Jaberi dugi nena kaparo herawa Jaberi bendi paro kwachako herawa mama Jaberi miya paro kaka ne wasingore mama Jaberi aparo singo mane ni singo na mama ne nisingo no kaniweya mama. Jaber ne nisingo no kanibola mama. Jaber iketho singo mane wasingo mama. Jaber iketho singo mane wasingo kodi. Jaber ang'o machandi mama. To kendo ang'o momiyo iwito herawa ma. Ni kendo ang'o momiyo iwito herawa ma. Jaber sami bayo to chunya hinyore mama. Jaber sami onge to chunya ol. Jaber sami onge to chunya bayo mabor. To in kumi mae tang'o ma hinyi ma. Jaber bendi paro kata kionge mama. Jaber bendi paro ma wuoja rumba mama. Jaber bendi para to kati wuotho mama. Jaber bendi para to kumi wuothe mama. Jaber ang'o miparo to kaki wuotho mama. Honorable Amina Hilo. Nyadundo wuojo kendo thum chandaga. Nyadundo wuojo kendo thum chandaga. Nikwachiwo nyasango thum chandaga. Nikwachiwo nyasango thum chandaga. Nikwachiwo nyasango thum chandaga. To gini biro godhiambo thum chandaga. To thum biro godhiambo thum chandaga. Nigini mona nindo thum chandaga. Nigini mona nindo thum chandaga. Adem Brian wuod Kadem. Jaber ang'o miparo to kaki wuotho mama. Jaber duoge dala osiepe penji mama. Jaber duoge dala osiepe penji mama. Jaber duoge dala minwa penji ma. Jaber duoge dala wuora penji ma. Owete donge penji nyathi josiaya ma. Owete donge penji nyathi josiaya ma. To wete donge penji nyathi josiaya ma. Niduoko longe tama nyathi jomoko. Niduoko donge tama nyathi jomoko. Nowete donge penja nyathi jomoko. Nyimine donge penja nyathi jomoko. Jogweng' donge dwari nyathi ugenya. Jogweng' donge dwari nyathi ugunja. Niwere kore tieko tiparera ma. Niwere kore tieko tiparera. Ni thum kore tieko nyathi gi masi. Jaber duogi nena nyathi jomoko. Ni thum koro ng'ado nyathi jomoko. Ni banjo koro ng'ado tachano nuoyo. Ni banjo koro ng'ado tachano nuoyo. Ajoji wuod Nyakach. Ka gin gi Joash Alo. Young millionaire Coca-Cola Kenya. Wuod Sami. Madam Lilian Oyata. Yara Semu. Belilala nyathi jomoko mama. Belilala nyathi jomoko mama. Wende penji nyathi jomoko mama. Wende penji nyathi jomoko mama. Jaber nyaugunja nyathi gi masi mama. Jaber nyaugunja nyathi gi masi mama. Ilala penji nyathi josiaya mama. Ilala kanye nyathi josiaya mama. Jaber duogi mosa nyathi jomoko mama. Jaber duogi nena nyathi ugunja mama. Osiepe donge dwari nyathi ugunja mama. Ahoro Junior ndani ya Ngwasi Studios. Deno Engineer. Wasafi Kenya. Ah. Jaber nyara lego la timiliam. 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 Thumba tera lego siaya kambaba. Thumba tera lego siaya kambaba. Thumba tera lego siaya turugare. Thumba tera lego siaya turugare. Thumba tera lego siaya turugago. Thumba tera lego siaya turugago. Nachinga nyara lego milunga wa. Nachinga nyara lego milunga wa. Nachinga nyara lego milunga. Jeff Ongoro MC Imoso na Deya Beka Mano jatelo. Okeyo nyanguda misinga wuod achieng'. Kelal kanye. Ii. Samoro chunya gombo na teri dala. Samoro chunya gombo na teri dala. Samoro chunya gombo na ADJ Kolo. Samoro chunya gombo na teri dala. Domino beri lala nyathi maherani. Domino beri lala nyathi maherani. Towete bende dwari nyathi maler. Towete bende dwari nyathi maherani. Towete bende dwari nyathi maherani. To nyimine bende penjo nyathi madwaro. Nyimine bende penjo nyathi madwaro. Jaber nyara lego la timni ang'o? Jaber nyara lego la timni ang'o? Jaber nyara lego la timni ang'o? Jaber nyara lego la timni. Okike jamwan, imoso na Brayo. Ah. Ochira tek. Chi mosna Otieno jojes ka un wi pap kanyo. Otieno mosna Origa gi mashine. Ah. Ayugi Ondiwa. Ayugi mosna Uma. Ah. Jakora Mogajwang' machiegni ma en kidienyno mar mbaka mar rupiny ka wantiere kae okinyi ma kawuono wakelo ni mana jathum manyien iwacho ni wakelo ni jathum manyien mano mapok ing'eyo bende wakelo ni moko bende ma ing'eyo e chenro en mar ng'eyo jothumwa kaka watime tich abich ka tich abich wakelo mana mor e dieri kanyo kiwinjo thumbe mopogore opogore be chieng' moro ka Nyasaye omenyo wang'i gi toch komenyi gi toch e yo makare ponono iyudo thuolo mondo mi jothumbe mamoko bende ogweyie iwinjo mana kata imoso na chairman imoso na chairman kani chairman chairman mamoko bende nitie kanyo monego bed ni imoso kata kamano okinyi machiegni okinyi ma kawuono adwa twak kodi achiel kachiel nyaka ang' rom kanyo saa 3 sama ang' watieko chenro okinyi ma kawuono to kaka pile wayango ni jathum manyien kendo wamiye thuolo mondo mi onyisre talanta mare kaachiel koda kang'eyo mage e chenro mag thum wantiere kodi kaachiel kachiel koro nyakwara Mogajwang' ka wantiere kodi kar ka nitie gik mathoth ahinya mosebedo kanyo kadonjonwa mago kokalo e mbui ma opogore opogore okinyi ma kawuono wantiere kodi ka mondo mi wang'e ni jathum masani mwawinjo mana sani mane miel kanyo mane wer ang' okonwa bende ohero miel koso ohero wer koso ohero miel gi wer en kaka jathum mano Aoro Junior wuod Kindu ang' okonwa naneno nyinge moro kumoro bende kata ng'aro ok e chenro nyinga Cleophas Luoja Kisumo kanya kwar Mokeu nyaka Sango sani koro wantiere kar ka wadwa mondo watwag kod Aoro Junior. Aoro Junior machiegni. Erokamano. In Aoro Junior en ng'a? Arwaki ni machiegni e chenro mar ng'eyo jothumbewa okinyi ma kawuono. Okay, Aoro Junior en an man kani kata nyinga ma sirikal ong'eyo iluonga ni Geoffrey Otieno Aoro. Koro Aoro ni to en nying kwarwa. Koro nahero kwarwa ahinya moloyo wuonwa. Koro mano ema atiyogo kata gigena te documents maga nyinga mar Aoro no apia. Koro kana aneno kata kana amua ni mondo abed jathum to nawacho ni wakaw nying kwarwa ni atigo seche moko nyalo gwedha. Koro na neno ni ati gi mano koro ka keto na Aoro Junior to an nyakwar Aoro matiende ni koro an Junior. In e Junior. E kinde mitie kanyo to Aoro Junior kanye? Ponono dala ni kanye? Okay, an wuod Kindu Bay Karachuonyo kamoro ni Kanyaluo Mboga. Sharon Ong'awa mosi. Jodala uni ka. Kawuono nyaka ang' idonje ka ponono. Ka watieko idonjo adonje miele Sharon Ong'awa. E support jadala nitiere kar ka kata kamano dhi nyime gweng' isewacho. Kamoro ni Kanyaluo Mboga. Koro kamoro ni Wipap. Koro mano Wipap no kanyo koro e center wa. Koro kata ka in Wipap kanyo tipenjo ni Kaoro to en kama ong'ere kendo en dala maduong'. Kata nyathi mathin biro teri ni Kaoro to kacha cha. Ber. To koro sani wachako kanyo sigandi mar thum kata safari mari mar thum nichako karang'o? Okay, thum wawacho ni thum en gir juogi. Ng'ato ang'ata ok nyal bedo jathum. Nitiere en mich ma Nyasaye miyo ji. Koro kanonyuola kata are tin na nahero ga wer. Nahero ga wer en mana ni nahero wer iyudo ka natin sana but na join ga kwaya. Koro iwere kwaya? Nawer ga kanisa mane pono? Mar SDA. SDA. Koro kata niwero duol mane ka in e kanisa ka? Nawero duol mar tena. Duol mar tena. Ang'o duoko timore mi i transition kiwuok e kwaya mar SDA midonjo ma wacho ni koro en ajawa koso ma koro ajawa. Ma ajawa. To koro en ang'o manotimore iwuok e kwaya midonjo kama chalo koni? Okay, kaka nonyuola kata kaka ne an nahero ga wer. Koro wer kihero wer to en gimoro kaka wacho ni en gima mich ma Nyasaye miyo ji. Koro are tin na en gima nahero ka nadhi e kanisa nikech nadak gi wayana moro. Koro gin joma nohero weche mag Nyasaye. Koro nyaka nwadhi walem. Koro kane ji obedo mbele kucho wer tawinjo ka mitna. Koro chieng' moro awacho ni ambe watema ne kanyalo wer gi jogi. Koro ing'e ni gimoro kitimo to iwinjo ka ng'ato wacho ni to ng'ani wer gi duol mamit. Koro iwinjo ka moral moro biro ni wacho ni kare gina anyalo timo. Koro noyudo ka ahere, then koro ka nasehere kamano to koro kadongo to nitiere joma nahero kata mano inspire mondo mi adonj e thum. Joma nahero koro kaka nawinjo ka ne ji gocho, ng'ato kaka The Late Uma Basement, ng'ato kaka John Junior. Koro kaka nawinjo ka gigocho tawinjo ka gini ne mitna. Mama nitie jok moko bende mane ka nitiere industry ka ne chako nitie jogo madiero mondo mi were wer ma ponono oket kod mago ma gitimo. Isewacho Uma Basement ponono ka nitiere kar kanyo gi gigo mathoth bende manotimo kar kacha. Jothum mamoko bende ma ponono manojiwi ni idonj kar ka to mae koka ichako kendi koso nisetimo werni gi jok moko ponono ka itimo thumni mar Ohangla. Okay, kaka timo thum mar Ohangla nikech kaka nahero ga to ing'e ni na kama nadake was very strict. Ma nahero thum. Koro napondo ga gotieno. Iwacho kama nidake mano gi jonyuol gi jo nadak noka ok adak gi jonyuol ahinya. Nadak gi wuonwa machielo. Koro kama nadake was very strict ma nok yot kata mondo mi kata kane giwinjo nadhi e thum. Koro napondo ga gotieno nikech nok apondo ni an gi nia marach. To napondo nikech kaka nigo thumno, thumno ne mitna. Aya. Iwacho ni kima be iwuok kidhi lawo thum. Kuonde mopogore opogore kanyo nikech ihero chenrogo mag wer. To thumbe ariyo ma michako gokinyi ma kawuono, inyalo mana konwa ni gin to gin mage, nyike gin mage to kaka wanyalo yudogi bende e mbui kacha. Tang'o mano miyo itimo thumbe ariyo magi ma otugo okinyi ka wachako? Kaka namiyo atimo ka ginene ka biro Nairobi to ayudo osiepna moro manyalo wacho ni noketa e industry. Iluonge ni Awiko kata Wycliffe wuod Akoth. Koro en manoketa e industry. Koro kane wadak kode plot, to nahero ga keto thumbe mag Amiso Thwango. To koro winjo kaka keto thum. Koro kaketo thum, tayawo ufa te kasto ayawo dhoot nono. To koro en be ne en ng'ama nong'ere gi jothumbe. Koro wacho ni to ng'ama winjo awinja thum mag ohangla gi, ng'ani nyalo bedo ne jathum. To obiro to owuoyo koda to kona ni inyalo hero thum. To akone ni anyalo hero. To by that time nitie kamoro mana agoye kibarua. Koro nawacho ni kaka adhi e tich kocha cha, to gicha yani time koro aonge go. But agombo ma kata ka anyalo yudo ng'ato manyalo makorago, agombo kabisa. Koro kane wan kode, okona ni seche moko kata kodhi e show gi ng'ato, to onyalo luonga tadhi. Koro nitiere ma ok ang'eyo gima notimore, but nitiere chieng' manopango harambee, nikech en gi ng'ama omanage, iluongo ni Lizzy Nyaugenya. Koro kano manage Lizzy to nopango ne Lizzy harambee. Koro kopango ne Lizzy harambee, to kona ni omera adwa keti among the guest artist. Takone ni to miketa among the guest artist to an pok agine pok achung' kata e stage, koro ere kaka adwa timo. Okona ni king'e wer, tidhi wer awera. Koro ok ang'e chir manodonjona, but noketa among the artist, madhi harambee, kadhi harambee to luonga. In fact nawer, mawero nyaka wende Prince Inda moko, nikech koro kaka an ng'ama ne chako, koro ago copyright mag ji. Ago copyright mag Inda, ago copyright mag Abende Jachiga. Yes, mago copyright. Mano higa mane kama? Mago, mano higa mar 2021 kata 2021. 2021. 2021. Koro kaka nabedo e stage awer, Koro awer ma jogi ok nena orume. Japiano en ogaga piano. Ok ong'e ni ma ng'ama koko chako wer kata koko biro e stage. Koro an bende courage moro nobedo na nikech an ng'ama nong'eyo wer are chon. Ing'e ni ka in ng'ama ong'e wer, to so long as inyalo dhi gi beat, onge gima nyalo tami. Yes, koro awer awera then ka jathum moro kendo chako donjo, achako agone backup. Koro awacho ni kare gini kare koro anyalo. Koro kawuok kanyo to ng'ama nego ajawa ibiro kora nomera thumbe gi mitna. To kaka okona ni thumbe ga mitna to pok agolo kata thum. Nikech mana adwa dhi golo ge mana perform e stage before adhi agolgi. Koro kaka okona kamano to osiepna manoluonga ni bokona ni nok ang'eyo ni nyalo timo gima kamano e stage. Koro kaka ne gikona kamano to kara awacho ni kare ma gima anyalo timo. Koro amor. Awacho ni ma gima anyalo timo. Koro ne gijiwa, ne gimiya nini, ne gimiya mijing'o e wach thum. Then another thing, ing'e ni sama idwa donjo e thum, to nitiere ng'at moro ma kaka wach ni mentor manyalo inspire. Kibedo piny iwinjo thumbene, to nyalo mori miwach ni do ng'ama nyalo were kaka ng'ani nyalo were. Koro ng'ama no inspire ahinya koro recently en Okoth Jarapogi. Ka nabedo piny tawinjo wendene, tawacho ni chieng' moro abro wero kata onego awere kaka Okoth Jarapogi wero. Yes, mane ng'ama ahero ga sana. Erokamano ahinya. Ng'e maber ni e chenro nyakoro mogi jang'o wayudo thuolo bende mar ng'eye matut. To sani wacho waloso mana matin kae to bende dakika 13 modong' gi watieko kanyo mondo mi wawinj ane thumbe mamoko ma ponono nitiere. Nyaka sani isegolo thumbe adi? Mago nikech nyaka sani pok waneno video moro amora mari, to nyaka sani audio gi ma isegolo gi gin adi? Okay, aonge video moro amora. An gi audio. To gina sani mantie YouTube gin 3. To nitiere mase record mase record manie studio mar on the process. Ma machiegni abro gologi. Mani pod igolo mana audio. Pek mane mantie ponono kata yot mane mantiere golo audio, to pek mane miyudo e golo video ponono higa 2021 kane chako nyaka sani ero higni osekalo kanyo 2. En ang'o manyalo bedo ni timore kanyo e kindego duto ma audio wuok to video ok wuogi? Okay, kadok chien, kadok chien are higa 2021 kana chako. Koro mane mawacho ni nadonje Ohangla industry. Koro kaka nadonje Ohangla industry to nokawa time sana. Kawa time kapok adhi e studio mondo mi adhi agol thum. Nikech nabedo piny an gi paro ariyo, adhi agol thum koso awera gi wach thum. Koro osiepna no ema ne biro siko kona seche te seche te kona ni dhi e studio idhi gol thum kisegolo thum e studio to platform ni bro chakore from there. Kisegolo studio mikete YouTube to ji bro chako ng'eyi, then ichako timo marketing gik moko machalo kamago kamago. Koro from 2021 no nanyalo dhi mana kama ng'ato goye show, seche moko anyalo go backup, seche moko inyalo miya stage kamano kamano. Koro nadwa ni mondo atim mano endo mondo mi ategno. Koro kata kadhi e studio to ok abed ang'o, ok abed gi pek moro. Koro from 2021 nyaka 2022 manyoro nokalo ni, that is mano dwe mar 10 mane koka nadhi dwe mar 10 no mane koka nachako golo thumbe. Mana Madhi kaka nichako record audio koro. Koka achako record audio. Koro kabiro kar video, okay, video anyalo wacho ni audio gi video opogore nikech nitiere pek mantiere kar video. Pek mane mantie? Pek En mantie yor omenda, yor manyo jok magoyi video gi, koso gin jok mane? Okay, anyalo wacho ni yor omenda. Mano e pek masebedogo nikech video ber kiketo e YouTube to iyudo viewers nikech ji ohero gima ji neno, ok gimochung', but gima ji neno maneno kama kama kama, Kama. different places. Ji ohero kamano. Koro gima osetama en yor omenda mondo mi awuog adhi agol, nikech mondo mi igol a quality video ok en pesa matin, awach kamano. Koro dwaro ni ng'ato ikore malong'o. Koro mano e gima pod osetama. Erokamano ahinya. Nyaka sani. Ang'e ni ang' wayudo thuolo bende mar winjo mathoth kantiere kar kanyo wende mapod ntiere kar kanyo. Wasewinjo kanyo ariyo, nitie mamoko bende mapod ntiere kar kanyo. Konwa nyingegi bende ka waduogo to konwa ni kata ne nitiere kaka backup koso ne en jakanyo mane nitiere kanyo mane wero thumbegi duto ma wawinjo okinyi ma kawuono. Ikete mana ka chenro mar ng'eyo jothumbewa timore sani nyaka warom kanyo sa 3 dakika odong' kanyo 10 to watieko. Mano e kidieny man kanyo. Jok mada yudi e mbui mar Facebook ponono ginya yudi kanye e mbui gi kumoro amora kuonde ma inyalo tudre kodi gin kanye? Jok mada luongi kata e show mondo koro idhi e perform kanyo mondo itudi kodgi ginya yudi nade? Okay, joma nyalo yuda Facebook account mara, kidhi e Facebook account mara to tiyo ga Aoro Junior KE. Then YouTube mara Aoro Junior Official. Yes. Aya, erokamano nyakor mag jwang' owero wer masani ka ng'aduogo ang' asomo mana ote mantiere kar kae. Ang'e ni githoth ahinya ka gidonjo e Facebook kachal koda SMS mar Ramogi TV. Waduogo kore mana kar ka aweyi ka kod Aoro Junior mano wuod Kindu ma wuod Nyasango. Wuod Nyasango. Iwuod Nyasango, amba wuod Nyasango. Nyakor mag jwang' nok wapango gini, kata kamano osetimore osetimore, wantiere kar ka. Koro sani aweyi kod Aoro Junior mano wuod Kindu mondo mi wane pado mabiro. Ang' wawinja kacha ni DJ nigi wer mane kaeto bende en mana miel mantiere kar ka. Winjo Eric Okew Kizito wacho ni Cleo miel mana ka Casemiro. Ng'o mipima gi Casemiro kida pima gi Ngolo Kante? Aya, erokamano ahinya. Koro aya DJ keta keta thum kanyo. Koro kisekete wadonjo adonja kode kanyo ka wamiel amiela ka wadhi nyime. Sauti Aoro Junior ndani ya Nyaudo Records. Nokinga wenyasango natugo thuma jakwayo. Jeff Ongoro Kanyaluo Ward MCA. Ne wojo kendo natugo thumba jakwayo. Ikwachi wojo kendo natugo thumba jakwayo. Nowagi desi natugo thumba jakwayo. Nomila dongo natugo thumba jakwayo. Nomila dongo natugo thumba jakwayo. Kiwero lady baby magene ngimana. Nindo ngiwero lady baby magene ngimana. Niwero jaber baby magene ngimana. Nindo ngiwero jaber baby magene ngimana. Kipare ndalo mane waromo jaber. DJ Kolo Kolo Instrumental. Kipare ndalo mane waromo jaber. Kipare ndalo mane waromo jaber. Jodongo goyo bura kane waromo jaber. Jodongo goyo bura kane waromo jaber. Osiepo goyo simu kane waromo jaber. lera mama. Belale ni nyathi jomoko nyathi gi wili yora yo. Were nega kionge lera mama. Ah, belale ni nyathi jomoko nyathi gi wili yora yo. Were nega kionge lera mama. Simpe penja nyathi jomoko nyathi gi wili ni kureba. Loko tama kionge lera mama. Simpe penja nyathi jomoko nyathi gi wili ni kureba. Loko tama kionge lera mama. Wede penja nyathi jomoko nyathi gi wili ni kureba. Wiya kuote kionge lera mama. Wede penja nyathi jomoko nyathi gi wili ni kureba. Wiya kuote kionge lera mama. Ah. Lizi Lizi Nyaugenya Imosona Awiko Udakoth. Mindo penje nyathi jomoko nyathi gi wili ni kurema. Wiya kuote kionge lera mama. Mindo penje nyathi jomoko nyathi gi wili ni kurema. Pi wang'e chwer kionge lera mama. Wuon penje nyathi jomoko nyathi gi wili ni kurema. Pi wang'e chwer kionge lera mama. Ah, wuon penje nyathi jomoko nyathi gi wili ni kurema. Pi wang'e chwer kionge lera mama. Sami onge nyathi jomoko jochiende chanda mama. Jogi dwaro nando jochode mama. Sami onge nyathi jomoko jochiende chanda mama. Jogi dwaro nando jochode mama. Dogi nena nyathi jomoko nyathi gi anda mama. Ola dwari nyathi jomoko mama. Dogi nena nyathi jomoko nyathi gi wine mama. Ola dwari nyathi jomoko mama. Dogi lokna nyathi jomoko nyathi jomwini mama. Sami onge tachando. Daudo Records. Nyadundo wejo kendo tumchandaga. Nyadundo wejo kendo tumchandaga. Nikwachiwo nyasango tumchandaga. Nikwachiwo nyasango tumchandaga. Nikwachiwo nyasango tumchandaga. Tugini biro godhiambo tumchandaga. Thum biro godhiambo tumchandaga. Nigini mona nindo tumchandaga. Nigini mona nindo tumchandaga. Tugini mona chiemo tumchandaga. Nigini mona chiemo tumchandaga. Tugini mona chiemo tumchandaga. Stella Brenda Uchi tumchandaga. Osna Lynn Ramogi Ochira Tenga Libi Bakani. Niwe yawere nyako nyathi mahero mbasna. Onyango Andare. Jaber nyaubunja nyathi mahero mbasna. Jaber nyajosiaya nyathi mageno ma. Jaber nyajosiaya nyathi mageno ma. Nibe nidugi nena nyathi mahero ma. Jaber dugi dala nyathi mageno ma. Jaber dugi dala nyathi mageno ma. Tonele yudi kure nyathi mageno mama. Jaber chiemo kure nyathi garosi. Nwere kore tieko tiparera mama. Nwere kore tieko tiparera. Nithumu kore tieko nyathi gi masi. Jaber duogi nena nyathi jomoko. Nithumu kora ng'ado nyathi jomoko. Ni banjo kora ng'ado tachano nuoyo. Ni banjo kora ng'ado tachano nuoyo. Aya nyakwara Moga Jwang' koro watieke kanyo wantiere kae kod mano Aoro Junior wuod nya wuod Kindu ma wuod Nyasango. Sango kata yudo ote mawuok Sango to koro gin mage. Mano kinde mantiere kar kanyo. Aoro, Yes. Sango kacha inyakwar ng'a? Okay. Kanyalo wacho. Eh. An okew pinje ariyo. Aha. An okew Sango Nyakach. Aha. To an okew Awendo yani Masai. Aha. Koro kwarwa Mhm. ne gidar chon. Mhm. Giwuok Sango gidhi Awendo. Kamano. Koro kuno ende mane gidhi gigede Mhm. kocha jodak ng'eny. Kuno ende mane gidhi gigede koro sani gin jokono. Mhm. Koro origin Mhm. kama ne giae to en Sango. En Sango. Aya, kaw thuolo ni yore ote ariyo adek mago mantiere kar kanyo gi jogo duto manenowa kuonde mopogore opogore inyalo mana oro ote mantiere kar kanyo ponono ote mari ne jogo ma itiyo godo e sekta mar thum gi mamoko kaeto bende ang' watiek atieka kacho kaeto bende ang' ikonwa nikech onge microphone ang' ikonwa ni jamiendi ni to koro nyinge en e manager koso en ng'a erokamano machiegni. Erokamano. Okay, ote ka kanyalo oro Mhm. Aoro ote kata achiwo mos ne jodala ma Wipap. Ang'eyo ni nitiere joma nena sani manie wang' jowi sani manena. Achiwo ote kendo amosou kendo akwayonu hawi maber. Ka wan Wipap kanyo wan gi Chira Teng' mago osiepe manyalo wacho mang'eyo ni koro neno. Aya, erokamano ahinya. To jamiendi nyinge ng'a? To otiyo mana tij miel kende koso en gi role moro e band mari? Mana mapiyo wadwa kawo wach morikore ni timore Migori sani. Okay. Koro ma wan go ka niluongo ni John Steve Ochong. Mhm. En ema wasebedo kwa konyore kode Mhm. e industry mar Mhm. music kae. Mhm. Okonyo e weche mag management giendi. Mhm. Yes. Erokamano ahinya. John wagoni erokamano kaachiel koda ka Aoro Junior kuom thuolo mar twak kod Ramogi TV okinyi ma kawuono. Ote medo donjo kae mathoth ahinya kod Ramogi Jwang'. En ang' waringo wadhi e county ma Migori. Kata kamano MC Junior David Omondi ang' wayude kacha achiel kachiel kaachiel koda ka Oduor Veronica wacho ni amin Cleo thum mit. Boni Ndede wacho ni count me in from Oyugis town. Antiere chenro. Aya, wacho kanyo ni umiel ahinya aneno ka wuok Nyalenda puoch gi pak aoro ne Aoro Junior owacho kanyo Ramogi ler. Biendo bende omosou kanyo e studio gi Shalton Osele Kogelo Nyalenda. Aya, mor kodi ndimbo ni ndende mano baba yawuoyi. Erokamano ahinya Baba Boys kuom yudo thuolo mar neno wa okinyi ma kawuono. Jogo maloso kar kacha Eric Okeyo Kizito. Cleophas wuod Kanyakwar miel mana kaka Casemiro nasekale kar kanyo ka ng'awach gimomiyo miel kaka Casemiro. Ngolo mayom Euphemia Okelo bende nie chenro. David William Magani, erokamano Eric Ogola, David William Magani pod nika, Jacqueline Akinyi, Maureen Daniels wacho ni en e chenro kachiel kachiel. Wagoni erokamano nyaka mantiere kar kae. Oriti masani ng'e ni pod thumbe untie kar ka, wabiro yudo thuolo mondo waketgi e Ramogi Radio, kapod warito video mondo mi wakel video e Ramogi TV, pod wantiere kar ka. Erokamano ahinya. Nyakwa Ramogi Jwang'a wawegi kanyo, ote pod medo mana donjo, ote thoth ka wantiere kodi okinyi ma kawuono. Ang'e nitie gino matimore e county mano ma Migori. Wach madonjo nyaka sani ji 4 ochiel kod magina ma otho ma owito ngimagi e kinde mane nitiere rakruok mano e kind obila kaachiel koda ka jogo mane nitiere liel makamano mago monas ma bende nitiere kar kanyo mano ochopo kata e Sibania police station mane koro girwacho mondo mi owe jok moko kanyo mantiere kar kanyo. Watudane gi George Juma ka entiere county ma Migori. Omiwa ne chal mar wachni en ang'o motimore kotenore kod nek makamano mag ji 4 go ma ochiel kod magina mano ka gintiere kanyo e county ma Migori. George Juma, miwa ne chal mar wach ka entiere county ma Migori okinyi ma kawuono. Ang'o mosetimore nyaka sani? Erokamano Cleophas, awinji makare ka bende nyaka sama wuoyi ni antiere e bomano ma Isebania. En kama bende lipot mwaseyudo en ni midhiambo manyoro ji 4 nochiel kod magina kod obila. E rakruok manobedo e kind obila kaachiel kod jopiny. Ka bende jopiny owacho ni gin jogo moriko ni ogolo ringre ja ohala moro ma jahigni 38 mane onegi kod jo mahundu chieng' ngeso mar juma mokalo. Ilero ni jopiny gi ne owuok kane gisegolo ringre ni e kar kano ringre mar Akidiva. Ema bang'e kane gisetere e kanisa kama nilamo ne ringre ni, ne giduogo e stesend obila ma Isebania kama ne gimonjo ka gimanore kod kite kaachiel kod gik mamoko moting'o runge kaachiel kod moko. Bende obila lero ni nochunogi koro mondo koro ne giti kod lisas mar riembo joma bende nomonjo police station. Ka bende kama wantie sani waneno king'iyo kata mar dirisni mar kama ikane bunde mar polise oto duto king'iyo ofis mar OCS bende kiyo to bende ma polis yango ne ma koro nochunogi ni sama koro jopiny koro nomonjogi ka bende jopiny gi nomonjogi kaluwore kod nek mar johala ni. En ywaruok mok ochako chieng' manyoro ka nochakore chieng' Jumapil mar juma mokalo bende jopiny manitie kod ich wang' nobedo kod ng'anyo e chuny bomani ma Isebania kane gikwedo moko kuom obila kiwach ne ok gisetiyo makare e geng'o weche mag rochruok mag arita kwe ma osebedo e bomani ma Isebania. Bende ne owe ka jo ohala achiel no nonego kod noneg kod jomahundu bende nyaka sani koro pok oyangi. To bende bang' ng'anyo machal koda mano bura nobedo e boma ma Isebania chieng' wuok tich mar jumani kama be jotelo mopogore opogore jotend siasa jotend obila nobiro kod johala kane gibedo piny winjruok ne obedo ni moko kuom obila koro nyaka gol e bomani ma Isebania kendo itero kama chielo. Kachiel kuom obila madwaro ni mondo koro noloki en OCS ma Isebania. Ka bende okinyi sama donjo kani wawuoyo kod OCS ka bende oseyango ni en owuon chenro mar kawo okang' ma koro iloyo kod kama chielo dhi nyime. Kendo wayudo ka OCS manyien osechopo kae ka koro wilo chenro koro machielo donjo to moro dhi. Ka bende ilero ni jopiny gi odiochieng' omiyo koro nye gimonjo kae nye gibiro to gineno ka OCS mana gidwaro mondo koro oloki cha nye pod gineno kata bende OCS wacho ni en owuon oseloke ma be chenro mar lokruok ne dhi nyime manyien osedonjo ma jopiny owuon to ok ne pod nyang'eyo pod ne neno ni OCS to koro pod odagi dhi kuma onego bed ni koro oseloke. Ka bende mae ma koro nokelo ywaruok no ma bende nyaka sani koro ilero ni nokelo tho mag ji ang'wen. Ka bende ilero ni nyaka sani moko kuom obila maromo adek bende noyudo hinyruok e kind rakruok mane obedo e kind obila kaachiel kod jopiny. Boma ma Isebania kata Kuria mangima e kinde mar romo dweche ariyo mokalo weche mag arita kwe ok osebedo makare. Ka bende kwan ji maloyo ang'wen osenegi kod jomahundu. Ma bende obila osebedo kalero ni ng'enygi bang' timo mahundu machal koda mae kata bang' nek giringo gidhi e pinyno mar Tanzania. Ka bende buche osebed ka igo mopogore opogore kod jo ohala kaachiel kod tinde arita kwe. Mano weche mag arita kwe koro jiw e gwenge mag Isebania kaachiel kod gwenge mag Kuria mangima. Ka bende sama pod wantie kae pod watije kendo obila bende ikelo ne chopo kae mar lero ni to kochakore kawuono ang'o ma idhi tim mano weche mag arita kwe koro bedo makare e gwenge mag Isebania kata Kuria West mangima e tong' mar piny Kenya kaachiel kod Tanzania. Mana ahinya George Juma, ng'e maber ni mano bende wach ma iluwo makare kendo machiegni ahinya ka intiere e kaunti ma Migori kar kanyo. To kapo ni pod intiere kar kanyo nyaka sani kata kapok aweyi ma idhi, ponono chal mar wach en nade kanyo kata bang' kosechiel ji ang'wen go kanyo kod magina. Pod oganda nitiere alwora mar tesend obila no koso oganda osewuok. To obila bende ma ponono ma iwacho kanyo bende iseloso godo girito alwora no e yo machalo nade nyaka sani. Jok mane gitemo golo pod gintiere iye kacha koso odargi kata otergi kuma opogore. Okinyi sama ne wadonjo kae ne jopiny ne nitie mabed ni nitie alwora mar tesend obila kae. Kata kamano waneno ka nyaka sani koro gisewuok. Wera ni kwan mag obila bende koro jiw e alwora mar police station ni. Waneno ka nitie kata obila mowuok e gwenge mopogore opogore bende koro osekel ka mar chiwo wechego mag arita kwe. Ka bende sani waneno ka gima koro joma ne oluoro ka gi koro osewuok. Koro wang'iyo ni to romo ma bende koro ichano ni nyalo bedo e kind obila ni ang'o modhi kelo bende jopiny dhi yudo gima bende ne gidwaro. Ka bende koro pod wan ka mar ng'iyo ni to kochakore kaka dhi mbele weche mag arita kwe dhi bedo nade. Kata mano sama wuoyo no ka bende jopiny koro onge kae wageno ni samoro koro mae dhi kelo kwe. Waneno ka jotend siasa opogore opogore achiel kuom waneno ka jalup gavana ma Migori Joseph Maidi bende nobiro kae kinde machuok mokalo. Kata kamano waneno ka gima owuok ka bende igeno nodhi duogo kae. Ka bende igeno ni nyiso ne romo nyalo bedo e kind jotelo mag kaunti ma Migori kaachiel kod obila mar yango kata ng'eyo yo ma inyalo tigo weche mag arita kwe ma bende osebedo koro e gwenge mag Isebania. Agoni erokamano ahinya George Juma kuom miyowa ripot ne yo makare. Gima bende ang' waluwe bende e chenro mar mbaka oromo ka nitie gimoro amora manyien ma wuok ang' waduogo iri kanyo mondo imiwa ane chal mar wach ne gin kanyo to jodak e kaunti ma Migori wacho nade kaluwore gi mago bende ma otimore kanyo e Isebania mano ka gintiere kanyo e tesend obila no ma Isebania. Nyakwara Ramogi Ajwang' ang'o ni mane ma ang' wawe kar kanyo mondo mi ka ang' waduogo ir George Juma ang' omiwa gik manyien ma ponono osebedo kacha ka timore achiel kachiel kawuok e kaunti ma Migori. Mane makelo wa e giko bende ka wantiere kar ka ang' wayude chenro machielo ka wantiere kar ka. Sani koro ka watieko Sharon Ong'awo donjo kanyo kod chenro mano mar chal mar fwambo e kidieny mokwongo mano mar mano ka warango chenro mar mbaka oromo tielo mokwongo Sharon Ong'awo dhi kelo. Pod antiere kana kelo ni chenro mar ng'e jothumbewa nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanyakwar ma okew nyaka Sango. Nyasaye mondo oriti aduogo kodi e twak mar ariyo e mbaka oromo. Kik idhi mabor. partner with communities across all 47 counties. We partner with people through the values we share, the people who inspire us, and the lives we continue to touch. Because when we unite, there's nothing we can't do. Yuo yie wich mang'ich mos ka itang' nimar yie wich ma kamago gin mayomyom kendo nyalo chot e yo mayot. Jatelo manobiro kae nyoro, odwa riwo arus kodi. Hera motwere kidi lwanda omuoch e kind osiepe ariyo. Ji te ng'iyi. Neno no kende ok nyal romo. Wange gi nyaka. Miriambo thinyore e lela kendo kelo mirima kod lit. An ang'e ni do ng'at maber kaka kaka Bende anyuola kod osiepe nyalo donjo e kind osiepe ariyogi? Bedi. En ok ohera kata matin. Inyalo chopo kanye gi jal ma ihero kiling'ling'? Ne Suresh ni oko, ibende bi wadhi. Ng'at ma bo kendo Pragya, ng'ano nigi hawi. Kik iwe ma ok ineno sigana mar hera motwere mar Kum Kum Bhagya. Ok anyal yudo yo manyalo wachonigo ni aheri. Yud chenro mar Kum Kum Bhagya gi dholuo sani koro e View Sasa. Tabaro King. Sango nini bandiko? Mbote mingi baninga. Machiegni uru nyikwa Ramogi Ajwang' e wang' jowi mar Ramogi TV ma entie Dero. Iluongo ni rumba at room temperature. Every Saturday nyakwa Ramogi Ajwang'. Inyalo oro request mari. Ote machuok 2 3 6 0 0. Luonga ni boy handsome woman away. Aruji bed and breakfast. Luonga ni Stella Brenda Ochieng. Nyinga en PDG Papa Vic. Seki seki mwinda ya motema nawe ni fidelite. Kit oganda chano timbegi. Kit ngima mar oganda duto lure kod kido. Dholuo wacho niya, ng'ama ite olirore en ng'atno endo moseneno ketho mare. Dhok. Wan gi dholuo mar kendo, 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 to gi kendo. Wan gi din. Chike. Wuonu nyaka siem ni tim ma. Gima owachono biro kelo luor. Winj ka wagoyo sigandwa. En adieri ni pigni ka miyo moket gweng'ni oluokorego to ok odhi. Wamor kanyakla. Joluo wan gi kitwa kod timbewa. Un un un. Gin gin gin. To wan wan wan. Ngeso ka ngeso, sa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. Kit thumbe ma wakelonu otenore e ndhadhu maggi. Ka wakikogi makare, yud thumbe mihero ma pacho ka kod pinje maoko. Yud thuolo mar winjo thumbe manyien e chenro mar pado manyien mabiro biro ni wuok tich nyaka ngeso chakre saa 5 okinyi nyaka saa 6. Kik ibari e chenro mihero e wang' jowi mari mar Ramogi. Chulo kuoro. An adwaro mondo atimni malit mana kaka nitimona malit kuom higni 15. Miriambo. Jamriambo? Mano ng'ama jamriambo? Bedo gi kiawa. An adhi pando nyathi mararacha ni e kula man kae ni. Gik ma osekalo timore kendo. Onge keny moro amora madhi timre kawuono. Thapki pod en sirono ma siro joot. Mama samoro in geno mari oserumo. To an geno mara pod nitie. Kotemo mondo adiera ong'ere. Ang'o momiyo in itimoga gik maricho seche te? To kwe obedie ot. Anyuola ilosoga mana ka ka ute uheroru to anyuola kende manyalo loko dhano mondo chal kaka dhano. Thapki wuok tich nyaka tich abich saa 2:15 otieno mana e Ramogi TV. Jishindie Smart TV kwa Shabiki.com kila wiki. 100 bob kwa game za leo, 2 Smart TVs to give out this week. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Nyakwar Mgajwang' dakika en 18 tok saa 3 mar okinyi kamoro amora mintiere machiegni e chenro mar Mbaka Oromo. An ka mano mar keloni chal mar fwambo bang' ma nyawadwa Cleophas Oluoch biro bedo ka donjo gi twak e chenro mar Mbaka Oromo. Weche duto te ma bende jofwambo magwa biro bedo ka luwoni odiochieng' ma kawuono duto ma bende ibiro bedo kiyudo e weche magwa manyien chakre migago, ang'ich welo kanyakla kod mano mar oimore. Wachak ane chal mar fwambo gi kaunti mano ma Kisumo. Nyakwar Mgajwang'a nitiere moko kuom MCAs ma bende niyiero kaka japiny. Achiel kuom gi en mowal e kaunti ma Kisumo kaachiel kintiere e kaunti ma Kisumo niyiere ma bende gi sani iseyo gi ni ok gisebedo ka gidhi e rombe mano e od bura e kaunti mano ma Kisumo. Gi sani mano speaker mano mar County Assembly ma Kisumo Elisha Oraro bende gisani koro golo koke ka bende ochiwo siem ne MCAs ariyo ma kamano ma bende osekoso mano mar dhi e romo e County Assembly nyadiboro kok ginyisgi gimomiyo ni ok gidhi e rombe ma kamano. Achiel kuomgi Nyakwar Mgajwang' mano en MCA ma Masogo Nyangoma mong'ere kaka Habil Nyasuna kanyakla kod MCA men nominated kata mowala mong'ere kaka Kennedy Ajwang' ma bende iseyo ni kuom thuolo mano mar sittings kata mana rombe 8 pok gisedhi e County Assembly mano ma Kisumo. Koro gisani Elisha Oraro wacho ni pok gindikone mano mar nyisogi ginero ma bende omiyo pok gidhi e rombe ma kamano. Sani koro nyisogi mar mondo mi onyise ginero momiyo ok onyal thichogi oko e tijegi mano kaluwore kod kombe ma bende gintiere godo. Koro onego bed ni ooro negi ote ma kamano ka bende owacho ni kapok ochopo chieng' tarik 1 mano mar dwe mar 6 onego bed ni gioro ote ma kamago. MCAs ariyogo ginero momiyo ni pok gisebedo ka gidhi e rombe e kaunti ma Kisumo. Obok moro amora bende onge manyiso gimomiyo ni ok gisebedo ka gidhi e rombe ma kamago. Mana kaparo ni County Assembly ma Kisumo nitiere kod rombe 3 mano e juma. Gijabago romo mano chieng' tich 2, chieng' tich 3 kanyakla kod chieng' tich 4 mano mar juma ka juma. Kopogore gi Nyakwar Mgajwang' mano en wach ma bende biro bedo kwaluoni machiegni. Ponono ni MCAs ma kamano biro bedo ka chiwo gimomiyo ni pok gisebedo ka gidhi e rombe ma kamago. Kopogore gi mano, ka wantiere e kaunti ma Kisumo e gwenge mag Nyakach nitiere wach moro malit ma bende timore odiochieng' ma kawuono. Alam itimo ne ringre 6 mago mag familia achiel mano e gweng' ma Sigoti Nyakach. Kinyalo paro masira moro ma bende notimore chieng' tarik 5 mano mar dweni e kaunti mano ma Homa Bay e gwenge mag Kanyadhiang'. Masira ma kamano nowe ka ji 7 ne owito ngimagi ka bende ji 32 ne oyudo hinyruok ma koni kod kocha. En mana ni e kind ji 7 ma kamagi 6 ma bende notho e masira mar apaya ma kamano, 6 kuomgi nowuok e familia achiel, familia ma bende wuok e gwenge mag Sigoti mane e gwenge mag Nyakach e kaunti ma Kisumo. Koro odiochieng' ma kawuono alam makende ibiro bed ka ibago mano mar timo kopo, alam mar kopo mogik ne ringre 6 ma kamago. Kanyalo mana paro ni masira ma kamano bende notimore kinde ma bende nagidhi e liel moro e gwenge ma kono. Ka bende masira ma kamano notimore Pala Junction mane gwenge mag Kendu Bay, apaya machomo Homa Bay. Koro kama bende nagidhi e bas mano mar sikul moro mong'ere kaka Gu Secondary. Koro jofwambo magwa e kaunti ma Kisumo biro bedo kaluwonwa wach ma kamano. Mos ahinya ne familia ma kamano. Kopogore gi mano, nitiere nyaka e kaunti ma Migori, nyawadwa George Juma noseloso kanyo gi Cleophas Oluoch. Po nono ni nok iyudo wach ma kamano e kaunti mano ma Migori e gwenge mag Isebania, bende nitiere wach moro kotenre kod nok mar arita kwe. Ka nyaka sani nitiere ji 4 ma bende nochiel gi magina. Ing'e gimomiyo nochiel gi magina? Nikech arita kwe kata mana nok mar arita kwe osebedo e gwengego mag Isebania. Koro na nitiere pogruok mar paro mane kind jogo eko ma bende nadhi e liel mano mar iko achiel kuom ja ohala moro ma bende nochiel gi magina gi jonjore juma mokalo mane gwenge mag Isebania. Koro nwaseneno kata mana nok mano mar arita kwe ka bende jopiny jodak nowuok oko karomre margi ka bende na ging'anyo kaluwore gi nok mag arita kwe ahinya ahinya e kaunti ma Migori. Koro nitiere ja ohala moro ma bende ne onegi gi jonjore. Koro odiochieng' manyoro na nitiere jogo eko mana ywage kata mana monas mano gi dho ngere, jok manochokore e liel kana bende natimo kopo makama kana gisegolo ringre mane kar kano ringre. Kamano bende na gidhi nyaka e tesend obila mag e gwenge mag Isebania ma gichako bayo kite. Koro okang' ma kama nomuomo obila. Obila bende koro nowuok oko mano mar rakore gi jopiny makama. Nyaka gi sani ji 4 nochiel gi magina. Obila achiel bende nitiere kod hinyruok ma koni kod kocha. Ma en wach kata mana report ma bende nogol kod komanda mar obila mano mar sub county ma Kuria West mong'ere kaka Kleti Kimaiyo. Koro wach ma kamano George Juma e county ma Migori luonwago e yo machiegni. Obiro bedo komiyowa kuku mar wach ma kamano mane weche magwa manyien chakre Migago. Kopogore gi Migori, waring nyaka e county ma Mombasa. E kaunti ma Mombasa nyakwar Mgajwang' bende nitiere ywaruok ka ahinya ahinya e kind gavana mano ma Mombasa Abdul Samad Nasir kanyakla kod kembe ma bende osebedo ka chiwo kony e kaunti ma Mombasa. Gisani pogruok mar paro biro ka bende kaunti ma Mombasa kotelnegi kod gavana margi Abdul Samad Nasir bende nochiwo siem ne kembe duonde ma bende osebedo ka chiwo kony ne oganda kanyakla kod kata mana osuptande e kaunti ma Mombasa ni kapok gichiwo kony ma kama nyaka county government ng'e, sirikand kaunti nyaka ng'e. Koro kuom ranyisi nitiere kambi mano mar simiti ma Mombasa ma bende jachiwo ga kony e gwenge mopogore opogore e kaunti ma Mombasa, kony ma bende gijachwalo ga nyaka e osuptande mopogore opogore. Koro gavana ma Mombasa ogolo koke owacho ni kapok uchiwo kony ma kama nyaka sirikand kaunti ma Mombasa ng'e, to osuptande be kapok okony mano moriwo Coast General Hospital kanyakla kod osuptande mamoko nyaka nyisgi ni bugo ni kanye, en ang'o ma gidwaro kapok jok machiwo kony ochiwo negi kony. Koro ywaruok ma kamano osebedo nyawadwa e kaunti ma Mombasa oko luonwa wach ma kamano. Adwa ni watiek gi wach moro ka. Ing'eyo Duncan Ochonjo ma bende en achiel kuom jogo eko ma bende osebedo ka tiyo ahinya ahinya e kambi ma kama, mano kambi mar Royal Media Services, osebedo ka okelo kipindi mano mar Nyakochia. Notho mano juma mokalo, mano chieng' tarik 11 mano mar dwe mar 5. Koro onego bed ni itimone kopo mogik odiochieng' makiny. Ik mare ibiro bed ka itimo mana e gwenge mag Nyakach odiochieng' makiny. Ka in jahera mano mar Nyakochia e TV mar Ramogi, aparo ni ing'e Duncan malong'o. Nosebedo kotuore, kata kamano notho mano chieng' tarik 11 mano mar dwe mar 5. Kopo mare ibiro bed ka itimo odiochieng' makiny. Koro pod waoro ote mag kuyo kanyakla kod mos ne anyuola mar Duncan Ochonjo kanyakla kod osiepe mage. Kok manyakwar Mgejwang', weche mabende biro bedo kwa luoni duto te ibiro bedo ka iyudo ka gikanye makelo wa e giko mano mar chal mar fwambo. Bende jatend piny Kenya mano William Ruto bende igeno chopo mare odiochieng' ma kawuono e kaunti mano ma Meru. Wach machielo ma bende obiro bedo kwa luoni machiegni en romo mano mar od bura mar Senate ka bende odiochieng' ma kawuono bende igeno chopo mano mar Kithure Kindiki mano jatend migawo mochung' ne weche mag arita kwe pacho kaendi bende igeno chopo mare e nyim od bura mano mar Senate ka bende ang'e ni ibiro bed kida dhoge ahinya nyaka luwore kod chal mar arita kwe e pacho kaendi. Odiochieng' manyoro ne nitiere gwenge mag Kilifi ka bende chenro e okang' mar 2 mar baro ringre ma bende noyud juma mokalo e gwenge mag Shakahola bende natimore. Koro wechego duto te wan iti wan wang'i wabiro bedo kwa keloni. Gisani sa aneno koseringo mapiyo dakika 26 tok sa 3 mar okinyi. Nyawadwa Cleophas Oluoch donjo gi twak e chenro mar Mbaka Oromo. Twak en kotenre kod lalruok ma dibed ni odhi kotore, dibed ni osebedo kolwar e lwanda. Wechego duto te Cleophas Oluoch biro bedo ka poro. Entiere gi welo ma bende osechopo. Koro kik idhi mabor. In what is now Kenya's worst drought in 40 years, over 5 million Kenyans are facing starvation. And almost 1 million children are staring into an uncertain future due to hunger and malnutrition. The situation is predicted to get even worse in the coming months. Our time to act is now. We have always been there for each other in the spirit of togetherness. One people, one nation. Together, we can help children in the worst hit counties to have a tomorrow to look forward to. Every help counts. To send your donation, dial star 802 hash on your phone or visit www.saidika.co.ke. An initiative of Kenya Red Cross Society and Saidika. This June 3rd, you get a dose of entertainment with Vibe ya Embu Afropiano Edition pale Njokiri Grounds. Halafu kuna Mombasa Youth Awards on June 8th at the Afra Hall. And that's not all. Prepare your taste buds for a sumptuous Nyama Bomba Festival Throwback Edition on June 10th at the Ngong Racecourse. It's gonna be lit. Log on to viewtickets.com or dial star 487 star 6 hash and get your tickets now for an epic month of entertainment. Wabiro kelo pak e nying Jehova. Haleluya, maler, maler, wamiyo Nyasaye duong'. Ma en Nyasaye manyiso luor. Sabato ka sabato, wabedo gi thuolo maber ahinya mar pako Aye, wuod dhano biro hudhwa. Aye, aye, wuod Nyasaye biro. kendo lamo Nyasachwa Tembe mager ka obiro ne an gi wende Nyasaye mondo in ikonya. kod wach Nyasaye Tamor gi Yesu Kristo ni wuod Nyasaye ni ng'ama oketo genone kuome ok nyal lwar be ok nyal neno wich kuot. e Injili ngima. Ngeso ka ngeso, chakre sa ariyo okinyi e Ramogi TV. Onge gima diloya. Sa asaya ma wagamo muya, wayudo ngima. Sa asaya ma wayudo rieko, wareso ngima ng'ato. Ductus arteriosus onego bed ni lorore, foramen ovale onego bed ni lorore. Penj laktar kelo ng'eyo matut, gero oganda gi puonj mok inyal yudo kumoro amora mag weche thieth. Diwacho ni en gima koyud chon Yeah. tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo moluwore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani kata inyalo ywa tol e nambani. Riwri kod Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich sa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Mae e chenro makeloni gigo mamit. Gikeloni weche mamolo e pacho ka Be lo nyanya kach nyathi jungu ng'ato gero ot mochung' gi chama. Gima wuok e pinje maoko. Itoni kia ka to koro Paris. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Mana kuom nyithindo ma aneno go sani. Winjane janyuol. Winjo janyuol en gima ber ahinya. Timne ng'ato gima imbe kotimni to niwinje maber. Yud danje maliet. Inyalo kwayo thum kidwaro ma kaka Talanta bro goni e studio kaendi. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich sa aboro odiochieng'. Ibonuo chakre sa abich otieno mane Ramogi TV. Ngeso ka ngeso en chieng' mor ne nyithindo. E chenro mar rogo mar nyithindo saa adek gokinyi. But success in excess. Podi wadhi nyime kendo wadhi medo mor nyadichiel, nyadiriyo, nyadidek. Waseyudo miel manyachon gi manyasani, tedo, katiratira, tugo gi gik moko mang'eny mabeyo beyo. We wayud mor gi ilo kaka rogo mar nyithindo. Kikelo ni kod Lox Ponde, Sally Kosgei Odhiambo to gi Josephine Achieng'. Rogo mar nyithindo, ngeso saa 3 mar okinyi to ibonwaye Jumapil saa 8 mana e Ramogi TV. Masema chake na kuromoga jwang moto kama pasi iluongo ni moto ebele. Dhano mor kabisa fan page mar Ramogi TV, dhano ng'eny kae kabisa. Kidonjo thum ma serious ikete ngoma owake. Under the pressure, under the pressure, yeah, under. Kete mana ka kod Papa Vic. Ngoma wake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo nyaka saa 12. Microphone testing 1 2 3. Hello. To cut the long story short. Kapo no tiri wako sani bi ionge ikomno ng'ama eri onge. Nyakoro mogo jwang' machiegni oyawre kendo wantiere kae chenro mar mbaka oromo goye mbaka ni kodi iwacho ni mbaka ni ber mana ka wantiere kodi kachiel kachiel ka nyaka sani warwakni mar wada loso e chenro mar mbaka oromo wada goyo mana sigana ni kodi ka wantiere kodi kachiel kachiel en wechegi mago mag twak mabende wasebedo kata ka warango kendo waneno gi are ne ng'anyo mag Azimio la Umoja ne chakre ka gidaketo sirkal tesre kendo ka giywago gigo ma opogore opogore. En ang'o ma osechopo nyaka sani? Ywak maggi gin mage? Iwach nyaka sani gin gi ndalo 6 ma gichiwo to gin mage bende? Odiochieng' mano chieng' tich adek nitie gino mane gilose achiel kachiel mano ka gintiere e Nairobi kar kae ng'ur margi ne gin mage ka giwacho nyaka sani gichungo twak ma kamano e kind Azimio kod Kenya Kwanza. Kaeto bende ang'eyo maber ka chenro dhi nyime ang' wayudo thuolo mar go tarubin kendo warange ni okenge mage moseketi ma nyaka sani oganda nyalo bedo ni wacho ni magi ne gidwaro, magi osechopo kare, magi ok nyalre, magi ok tim e twak, magi de tim mana e od bura, gik mathoth mantiere e twak ma kamano. Okinyi ma kawuono antiere kae kod jolony e weche mag telo kod mago bende mag siasa, wadago tarubin kowuok e counties bende ang' wayawnegi thuolo mondo mi gimiwa pachgi mano ka giwuok e counties gi duto ma Kisumu, Mabei, Siaya, Migori nyaka sani nyaka Ramogi Ajwang' twak ma kama gore Lwanda geno ni kanye resruok biro wuok kure bende dwaro resruok adieri ka gigo ma koro wacho ni nengo ngima nyaka dog piny kama giwacho ni mida rang e yo mapiyo piyo en ang'o manyalo timore gigi duto antiere ka kod wuod onagi kaachiel koda ka nyiluo ma wiyegi bende ler ahinya wadago mbaka mbaka ni wabiro goye nyaka kodi e county kama nitiere kar kacha chak gi studio marwa ma Nairobi ka an gi jalony e weche mag telo kaachiel koda ka jasiasa osebedo e pap mopogore opogore en gi lony e weche gi mag telo kod dongruok mag oganda kaachiel koda ka kaka oganda bende nyalo dak kama moro amora ma untiere mag e gwenge e bombe iwacho ni telo bende nyaka bed ni itimo e yo machalo nade antiere kae koda Recho Omolo. Recho Omolo machiegni. Erokamano Cleophas. Thank you. Achiewo maber kendo wamor nenre kawuono. Wamoso jothurwa duto ni oyawre kendo Ruoth opaki. Aya, opak Ruoth. Mano Recho Omolo nyakora Ramogi Ajwang' kama chalo antiere kae koda Philip Ande. Philip Ande arwaki ni machiegni e Ramogi TV okinyi ma kawuono. Erokamano Cleophas. Amos nyikwa Ramogi mantie thurwa ka kendo diaspora ni misawa uru, amos jo Kisumo noyawre uru, amos jothurwa jo Kisumu East gi jo Kajulu noyawre uru jodalawa chiew nade. Ageno ni gichiewo makare nyakora Ramogi Ajwang' Philip Ande Janon weche mag siasa kaachiel koda ka chenro ma opogore opogore kaka inyalo ketgi e tim ka irango sirkende mopogore opogore bende en achiel kuom jotelo mag ojende mantiere e kaunti ma Kisumu e piny Kenya bende en gi lemo mopogore opogore ka olose lo rowere e kidienje ma opogore opogore. Erokamano nyaka obedo thuolo wuok ka Kisumu Kajulu iwacho ni mane gweng' kanyo Kisumu East. Kisumu East Gineni Kajulu kawuono. iluongo ni Kajulu ndawa tin to kech. Aya, jakoro moke jogi winjo. Ako koro ne tiende tiende ang'o ka wadhi nyime kod twak okinyi ma kawuono. Kamachielo an gi wendo e studio mano ma Kisumu, mano nyar Gem, jalony e weche mag telo kod dongruok bende, siasa bende omulo ka gi kacha e kaunti ma Siaya. Tabitha Ogutu oyawre. Akena penj ni Kisumu chiew nade koso Siaya? Kona kona nyaka sani ang'e ni samoro itiyo gi apaya, iwuotho kuonde mopogore opogore. Kama iwuok emichopo Kisumu, chiew nade to Kisumu yudo ka gi nade? Machiegni e twak okinyi ma kawuono. Erokamano ahinya Cleophas, erokamano kuom loso twak mongirore kawuono mondo wawuo e weche mag Kenya ka. Siaya ochiew maber, kachopo Kisumu ka bayudo ni Kisumu, jo Kisumu be dhi maber. Koro wan kaka jo-Onagi aparo ni wadhi maber e kuondewa ma wantiere. Erokamano ahinya. Agoni erokamano ahinya kuom yudo thuolo mar biro e Ramogi TV. Okinyi ma kawuono mondo wapore mbaka. Twak ma koro otore ni geno ni kanye mane kama wadachak go nyakoro mogi joga. To kapok wadhi kata mabor, sigana ma koro wadwa winj sani, mano sigana mano losnwa kanyo kod jafwambo wadwa mano Eric Owenga kano luwo chenro mag Raila Odinga kaachiel koda Kalange chieng' tich adek kane gichiwo twak ne jopiny kokalo e ute fwambo mopogore opogore. Sani koro wawinj ane kaka chenro nitiere, twak ochomo kama chalo nade, wawinj ane kaka jotelo to bende ang' wawinj sigana machielo mano mano timo odiochieng'no manyoro ni sani koro oganda nitiere gichomo kama chalo nade. Wawinj ane sigana ni molos kod Eric Owenga. E romo mane okelo kanyakla telo mar Azimio e kar dak ma Karen bang' seche bura mar puodho wach, jotelogo ne obedo kod ote ne jandik duond buche ma thurka Mikai Anne Nderitu. The Registrar of Political Parties, Mrs. Anne Nderitu, must leave office in view of clear manifestations that she has been co-opted into partisan and illegal schemes by Kenya Kwanza to cripple instead of protecting political parties. So we see the Registrar of Political Party on a very interesting mission here to hunt for reasons to just kill political parties in this country. Clearly, we saw her backdating letters. This is a printout of the time and the date the email was sent. The email was sent on the 22nd of May, that is Monday, at 8 o'clock in the night, after the NDC. But the letter is dated 19th of May. Duond bura mar Jubilee osebedo kod tungni mar telo seyo ma Azimio biro e wi jandik duond buche ma thurka. Falsifying government documents is a criminal offense. And this lady is clearly guilty of criminal offense. She has continued to falsify those documents, and that is what has sustained this unnecessary coup attempt that you see that have become part of our entertainment every day. Kendo ne gichiwre mar kedo adwa teng'a ne duond buche mag Azimio. Kenya Kwanza must make no mistake that Azimio will do everything possible to protect its affiliate parties from these heinous attacks. We ask all Kenyans to join us in protecting multi-party democracy, for which many Kenyans lost their lives. 5, all Jubilee Party members of parliament who have crossed the floor and joined Kenya Kwanza must go for by-elections. Kata kamano, Azimio tuon ni Kenya Kwanza chalo ma ok oikre ne twak mane geto tieko midhiero mane gichwalo. Gisingo chiwo ler juma manyien mar kawo okang' ma gidhi kawo kotenore gi twak ma kamano. Kenya Kwanza has no clear direction on whether the talks should proceed or not. Deliberately, they have no clear direction from Mr. William Ruto on how to proceed. 3, Kenya Kwanza sees the talks as a process of managing the political situation, calming down the political temperatures, and continue with business as usual. Kweth mar Azimio igeno ni biro romo juma manyien tich ariyo mar chiwo pach mogik e okang' ma gibiro kawo tok twak mayande gibede kod Kenya Kwanza tore e lwanda. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi County. Twak ma kamano ma chieng' tich adek, Rachel Omollo, ka iwinjo, ka nene chieng' tich adek, sani wanuoye mondo mi iyudego e yo makare kendo. Twak ma kama tore, gik mathoth ahinya mantie kanyo milose, gin achiedh nade ma koro bende biro ka luwore gi koso winjruok mane kind duond bura ni mar Jubilee ma bende koro lose kanyo e yo moro malach ahinya. Mise mag twak magi mag Kenya Kwanza kod Azimio la Umoja bende iparo kanyo nitiere gimoro amora manyalo miyo twak ma kama ok dhi nyime koso kirange kaka jasiasa bende twak ma kama otore geno ni kuom jok mage koro. Erokamano Cleophas. Mokwongo nitiere geno e weche nikech ineno ka Azimio team wacho ni wamiyou 6 days matiende ok wadwar ni gini mondo otore kanyalo wacho kata ni mondo gini orum kaka en ni to the disagreement en ni nitiere fundamental issues ma Azimio wacho ni ang'o ma sirikal timo e ngima dhano mondo oduok ngima dhano piny nikech waneno ka sani gik moko bechgi ni malo ahinya omiyo dhano ywak piny ka piny piny ruto iyudo ni bech gimoro dhi malo bech gimachielo dhi malo omiyo gima Azimio ne temo wacho en ni kata kwadhi mbele gi wuoyo ang'o mamonou mondo inyise ranyisi ni achiel kuom gik mwawuoye ahinya kaka bech ngima dhano watemo kaka sirikal mondo duok e yor yo makama achiel yo makama ariyo to waduto waneno ka kata sirikal wachonwa ni ndiyo ngima to tek to wan watemo mondo wane kaka wanyalo duoke piny tiyudo ka kawuono nitie tax moro ma kata ibedo introduced mabomiyo ngima timre nadi bet mana ma mapek omiyo Azimio yes they have the right mondo giwach ni oyo ko gik mwadwarogi ok wane ka there is will kizungu wacho kamano yie onge ni gigi wanyalo timo kanyakla to kara onge tiende dhi mbele miwauru ranyisi manyiso ni fundamental issues gik mwawacho mokwongo en ni ngima dhano ngima mar dak mondo timre nadi odog piny mar ariyo ang'o momiyo u interfere particularly in this case gi Jubilee Party which is an affiliate party mar jo Azimio ineno ka mbele kacha na Azimio wacho ni achiel kuom gigo mane gikele e mbele Kenya Kwanza ne ni ok wadwar gimoro ni koseyier ng'ato to wuok kawuono to kiny ojump en e camp machielo kendo ng'ani kendo kiny ochako wuok odhi e camp machielo. Omiyo those are fundamental issues matiende ni in kaka leader ionge gi stand mari waseneno mano katimre kata e Luo Nyanza wa. Nitie jotendwa moko ma koseyiergi gi jo ODM to kendo ne giwewa gichako gitimre nade gidok ne sirikal ahinya. Omiyo mago gin issues ma nyaka bed addressed mondo wabed niya watayo oganda maber nikech ka dhi mbele kaka timre ni tibo yudo ni ng'eny ji duto like aligning themselves or leaning towards power matiende ni kiny kendo 2027 ibo yier jotelo to giduto giwacho ni oyo wan ok nwayudo telo koro watimre uru nade let us cross to the other side. Mano watimo ni we are weakening what we'll call the opposition. Matiende ni we are weakening our governance system marwa kaka jopiny. Omiyo the fundamental issues ma Azimio kelo gin gigo madhi konyowa kineno issues mar IEBC reconstitution. Ok wanyal bet ni every other election nearing period after every election wan joma discuss ni noyier nade joma ne ni kacha ne gin joma chal nade ang'o ma monowa shelve our ambition or our interest mondo wach niya ok wawuothe kanyakla mondo wariw pachwa kanyakla achiel mondo wane ni wang'ni joma wakelogi ka en niya the select committee we are doubting ka gin joma nyalo yieronwa jok mwadwaro karang'o ma mono wacho ni oyo wagol ji achiel ariyo adek ineno kaka nyocha bipartisan talks was almost stalling nikech ang'o ji ariyo nok dwar. Jo KK kwanza wacho ni ok wadwar posi to Kenya Azimio wacho ni ok wadwar Keynan. Yes ineno to mano ne gigolo ang'o ma mono gi kendo golo stand mag gi on some particular issues. Ka waneno ni ok awacho ni gik moko duto ma Azimio dwaro nyaka migi to onego bed ni we are coming up with an understanding as a bipartisan team. Matiende ni kamae e kaka waneno gik moko machal Make me understand your stand. You also make me or convince me gimomiyo ineno ni the reconstitution of IEBC, which I think to some extent kana chiko ita ni gima Otiende Amollo ne wacho, to chalo ka ne nitiere winjruok ni there is need for us to relook at the reconstitution of IEBC. To weche machielo kaka ngima idoko piny, Azimio wacho ni ero koro wachiwo nyaka kaka waparo ni ngima onego nade nyalo konyo sirikal mondo bech ngima odok piny. Aneno ni kaka jo government Azimio, Kenya Kwanza team should lower the expectation mondo gi meet somewhere gi jo Azimio. Ok koni wawacho ni wayie wuoyo, to koni kwadhi e od wuoyo to wan gi stand marwa ma ok nyaka time kaka wadwaro eka wuoyo mondo timre nade odhi. To kwaduogo e media to wacho ni a wan waonge kodu gi wach. Gik muwachogo watimre nade? Waduogo wachi. Nikech pok awinjo ahinya gimomiyo the talks should really stall. Gin weches mane ni kanyo in the beginning, nothing has really changed. Omiyo gin gik mane wang'eyo ni nyalo dwar. To most importantly, and the beauty about the talks, en ni nyocha gigole e od bura. Matiende niya, kacha nitie gi chike, we have must have a standing order for it to come to. Koro kacha nosegole kama nyalo restrict the discussion. Koro nikech gini time oko mar od bura, an gi geno ni wuoyo gi pok orumo. Nitie, there's a chance ma mwanyalo wuoyo kendo ang'e ni president be winjo Erokamano. kendo bochiko itgi. Odiochieng' manyoro, Philip Pande, nitie gik mathoth bende mane nitiere kar kacha ka jotelo loso, kendo magi owinjo ka Francis Atwoli ne oloso, to gino mowacho kanyo ni principals kata jotelo ariyo, Raila Odinga kod William Ruto, nigi ting' kendo ginyalo bedo piny ma gilos ma giwach ni ooyo, ka ok kama oganda onego bed ni dhiye, wayiere gigi. Ka ng'ato paro ni jotelo ariyo gi nyalo loso, ji abiriyo, tim ka tim mar Azimio kod Kenya Kwanza, paro ni wuok kanye ni gin e jok manyalo kelo lokruok machalo kama? Ka en mosruok kind Raila Odinga kod William Ruto ok otimre, en ang'o manyalo bedo ni oganda mathoth nyalo bedo ni pesa oganda bed itiyogo kae machiegni ida chak tim rombe ma kamagi kata oko mar kaunti ma Nairobi porono kaka idhi time Mombasa, ka gik ma kamago nyalo bedo ni nyalo bedo kata ni timore. Mise mag twak ma kama bende oseritgi nyaka sani? In kaka inene, gigo mane onego bed ni iketo kama twak onego bed ni chomo, ochomo kama chalo nade sani? Cleophas, apani waduto kaka jo Kenya waseneno ni nitiere dwaro mondo winjruok obedie e kind sirikal gi opposition kata jogo makwedo sirikal mondo tich otire maber. To mano emomiyo mokwongo ne kane ker okwayo jatend opposition ma en migosi Raila Amolo Odinga mondo ong'ad ng'anyo kendo owe ng'anyo mondi omi thuolo dialogue kata go mbaka. Migosi Raila Amolo Odinga notimo kamano. Waseneno ka gi create teams, joma ne ok dwar e team kaka Adan Keynan osegol, tiende ni wago ondamo e yor winjruok. Waseneno ka agenda moketi, Azimio nokelo weche 5, Kenya Kwanza nokelo weche 7 maketo gi weche 12 ma gisewinjore ni agenda no gise adopt kendo magi weche ma gidhi yalo. Bang'e waseneno e kind jotelo ariyo gi, migosi Raila Amolo Odinga gi jatend piny owacho moluor William Ruto. Kanche ne girome e liend manosenindo jaod achiel kuom joma ne omanyo loch marwa, jaod Kimathi. To nineno ka nitiere gimoro matimore e kindgi. Gimosore to gichalo jok ma dwano go mbaka. Bang'e kinyne nineno ka gidhi neno mpira mar Gor gi FC. Waneno jok moseikore mondo go mbaka. Koro kipenja to an anyalo wacho ni magi jotelo mawuoyo, jotelo moseneno ni piny duong' kendo onego bed ni winjruok bede mondo gik moko otimre maber. Gima pok otimore en ni pok ginyiso jopiny ayanga ni wasetieko weche, koro ji obed mos, ji oti matek mondo wager Kenya kanyachiel. Apani jok ma waketo mbele mondo olalre kata opor weche mwaketo weche 12 gi, Ginyalo bedo gi weaknesses kata nyawo moro mantiere ma ok ta buchgino. To apani ni nyawo no en accountability. Accountability pile pile wawacho ni ka nitiere ji ariyo mayalo wach achiel kata mana e mediation to nyaka bede ng'at achiel ma en oonge wach e kind jogi en otamana bura mondo duoko yudi. Koro apani the missing link ma onge e bura mwayalo cha en ni parties mag Azimio gi Kenya Kwanza onge accountability ne a neutral force kata ng'ato manie diere ma en onge gimomanyo e kindwa. Kanineno bura manobet e kind ODM gi ndalo cha PNU, ne nitiere Kofi Annan mane ta bura kendo mane bedo kaka jakom mar burano. Jakom Raila Amolo Odinga ose suggest mondo wabed gi joint secretaries moseketi, co-chairs moseketi. But apani figure mar accountability ma parties ariyo gi wuoyo kata nyalo miyo duoko. Kech Cleophas, kata in komiyi tich to nitiere ng'at ma nyaka ang' i report. Kata nyathi komiyi homework to nitiere japuonj ma be nyaka supervise. Koro apani ka ker gi jatend Azimio migosi Raila Amolo Odinga ok o supervise jok ma gimiyo tich ma gitimo sani maber to ok wabi yudo duoko machiegni. Kenya Kwanza nokwayo ndalo 90 mondo otiek twak. Azimio nowacho ni nyaka watiek gi ndalo 60 mapani wasewinjore kaka parties ariyo gi. Japiny hinyore, uchumi medo mana ridore, weche modwa nolosi medo mana medore, nikech kanye gin weche 12, ibiro yudo ka nitiere wach moro motimore sani. Azimio sani oseluongo resignation mar Nderitu, ma is in charge of political parties. Registrar mar political parties. Tiende ni weche gi medo jimbore kata medo medore kaka ndalo sudo. Koro oloyo watiek weche manche wan go weche 12 e ndalo 60 mane wamiyore ka weche gi pok omedore nikech kaka piny medoru e kaka weche medo medore te kaka bura samoro bedo matek. Iwacho ni kinde ma twak ma kama dhi nyime wach mapek ahinya ma Azimio la Umoja bende nochwalo kar kacha ma jo Kenya Kwanza bende neno ni mae gima onego bed ni imiyo pek. Nyalo bedo ni en mano mag wechego mag yiero kata loso IBC manyien. Thor wach ema nitiere kar kanyo. Adhi ane kaunti ma Kisumu dwe mar 7 ka nitiere kuonde moko ma ponono nyalo neno ni yiero moko kata madundo nyalo bedo ni ibage. To nyaka sani kamano wach manyalo bedo ni ka irange Tabitha Ogutu wach makoro bende Kenya Kwanza neno kanyo bende ni en wach monego bed ni imiyo pek to Azimio bende yiere kodgi ni kanyo bende onego bed ni IBC bedo kod lokruok. Nyaka sani commissioners mag IBC duto osedhi dala wacho ni kero gise retire moko bende ero nogwe tao ka otenore kod wechego bende mano muoche to kiero mokalo. Koro ka kori weche mage ma ponono nyalo miyo twak ma kamae yudo pek makata ok onyal dhi nyime mokal kama osechope kar kae mondo mi oganda oyude lokruoge makare. Iwacho ni election reforms en achiel kuom gigo ma gisebedo kanyo ka giywago kuom kinde moro malach. Tabitha. Erokamano ahinya Cleophas. Kuom pacha iye apani penjo mipenjo no en penjo maber kabisa. Weche mag yiero e piny ka gin weche ma ok dwa beda beda piny to wawacha wacha gin weche monego bed ni ing'iyo e yo ma madhem kata kamano. Waseneno kinde ka kinde kwa dhi election penjo achiel maduong' ma jo Kenya temo ga penjo en ni bende en gima ber kata onego wadhi ga yiero kaponi wayiero to ng'eny jo Kenya winjo ga kata gineno ga ni ok giyier ga jotendgi kata ni yiorenegi e yore mamoko. Ma gima aparo ni warito mondo wane ka savo yaw to en adier be en adier ni IBC kosetimo ga yiero botimo tallying mare to ne gimiyowa ga correct kata lendo ma jo Kenya no participate in e weche mag go kura. Koro election reform Ka en wach mimiyo ratili kata imiyo kipaumbele, to en wach maparo ni kata wan kaka jo-Kenya wasiro. To yie wang'iyo bende ni kitimo kata wach ni election kata appointment mag commissioners manyien mag IEBC, ang'o gini monego bed ni wang'iye e election reform kacha mosebedo kakelo tulo kinde ka kinde kwatimo yiero e Kenya ka, nikech yiero mag Kenya gin yiero ma bang'e to jo Kenya wegi wegi ma gin e jok madhi ga go kura gipenjo penjo mang'eny, to gineno ni adiera gin kaka jo Kenya ok giyud ga haki gi e yiero mag jotendgi e lemo mopogore opogore. Koro ma wach ma apani kapo ni jo bipartisan talks gi kata jotelo matimo bipartisan talk e party kata coalition mar Azimio gi Kenya Kwanza, to onego ging'iye e yo matut ka ging'iyo nyaka ni ere okang' ma ginya goyo kata ere some of the decisions ma ginyalo ng'ado mabiro miyo ok wadoge e weche mosebedo kwaneno higni mokalo kwatimo yiero. Koro magi aparo ni magi makelo ywaruok ka gi kacha, nikech aparo ni pok giwuok alanga ba ginyisowa ni even in this election reform or Electoral Commission reform, en suggestions mage ma Azimio nokelo kata Kenya Kwanza otemo chiwo to they are disagreeing about. But at the end of the day, wan kaka jo Kenya wadwaro ni kapo ni gibo yudo common ground ma gidok ni giwuoyo weche mag electoral reform, to gibed ni gidid gi gik ma osebedo ka miyo wan kaka jo Kenya ma wan e jogo kura waonge imani kata waonge amani kod jo IEBC. Mar ariyo, weche mag bedo gi ngima moidho kata high cost of living matimre Kenya ka. Cleophas, anyisi ni ngima tek, otek ateka nyaka ne joma nitiere villages, nyaka joma odak e town, ngima tek, pesa ok yudre. Itiyo to sirikal dwa ni mondo pesa ni miyudo matin ni odwa nomednie ushuru kanyo, ng'ade pesa mamoko. Pesa to ok o create environment moro ma bende miyo pesa medo medre ne japiny. Koro iyudo ni jo Kenya hinyre ahinya. Koro kwawacho weche mag high cost of living ma is among the priorities ma Azimio nochiwo kata kaka discussion item, onego bed ni wach ni sirikal ng'iye kata jo bipartisan talks ng'iye, to ok wabed ni ok wayud a solution going forward. Apani twagni nochako wige a few weeks ago, to progress ka giwuok oko to giwacho ni ok giwuok nyisowa ni wase discuss ka wachopo kaka wa agree, en mana disagreement. Koro aparo ni bende onego ging'i ni which other ways can make this kind of conversation mondo owinjre maber, mondo wachop ultimatum, mondo Kenya bende odhi mbele, nikech weche miwacho kata gi Azimio king'iyo gin weche ma omako jo Kenya, omako piny, kendo aparo ni they need a very immediate solution. Ok weche mag ywaruok ka gi kacha. Wadwa ni wadhi mbele, wadwa ni wang'e ni what is the way forward. Koro let us Azimio onego wuok oko nyiswa ni now what is the way forward for us as Kenyans, even kaka nwang'iyo kendo warito yudo solution kata nwarito yudo pachgi koa e bipartisan talk ma gisebedo ka gitimo ni. Cleophas. Erokamano ahinya, Tabitha Ogutu. Ang'e ni waduogo ka mondo mi walose bende wechegi mag yiero kaachiel koda karango ni ere kaka inyalo los IEBC manyien ni e yo moro makare. Mana kama wantiere kar kae, kapok wadhi kata yueyo, Rachel Omolo, nitiere gik mathoth mosebedo kanyo ka timore achiel kachiel. En ang'o manyalo bedo ni bedo matek ahinya e dwaro mar loso IEBC manyien? Kwayo mar Azimio la Umoja ne wacho kanyo ni jal mantiere kacha ok de los, ok de yier referee. E kinde mabiro bende waneno kata ng'ur ma kamagi kinde yiero ni nitiere ka jok dikon IEBC gima onego bed ni gitimo. E kinde mantiere kar kacha gibed kode e yo machalo nade ponono ka irango chenro magi, nikech mae dwaro maduong' ahinya mantiere kar ka. Ne en kwayo manoket e higa mar 2018, mano tok yiero mar 2017 ma bende ne ok olose tok handshake. E gigo 9 mane nitiere kacha, handshake mar Raila Odinga kod Uhuru Kenyatta, weche mag election reforms gi ne nitie. Kata kamano, bang' mosruok onge gino manotim. Sani ponono wadhi neno ka nitie lokruok moro ka gikawo chung' motegno machal gi mane gilando chieng' tich adek. Aparo ni part of wuoyo or dialogue en ni ibet gi hard stand. Mae kaka neno gimoro. Ng'acha be wacho ni kamae kaka nene, and that is what institutes the discussion. Ineno ka koro kimako okang' kabisa ni gima kama ok timre, teka ng'acha bende pache koro chiewo. Nang'o momiyo Cleophas, for example, tamre? To in this respect, wawuoyo about IEBC reconstitution. Ineno ka nyocha ka ikawo the the ka, it's a subcommittee or something madhi yiero commissioners. Tineno ka nyocha nitie tungni matin ka jo Azimio wacho ni oyo jomu uyiero ni gidhi yiero nwa commissioners ng'enygi gin joma oyier gi sirikal. Omiyo onge adiera ni jogi gin joma dhi yiero joma wanyalo dwaro, koso gin joma dhi yiero jomosenyisgi ni wadwaro ng'ane gi ng'ane gi ng'ane gi ng'ane. Omiyo where I stand, I understand where Azimio is coming from. Ni ng'eny joka kineno the constitution of the team, tidhi yudo ni jomoko noyier gi the parliamentary group, jomoko kel gi one LSK, but the five of them, I think, are people moyier gi government affiliated agencies. Ineno, omiyo luoro betie ni koyieri gi government be nyalo balo gi gava gi ng'ama oyieri adiera ni mondo ibed kacha, ng'ama oketi e office be nyalo balo kode konyisi ni tim kama e kaka idhi timo. Omiyo to some degree I agree with Azimio ni ooyo, ang'o mamonowa bet gi joma wan go gadiera? Let us not lose confidence or lack of confidence e team madhi yieronwa commissioners, but wabed gi joma waduto wamor go ni jogi eki gin joma dhi tayo yiero mar commissioners maber, nikech ka wang'iyo tungni mwasebet godo en lack of confidence in the electoral body mwasebet go per se to do with the commissioners mane ni kanyo. Kwakawo kata commission manyocha manye ang'wen oweyo kendgi, achiel ogol as jomoko kato ne tamgi orumo, tibo yudo ni joka ne nitie gi tungni nikech ng'ato neno ni an koni, ng'ato bomako joge makocha. To wadwaro people who are beyond reproach. Wadwaro Kenyans mabobet kacha mawacho ni oyo, an I stand by the truth and guided by the constitution. Ineno, kik wabeduru ni warango piny ka piny, watero jok ma wane mwadwaro, ma ka wuoth results owuok kaka ok idwar, to tim moro ni wacho ni oyo, results ni ok ber. Nikech ang'o mano timre? Nikech ng'ata ne onge iye kacha. Omiyo yes, en gima very very key ni onego wabed gi commissioners ma wan godo ng'owa gadiera. Omiyo electoral reforms is very key in this nation. Erokamano. Mondo obed gimiwacho dichiel to timre nadi rumo. To yiena mondo awach ni mar ariyo bende, kineno kaka koro sani IEBC waonge gi kata commissioner kata achiel, en gima rach. Gim kizungu wacho ni institutional memory is very key in the continuity of that particular organization. Onge kaka idwa kelo joma nyien te to wang'e ni by elections idwa chak tim very soon, as idwaro ni to some degree gi offer very credible, ineno, those particular elections ok nyal timre like 80% nikech wan wegi waketo ji, wan wegi waketho. Omiyo en gima onego wang'i ni going forward, what is the way? Ok wanyal bet ni wan joma ok obadhowa kaka watimo gimoro, bora ni en gima konya sechego, an ema time kamano. Omiyo both Kenya Kwanza and Azimio should decide what they really want, and I agree ni maduong'ie moloyo adiera to migosi Raila Amolo Odinga gi ker mar Kenya ka William Samoei Ruto ema nyaka nyiswa ni wadwaro nang'o, nikech gin ema ka gidhi ma ginyiso team gi, the bipartisan team mar Kenya Kwanza, ni koro gini aneno ni watime uru kama, usemiyowa recommendation maru, jo Azimio be wacho ne baba ni wambe wanene kama, as koro jogi bo guide gi. To kwabet ni an wamako karwa mok i consult, to ng'acha bomako kare mok odwa ng'eyo niya gigi to wadhi mbele nade. Yes, you've given us timelines. We came up to 60 days for both parties. Waneno ka 60 days dhi to en mana niya kok utimo kama, ichalo ka gima Azimio must give ultimatum every other day for the bipartisan talks to take place. Omiyo akwayo jo Kenya Kwanza ni ooyo, ok onego bed ni chiwo ultimatum every other time. After every fortnight there is a new ultimatum. After every fortnight ni kok wabet gi talks gi to wadhi dok e pap kok watimo kama. Ooyo, ging'eyo gik mane Azimio kelo. Azimio ema nochako wachni, ok ne en wach manowuok e dho Kenya Kwanza. Omiyo ka ng'ate manigi wach, the burden of the proof is on him or on her. Omiyo gin ema onego gichik itgi ni Azimio uwacho nang'o, mondo wane niya gik muwachogi be gin gik manyalo timre. When it comes to electoral reforms, gik mudwa ni watimgi adiera makende, Cleophas, onge kaka jowa ng'wen manowe tich kendgi inyalo duoki. Mano to adiera makende, nyaka gidhi under the same process again. Ka nitie interview gidhiye. Mondo oyiergi manyien mondo eka gitim ang'o ginyalo tich nikech gin ema ne giwe tich kendgi as opposed to ng'ama otimo ang'o ng'ama ogol e tich. Omiyo ji ang'wen gi as much as jo Azimio wacho ni oyo wadwa ni gidogi tiduoki on what basis? Ha? What Manyiso ni nitie moko ma mok nyalre. Moko nitiere gik mwakwayo mar adiera ma Nyasaye mok nyalre nikech ng'ato nowuok. Eh? Ichalo ka gima dhako weyi. Koweyi dong nyaka ulos gimomiyo nowuok. Inyise ni ing'e ni niwuok mok iwuoyo koda. Koro in ema nyaka inyisa kidwa duogo gimomiyo nitimri nade? Niwuok. Nikech gima nomiyo iwuok cha nyalo miyo iwuok kata kiny kidonjo. Omiyo ok inyal nyiso ng'ato ni aa oyawni dhoot donja donja. This is an institution. You know? To koro nitie gik mwakwayo adiera makende to gin gik ma seche moko ok nyal timre to nitie moko matimre nade manyalo timre. Omiyo wan bende jo Azimio kik bed gi hard stand ni ooyo kok duok ji ang'wen ka to there is no framework whatsoever under which they can be brought back. Waduogo mondo mi warange ane ni koro geno ni kama entiere kanyo entiere gi jok mage wasewinjo kata jagoro mar Kotu ero koro kwayo twak twagni obede kata kind jatend piny Kenya William Ruto kod Raila Odinga en ang'o manyalore ang'o ma ok nyalre e kindegi bende ka wantiere ka Philip ane ang' aduogo iri mondo mi ang' ikona ni opposition kata jogi maketo sirkal tesre gimed mana rido tol koso gimed time e yo machalo nade pod wantiere kar kanyo koro mondo jongieno mondo mi wakaw yweyo masani ka waduogo twak podhi nyime twak otore ka otore awacho ni geno nigi jok mage gik mage monego bed ni irango chak oronwa ote ka idhi nyime kacha ikonowa ni ineno yo machalo to pachi twak en mane ote na 2 3 6 0 0 Facebook wantiere kacha Ramogi TV live YouTube bende wantiere kacha achiel kachiel Twitter yudwa kacha Ramogi TV KE tudi koda bende e Facebook fan page mara Cleophas Oluoch tudi koda e Twitter at Cleophas Oluoch waduogo mana bang' yweyo ma wakawo sani mondo mi wadhi nyime kod twak ka warango bende gigo matimore e county e chenro mar mbaka romo kik idhi mabor. Hii imeenda, hii imeenda, hii imeenda kabisa. Nafurahia kucheza Kaede Jackpot juu sio lazima ushinde zote. Kama mi nilikuwa na 11 out of 13 na nikashinda nikakuwa mshindi. Pia wengine wanaocheza Kaende Jackpot kwamba ni ya ukweli na wacheze na watakuwa washindi pia. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee na ujipe nafasi ya kushinda 500k kwa kupredict 13 games on shabiki.com. Cheza na Autopick kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Hata kusipokuwa na mshindi wa all the 13 games, yule atakayepata wa juu zaidi anapewa the 500k kila wiki. Guaranteed. Cheza sasa. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Chulo kuoro. An adwaro mondo atimni malit mana kaka nitimona malit kuom higni 15. Miriambo. Jamriambo? Mano ng'ama jamriambo? Bedo gi kiawa. Anadhi pando nyathi mararacha ni e kula man kaeni. Gik ma osekalo timore kendo. Onge keny moro amora madhi timre kawuono. Thapki pod en sirono. Masiro joot. Mama samoro in geno mari oserumo. To an geno mara pod nitie. Kotemo mondo adiera ong'ere, Ang'o momiyo in itimoga gik maricho seche te? to kwe obedie ot. Anyuola ilosoga mana ka ute uheroru to anyuola kende manyalo loko dhano mondo chal kaka dhano. Thapki. Wuok tich nyaka tich abich, saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Your home is laden with heaviness following these deaths. Your father left a curse. This is the story of Mercy, Do not speak to your husband tonight. a devoted wife and a mother Wewe, we. who unknowingly and slowly got into the hands of a prophet. Mercy, can't you see this is robbery with violence in broad daylight? Kama unataka tukosane, endelea kurusha hiyo mdomo yako hivyo. A prophet who promised her all her life's desires. Tomorrow morning, you shall receive good news. Watch the story of Mercy unfold as she battles with faith, family and a prophet on Prophet Binji. Let me teach those ungrateful children a lesson. Viusasa brings you an exclusive and exciting series, Prophet Binji. New episodes now available on viusasa.com. Iluonga ni Janet Oudu kidwaro wenda mar Yesu manowara kaka skiza tune mari to di star 8 1 2 star 7 8 4 hash to parnia Ramogi TV e od jower duto. Nyakoromo gi jong machiegni wasekawo yueyo masani to nyaka sani bende nyaka warange ni ywaruok ma kamagi to chomo kama chalo nade. Mane penjo mana penjo ka Philip Pande, wantiere gi Tabitha Wutu bende studio ma Kisumu mondo mi okonwa. Ndiye sani komiti mochung'ne neno duond buche mopogore opogore gitiyo e yo machalo nade. Penjo manitie ni duond buche mamoko to nitiere kar kanye. Wawinj ane motelo ne wechego duto kata kirango bede migepe mopogore opogore ponono mantiere duond bura. Ere kaka onego bed ni gitiyo kacha kanyachiel. Kaka koro giwacho ni duond buche duto mag siasa onego bed ni nywando. Iwacho ni gin kata 88 gi wiye. Moko bende iloso odiochieng' piny maru gintiere kar kacha. Duond buche gi onego bed ni iketogi kama chalo nade. Wawinj ane sigana ni oloso odiochieng' manyoro kanyo kod jafwambo wadwa George Bati mondo mi wang'e ni jogi to gino giwacho e yo machalo nade. Iwacho ni twak ok onego bed e kind Azimio kod Kenya Kwanza nikech koro mano nenore ni osetimre nade, osebedo matek kod riwruoge siasa ariyogi, Kenya Kwanza kod Azimio la Umoja. Wawinj ane sigana ni kaeto waduog wadhi nyime kod twak. E kinde ni mapaka medo goyo twak e kind piny owacho kod riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya, komiti ma ochung' ne tudo duond buche siasa ma bende ong'ere kaka Political Parties Liaison Committee oramo ni ok gibi yie twak ma itayo kod duond buche ariyo kende ka gikone twagno oserochore kendo ok bi nyago lemo. We are concerned that in a game of 90 teams, only 2 get to be heard and acceptable because we are all registered under the Political Parties Liaison Committee. We gathered here today to submit that the bipartisan talks in Parliament have lost direction and credibility. Nothing good will come out of a process punctured with threats, intimidation, coercion and anarchy. Jokanyo mag komiti no bende odiro kuoyo wang' Azimio kuom temo dhiro jandik duond buche siasa Anne Nderitu mondo ogwe tao kaluwore kod midhiero mar telo momako duond bura mar Jubilee ka giwacho ni ok gibi yie ne Azimio mondo njaw jotich mag piny owacho. We are advising all those people saying the registrar should resign should actually go to the courts. If they have gone through the courts and the courts have determined that the registrar has done something wrong, then we can now be able to address the matter of resignation. As for now, as political parties, we are actually seeing a culture of people going outside the law. Magi timore kinde ma jagoro maduong' mar riwruok mar jotich e pacho ka Kotu Francis Atwoli ojiwo jatend piny William Ruto kod ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga mondo obed piny kendgi kendo gilos weche manie kindgi. Ka okoni twak ma itayo kod komiti mar ji 14 manoyier kod piny owacho gi Azimio ok bi nyalo loso weche ma omako piny Kenya. Ni juu ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, William Samoei Ruto kukutana watu wawili. Waangalie ni njia gani, because they are stakeholders katika hii nchi. Ni viongozi kivyao. Wakutane wawili bila chopo. Chopo ile watu katika chopo, hizo chopo zao, those are small people. Ni watu wa chini sana kwa hawa. Hawafai wakutane waombe mfuate hii njia ndio mwafaka. They can find a solution when the two meet. Wawili wakutane waseme this is where we are. What is the next step? Atwoli okoni midhiero mar ochumi kod pek mar ngima momako piny Kenya gie sani nyalo mana rumo kendo ochumi mar piny ngirore ka Raila Odinga kod William Ruto bedo piny ma otieko pogruok mantie kindgi. Waje pamoja, watafute njia mwafaka ya kukuza uchumi. Bila uchumi, kuangalia mambo ya uchumi, shilingi yetu itazidi kudidimia, itarudi chini sana, itafika pahala ambapo utapata shilingi yetu kwa dola inaenda sasa ni karibu 130, between 135 and 40, itaenda zaidi ya 200 shillings per dollar, ambayo hiyo haitakuwa economy, itakuwa ni shattered economy. Kata obedo ni jokenya ne nigi geno ni twak e kind piny owacho kod Azimio ne nyalo duoko liet mar siasa piny kendo kelo ber ne jopiny mapiyo. Geno koro medo duono kaluwore kod digni ma omako twagno. George Bati, Ramogi TV. Geno medo mana duono, twak medo mana bagni. Jopiny ochomo kama chalo nade? Philip Ande, nitiere joma nigi paro ni Azimio kata kweth ma keto sirkal tesre omed mana rido tol, gimed mana kete e yo makare, kik gimbeke. Ponono jogi somo gimoro kawuok e gigo manotimore tok mosruok mar Uhuru Kenyatta kod Raila Odinga. Koso magi duto nyalo bedo ni wuok kanye. Sani winjo kanyo ni duond buche mamoko onego nywande twak ma kama. Pachien mane? Koso jatend piny Kenya orom gi Raila Odinga gimosre. To ka gimosore, ponono wadhi neno ywak kod muodo lak kawuok kuom jok moko ma ponono nie sirkal gi jomoko bende mantiere kod Raila Odinga ni ero wang'ni bende owewa oko. Cleophas, achak gi kama iwego mar mosruok e kind migosi Raila Amolo Odinga gi jatend piny moluor William Ruto. Mano nyalo timore sa asaya. Onge gima tamo mano timore. But the process is not about Jakom Raila Amolo Odinga gi President William Ruto. En about jopiny. En japiny mawinjo matek mangima oridore ne. En japiny modak e Kenya ma kawuono ka ponono ni wantie gi by election ni kawuono ne gimoro timre ni jatend piny owacho onge owuok e ofis kata e yo mar ni magoro lal kode. Ere ng'ama terowa e yiero nikech bang' ndalo 90 onego bed ni Kenya dhi e yiero manyien. Sani ka wadwaro by elections e wards, e counties, e constituencies, ere ng'ama terowa e yiero no? Weche matimore kae gi ok gin e kind president gi opposition leader. Emomiyo ok wadwar handshake e kind ji ariyo. Ne nitiere handshake manobedo 2018. Japiny noduogo mowacho ni a gimotimore ka mano ne ni e kind Raila Amolo Odinga gi migosi Uhuru Kenyatta. Wan waonge gino. Nyaka joma ne ng'anyo ne nitiere joma no gitamore own up the process mar handshake. Kawuono king'iyo piny Kenya, gimachielo be mwawacho kuom duond buche ni joma nyodhi yiero ne gin coalitions ariyo manyiche ne piem. Azimio ma is a coalition party gi Kenya Kwanza. Parties moko gi Azimio kaka wan gi parties 26 mantiere e iwa. Tiende ni ka nitiere cross section representation moter mbele kacha owuoyo e interest mar parties ma wan go gi te. Ka jo Kenya Kwanza ma gin jo sirikal ogolo representation korgi o represent parties mantiere ei Kenya Kwanza te. Koro duonde buche moko matindo tindo gin be nyaka ging'e ni kata squad mar football in gi jotugo 23 kata in gi jotugo 18 moyieni bedogo to 11 kende mantiere ang'o ema nitiere e pap. Ka gichako go koko mang'eny ma gikelogo wan be kaka rowere wanyalo wacho ni a pok waneno rawera mobet e kind joma wuoyo mago mbaka manyiche nowuok e Azimio gi manyiche nowuok Kenya Kwanza. Koro wan be kaka rowere wadwa kelo rowere mondo obede twak. Jokristos kata jo kanisa nyalo wacho ni wan be ok waneno ng'atwa. Jo-Islam be bi wach ni ok waneno ng'atwa. Mine bo wach ni waneno ka mine thin ahinya e gini, ok wabi sudo mbele. Koro other political parties mago as processes mag lobbying kata advocacy gin gi ratiro mar timo mano, lakini chutho chutho en ni bura nitiere kata wach nitiere kind Azimio gi Kenya Kwanza ma representation gi ber. Gimachielo madwa nawachi en ni king'iyo gik matimore e piny Kenya ka, ok ochuno ni nyaka Azimio ema rid tol kata opposition ema rid tol. Tol oseridore chuth. Japiny ong'e bech sukari kawuono. Japiny ong'e bech mogo kawuono. One of the issues ma Azimio oketo e mesa ma iyalo en ni oduoko bech mogo piny. Kanye Azimio owuok e, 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 e twak madhi mbele, Edwin Sifuna, senator ma Nairobi, nyondiko weche 4 momiyo wawe bura manye wayalo. Achiel en preservation mar servers. Machielo en ni registrar mar political parties pod donjore gi weche mag Jubilee, ma achiel kuom weche monego bed ni iyalo. Machielo en duoko piny bech mogo. Bech mogo. So kata ka Azimio oling' mok owuoyo, sani nitiere bill madhi e parliament iluongo ni finance bill madhi keto ushuru mar joma sani nweng'o kata mondik gi sirikal kata mondik e private sector. 3% idhi gol osach gi kendo mondo iwacho ni idhi gernego udi. Ja employer kata ng'at mondiko ji tich e piny Kenya ka sani nyaka med salary mar employees kata jok matiyo negi 3%, ohero kata ok ohero, nikech mano e gima sirikal wacho. Tiende ni cost of doing business dhi malo gi 3% nikech sirikal owacho. Gimachielo matimore en ni japiny miluongo ni jabodaboda, miluongo ni mama mboga, sirikal osetimo nonro moyudo ni ng'ato ka ng'ato mauso e stall e chiro kata mariembo apiko yudo nweng'o mar siling 1433 odiochieng' kodiochieng'. Koro nitiere gimiluongo ni turnover tax midwa ket e wi pesano. Tiende ni ka higa orumo to sirikal chiko mana ir ja pikipiki tir tinyisi ni iyudo ga siling 500,000 higa ka higa, miwa 3% turnover tax. Mano e kaka oridore. Sani sirikal wacho ni gidwa bedo gi monitors kata agents mag ushuru, josol osuru moket e chiro. Ineno kaka jojuogo juogo gi receipt mar county cha. Nitiere joma dhi wuotho ei chirni ma gin un ukia gi, ukia ka gin NIS, ukia ka gin special branch machon cha, to gidhi bedo ni ging'iyo ni ng'ama chulo usuru, ng'ama comply, ng'ama ok tim kamano. Ka Kenya osechopo e kiwango machal kamano, ok ochuno ni opposition ema nyaka koro go koko. Biro chopo kiwango ma japiny biro bolo gino piny mawach ni mzigo ni pek ahinya, wawere kode. To kochopo e kiwango ma japiny obolo mzigo kende, ibiro gombo ni kata opposition no mondo obede okwa ni jopiny okwe, kik gibi gilawi kaka gidwa lawi no. E kindegi inyalo penjo ero koro jopiny ema koro donjore kode bende, to jopiny gi bende gin e twak ni e kidieny machalo nade? Mano e penjo maduong' ahinya mantie kar ka, nikech iwacho kanyo ni ka onego bed ni itime oko mar od bura, jomage monego bed ni kanyo kaka kweth mar Azimio onego bed ni range. Kata kamano yiena mondo adhi e kaunti ma Kisumu atudane kod Tabitha Ogutu. Tabitha, iwinjo kanyo sigana molos kanyo kod George Bati, kendo gino mantie kanyo wacho ni digni kaachiel koda ka ng'ukni e wechegi mag tudruok kod kata mag twak mane kind Azimio kod Kenya Kwanza. Gino maduong' ma gilose, giwacho kanyo ni nitie jok moko monego bed ni mede twak ma kama. Jok monego mede twagni gin jok mage? Awinjo awinja pachi mapiyo nimar Kisumu kanyo bende wan gi chenro moro matimore nyakacha, ang' waduogo mondo mi warangi mathoth ahinya matimore kar kanyo. To nyaka sani iwinjo kanyo wach ma Tuoli bende owacho, en ang'o ma sirkal nyalo timo mondo mi gibed e twak makare kod duond buche mamoko ponono ka ok en kata mar Azimio kende? Cleophas, aparo ni twak matimre mar bipartisan sani en nikech buche mamoko kata jomamoko go gin ne gineno anena ka sirikal timo atima gige kaka otimogo, sirikal bech ngima medo mana dhi kata idho kamano, to nokwaneno ka giwuok oko to kendo gipingo sirikal. Kana Azimio kotagi Right Honorable Raila Amolo Odinga nowuok oko bochako wach maandamano, bi wach maandamano ni emokelo wach bipartisan, gin ne ok wanenogi ka giwuok gibende ba gidhi e maandamano cha. Kata ndalo maandamano go, weche masani iwuoye bipartisan talks gi gin weche mane kane Azimio dhi maandamano, gin weche mane gibe gidwaro ni mondo sirikal otim seche ka. To sani ka giseneno ni Azimio nyalo yudo kata nyalo bedo ni dwaro mamoko ma gidwaro inya tim e sirkal kaendi, to gibende gineno ni ooyo, waben wadwa ni wabed part of this bipartisan talks. Penjo maduong' en ni, what was the cause kata kapok nwabedo gi bipartisan talk? What was the process? Ang'o manokelo bipartisan talk ni? Winjruok mar bipartisan talk nokel gi wach moro ni wadwa ni Kenya kik wagore uru kata kik wadhi e maandamano, wadhiuru the bipartisan way ma wakelo wabunge moa e Azimio One Kenya Alliance kod moa e Kenya Kwanza mondo watwaguru e weche madito mane Azimio ochiwo kacha kata kane gitimo maandamano. Koro mokwongo dawach ni e wach mar jomamoko wacho ni gidwa donjo e wachni, Azimio already weche ma o represent ka kata ma weche modwa ni mondo tim gi sirikal kata mondo obed ka reforms mamoko gin e same weche ma jogi bende bokonyogi. So it's a representation of the issues ma a common mwananchi deher mondo otimnegi. To ka gi feel ni gin gi divergent opinion, ma, that is okay. We are a democratic country. Inclusion biro mean ni ginyalo channel dwach gigi through aparo ni koro it's upon the people who are conducting bipartisan talk mondo mi alternative means ma jogi nyalo channel ywag gi mondo seche mitimo bipartisan talk to wawacho ni bende kaka mama mboga, kata japikipiki, kata wan kaka common wananchi, kata wan kaka joma mine ma wan leaders mopogore opogore e piny kaendi, wadwaro ni wabende dwachwa en ABCD. Koro seche mutwak kaendi, representation mar mine nitiere bipartisan kacha. Koro wawe koro complicate gini, nikech the more we take time mondo ni jogi dwaro, joka dwaro, to wakawo time mang'eny. Weche ma wadwaro ni mondo tim kaka wacho ni magi weche madito kendo gin weche ma touch on the common mwananchi, gimeda meda dhi mbele to ok wayud solution. Koro kanyo aparo ni anyalo pogra e paro matin gi joka, nikech kata ndalo maandamano mane baba wuok ma kata baba odwa lose ngimane gi joma Azimio mamoko, waneno nyaka journalist nobedo attacked. Gin ne gin kanye ndalogo ma gini nolead to bipartisan talk? Mar ariyo, apani kanyalo medo Cleophas wacho ni Kenya wan kuma rach kiwuoye adier, nikech ndalo mokalo nawinjo ka jatend piny owacho Ruto wacho ni jo Kenya kata vijande ma Kenya kaendi mondo oyud tich to nyaka wawuoya gi pinje mamoko kaka Canada gi Germany gi pinje mamoko, kore ka wayude ni jogwa iting'o itero e pinje ka mondo oyud tich. Penjo achiel ma anya penjo en niya, ere kaka a president nyalo bet piny to mane gima onyalo paro is an alternative marketing employment? Sani siasa mang'eny mogoyo moduokre gi Azimio mowuotho ka gi kacha, pesa gitiyogo mang'eny e travelling. Ere gimomiyo gi focus on building the economy, manufacturing sector? Wan gi the industries in Kenya. Ere kaka ok gionge gi paro mar loso ineno? Nikech the more gi impose taxes, nyaka gibed gi a way ma bende ginyalo create more employment opportunities kata creating businesses kata business environment and such things mabro miyo wabedo gi revenue ma gin miloso kata wayudo koa e jopiny ma Kenya. As much as gi want to gidwa increase their tax base, nyaka gibende gi increase kata gi make the environment of business kata environment of work conducive in a way moro mabro miyo ni jopiny timo biashara makelo pesa. Vijande bende nyaka gimi support mopogore opogore. Sani wa talk about unemployment mar youths Kenya kaendi, to pok ayudo ka sirkal wuoye wach mar even the small businesses mag youth gi kata support mane giwacho ni gimiyo jogi onge gi. In fact, gi promises mane gimiyowa kane gi campaign, sani accountability onge gima gitimo. So this bipartisan talk also is a way ma gimedo push mondo as much as ni gi under deliver, to accountability on their part onge. Koro aparo ni wan gi weche madito madito matimre Kenya kaendi mok wamorgo, to we need to see Kenyans ma ol gi false promises ma sa ka sa. Kendo aparo ni next time kowach ni wawuoguru oko, be ok onego bed ni warito, nikech ngima oseolowa. Wan kaka jo Kenya onego wabed gi our own initiative to wanyis sirkal ni wan wadwaro ni mondo sirkal wabedgo matiyo kendo otinwa kaka wadwarre. Aparo ni mano dhi bedo maber, Cleophas. Erokamano ahinya, Tabitha. Kapok aweyi midhi, nikech adwa dhi ir Millicent Adhiambo Kisumu, mondo ang' warang ane gik matimore kar ka, kata studio ka ngima bende ang' waduogo mondo awinj pach Recho kod Philip Ande. Azimio ema nyaka telne ng'anyo kaachiel koda twak machalo kama. Azimio kende kuom duond buche duto mantiere kanyo ponono mana e yo mapiyo nikech koro iwacho duond buche mamoko ka gin ne gin kanyo e kinde mane ng'anyo dhi mbele. Jomage monego bed e twagni? Azimio kod jok moko koso Azimio mobed e twak kod sirkal? Tabitha. Aparo ni Cleophas, penjo mipenjo en penjo maber. Azimio nodhi maandamano nikech ne gineno ni nitie shida gi sirkal. Ndalono buche mamoko kata parties mamoko Kenya kaendi nok waneno kawuok oko ba giwacho ni kae nitiere gi changamoto kama kama. Kata kane gichiwo pachgi kamano, to ndalo mane maandamano nitiere, gin e jok ma bende nwawinjo kawacho ni baba kata Azimio ohero kelo tulo Kenya kaendi. Koro ere gimomiyo sani dwach Azimio mane gidwa ni sirikal otim ne jo Kenya kata mondo omiwa nafas kaka jo Kenya mondo opinions wa kata pachwa mondo owinjre, gibende gidwa bedo part of it. For me, ayudo ni ma is a bit selfish, nikech seche ma wagore kendo ji dhi e street kacha kendo wawacho ni onego bed ni kaka jo Kenya itimonwa ABCD, kaka Azimio ne gin gi dwachegi, gin ne gigo Azimio katimo maandamano, to maandamano no emo give birth to the bipartisan talks. Koro for me, aparo ni kaber to in the spirit of inclusion ma bende Azimio aparo ni nigo, onego gichwal achwala pachgi, mondo ka gisechwalo pachgi to the two parties, bipartisan parties ma Kenya Kwanza kod UDA, kod, I mean, kod Azimio One Kenya Alliance, bro include gibo wacho ni are these some of the things already we are talking about? If not, then wanyalo kelo gi on the table mondo wanyis jopiny ni magi also are some of the things mwanyalo add because they are for the interest of the Kenyan person. But ka gin mana weche ma already bipartisan talks timo, to bobedo a bit selfish for these parties to be included, because where were they when the maandamanos nitimo? To gin ne ok gidwa part of bedo part of the maandamano, ne gidwaro mana goyo one Azimio One Kenya Alliance ni gikelo tulo Kenya ka. So it will be a bit selfish on their part. Aya, erokamano ahinya, mano Tabitha Ogutu. Ang'e maber ni nitiere gigo ma Rachel Omolo damedo, nitie ma Philip Pane damedo e twak mowuok e kaunti ma Kisumu. Kata kamano, ang' waduogo mondo mi ang' wakaw pachu ka sani yiena mondo atuda kod nyaoda Millicent Adhiambo. Kata odoko ni kawuono ok olos kodwa kotenore kod weche mago mag toruok e twakno mano mar Azimio la Umoja kod Kenya Kwanza. Kata kamano, entiere nyasi mano mar ik mano mag jogo manoyudo masira mar apaya e kinde moko mokalo. Mago jumbe 2 ka rango nyaka sani, kendo koro sani nyasi ma kamano mar iko dhi nyime ka entiere kata e kaunti ma Kisumu e gwenge ma Nyakach mondo mi omiwa ne twak e yo makare. Millicent Adhiambo, amosi ni oyawre kama intiere kanyo, ichiewe e yo machalo nade nyaka sani chenro mar iko? Iwacho ni kanyo anyuola mane owito jogi kanyo ne gin jogo mathoth, iwacho kanyo gin 6. Inyalo miyo ane kwan mar jogo ma nyaka sani isechopo kanyo e nyasi mar kopo margi mogik, Millicent? Mlete. Erokamano ahinya, Cleophas. Achiel kachiel kwawuok e ward ma South East Nyakach, e dala mar Jokondeng'e, kuma bende en familia ma bende nyocha owito ji 7 ka ng'at achiel ne oseiki e gwenge ma Seme, ka kawuono to gikowo jogi magihero 6 gi e thuolo niendi. Mano be nyasi ma wantiere kaendi achiel kachiel ka familia niendi, wede, familia kod anyuola, osiepe bende osechopo kaendi mar kuyo kod anyuola niendi. Ji 6 gi gin jogo ma bende nowito ngimani pa ajali mar apaya manotimore Kanyadhiang', alwora ma Kendu Bay, tarik 5 dwe niendi, ka odiochieng' ma kawuono e odiochieng' ma ikowogie. Mana ajali manotimore kind gari manoting'ogi ka gin bende ne gidhi mana e liel moro, ne gin joywak bende ne dhi ywago jaheragi moro kuma chielo. Kuom hawi marach ne girado kod masira mar apaya kod lori ma bende noting'o kuoyo. Gi e thuolo niendi an kod familia kaendi ma bende adani wago kodgi mbaka, ginyiswa ni to chalo nade, nikech nyaka sani wayudo ni familia kuom jogo ma bende noyudo masira noendi, ji 32 gi e thuolo niendi dhi nyime kod yudo thieth kokalo kuom masira ma kamano. Ka bende ang' ne gilero to chenro chalo nade, to gin gi chenro ka bende piny owacho kata sirikal bende osechwalo negi kony moro amora kotenore kod masira machalo kamaendi. Ka ok kamano to machiegni akor magajwang' mondo mi wago kodgi mbaka, gilerwa ni to chenro chalo nade. Machiegni ahinya. ahinya. Mokwongo abo kawo thuolo mar gonu mos kaka familia kuom masira ma wayudo niendi, nikech ok wawacho ni seche moko en chenro mar Nyasaye. Koro wabo mana kwayo mondo Nyasaye oket chunygi kamokwe. Mosore ahinya. Koro kwachako, ang' nichakna gi nyingi mondo inyisa ni to kotenore kod masira ma kamaendi, chenro chalo nade, to jogo ma bende ni osiptal madhi nyime kod yudo thieth, ngimagi chalo nade, kata nyaka sani gi chenro mag gidhigo kod yudo thieth ogik kanye, kata kaka hali margi kaka iwachoga dhi nade? Koro ang' nyiso mana piyo piyo, kaso bang'e nyiso to chenro ma kawuono dhi chalo nade. An agone Nyasaye erokamano nikech omiyowa teko maber kendo ok ane ka gimoro amora timore marach. Gik moko dhi maber. To en mana geno gi Ruoth kende, mano manyalo wacho maduong' pe. Koro chenro to jobathago bo wacho maduong'. Nyingi? An iluonga ni Dennis Otieno Songo. An ema wuonwa mar ariyo no. Yes. Erokamano ahinya. Erokamano. Machiegni ibiro chakona gi nyingi mondo imbe inyisa ni to kamokwongo agoni mos ka opo ni achiel kuom jogo monindo kacha en anyuondi ma bende nugeno ahinya. Ibiro ng'iyo na kamera kasto ichakna gi nyingi mondo inyisa ni to chenro dhi chalo nade. Wawa makni. Okay, iluonga ni Joel Okal. An wuod Mwalimu Sospita, ma one of the victims mano mane oyudo accident ni. To sani wamor kaka county government gi the other stakeholders nobiro to miyowa teko ma sani the process is okay. We are happy gi arrangements madhi mbele and even with the we received from the media. We are happy about this. Kre gini ne timre nyaka sani, we want to be thankful to all those who helped us. Mano mako bedewa mwa wachung' kaka wachung' ni. Erokamano. Erokamano ahinya. Machiegni kwa dhi mbele, abo biro iri imbe chakna gi nyingi mondo ilerna ni to akia ni kindin kod in ere ng'ama dhi miya kaka chenro ma kawuono dhi. Okay, machiegni chak gi nyingi. Iluonga ni Eric Ojero. Nawito mamana e masira mar apaya manotimore mar Kendu Bay, Homa Bay Road tarik 5 dwe mar 5 higani mar 2023. Actually, it's not been easy, but I want to thank some stakeholders manosebiro on board mokonyo mochopo kama wachoponi. Ok adwa luongo nyingegi, but kama gintie wagonegi erokamano. We know them. Ma tok kwasetieko chenro maber to wabiro timonegi some notes of appreciation just to recognize and endorse what they did. Koro chenro kaka dhi mbele kawuono, wan gi ji mang'eny mosebiro ka mondo okonywa kowo joma wasewito. Ne gin ji 8 in total. Achiel noseiko Seme last weekend. She was married in Seme, nonyuome kanyo. Koro nochopo ike Seme. Kawuono wan gi ji 6 ka moting'o mamana, moting'o my aunt, oting'o my cousins and uncles, yeah? And there's another family friend e bende nyocha iike next weekend, e bende nohinyore e masira mar apaya no endo. Koro chenro duto modong' to wene Nyasaye. Wawuok mabor kuma wadhiye, koro wang'eyo ni odong' matin nikech kawuono odiochieng' mochopo moterogi kar yweyo. Koro akwayo mana ni Nyasaye koyie to mondo opargi. Inyalo paro aunty ni, mamani kod jogo machiegni kodi gang'o kapok ikowogi e odiochieng' ma kawuono? Okay, kaparo mamana, mamana was a very strict disciplinarian, yeah? Actually, iwacho ga ni achal gi mamawa, akaw kit mamawa, akaw timbe mamawa. Mamawa ka nikoso to nonyalo correct either makwiny kata mamuol bende kaluwore gi kit makosa mane itimo. Mar ariyo, nojahera. Mar adek, nojatich matek. Mar ang'wen, nohero Nyasaye. Nowachona ni kane giwuok ka, to en ema nogolo lamo mogik. Koro notimore kamano, ne en chenro mar Nyasaye, ok anyal pingo. Mar ariyo, an gi my cousin kanyo, Gordon Moto, noluonge ni Ogai. Ne en full of wisdom, ne en ng'ama riek ahinya ma Nyasaye nogwedho gi rieko. Mar adek ne en my cousin bende iluongo ni Sospito Okal, noluonge ni Mwalimu. Ne en japuonj machon, but rieko man kuome ne mano omiyo waluonge ni Mwalimu nyaka kawuono. Mar adek, mar ang'wen, my uncle William Bop bende ne ng'ama nohero raha ahinya. Koro nohere kamano nikech en be seche moko ohero raha matin. Mar abich en my aunt iluongo ni Eunice Oduong', ne muol kabisa, ne onge weche mang'eny. Mar auchiel iluongo ni Goga Oyo. Goga Oyo was disabled, eh? Nok onyal wuoyo, notiyo gi sign language. Koro opuonjowa a lot through disability mare no ma koro we could also be able to to communicate kode through the sign language. Koro Nyasaye noneno ni okawogi mang'eny madang' wawach kuom gi onge. Erokamano ahinya. Adwaro ng'ato mondo mi olerna kaka jogo ma bende ni osiptal dhi nyime kod yudo thieth koro ngimagi chalo gi sani nyaka ne giyud hinyruok ma kamano kokalo kuom masira mar apaya. Erokamano ahinya, gi nyinga iluonga ni Duncan Otieno Ndege. Kanyalo wacho matin kuom jowa mane ohinyore osiptal, aparo ni ng'eny gi osewuok sani wadong' gi ji karibu 4 mantiere e wards. Pod ok wach ni gisebedo e stable condition, pod gi need a lot of medical attention and pod wamedo mana kwayo jowa mosechopo lwetgi mondo okonywa e wachni nikech en wach mok yot to pod wamedo goni erokamano. Ang'e ni gin gi rem mang'eny kata ka giwuotho to ok gin sawa sawa but wagone Nyasaye erokamano kod stakeholders mosebedo te. Erokamano ahinya. Erokamano. Mana kamano e nyakora Mugajwang' kaka isewinjo en lit ahinya ka familia mar Jokondenge nyalo wito ji 8 kaka iwinjo ka gisewacho noendo kokalo kuom masira mar apaya manotimore e apaya ma Kendu Bay Kisumu tarik 5 dweni. Gi e thuoloni endi kaka inya neno toka kanyo an kanyo wan gi ji 6 ma bende onindo kanyo modiochieng' ma kawuono gen ni ibro timnegi kopo mogik ka gi e thuoloni endi to ang' ne aduokni e studio ka bang'e ang' nwamed loso kod familia anyuola kod osiepe mochopo kaendi mondo mi oku kod familia ni nikech en masira ma bende ok oyot ka ojuko familia achiel. Ka ok kamano Cleophas, kionge penjo moro amora to aduokoni e studio mondo idhi nyime kod thor wach ma wan godo. Cleophas. Agoni erokamano ahinya Millicent Adhiambo. Masira ma kamano bende mantiere e kaunti no mano ma Kisumu. Mana kapok aweyi dhi, telo mar kaunti ponono nitiere kar kanyo. Nyalo bedo ni magichopo kar kanyo mondo mi gichope e kopo mag ji 6 ma koro anyuola no bende kowo odiochieng' ma kawuono. To bende ka giyudo thuolo mar loso kodi kata kiseneno ka gichopo kar kanyo, inyalo mana nyisowa e yo moro mapiyo piyo ni to gin jok mage ma oseyuoro kar kanyo mondo mi ochop e nyasi ma kawuono. Niendi awinjo ka familia owacho ni tend county nochung' kodgi motegno manyiso ni gibiro chopo to like but gi sani ok ane ka nitiere jalno ma osemolo kowuok e tend county. Kasto gi e thuoloni to wan kod MCA ma bende ang' namiye thuolo matin mondo owache gimoro kapok aduokoni. Machiegni aneno ka osechopo kaendi area MCA ma South East Nyakach. Wawamakoni. Erokamano, erokamano ahinya uru. Radio Ramogi, Ramogi TV, wagoyo erokamano ahinya kuom biro konyowa kowo jowa. To mokwongo akawo thuolo ni mar go mos ne oganda mar joka Juma Jokondeng'e kuom masira mane otimore ni. Kendo akawo thuolo ni bende mar goyo erokamano ne jogo duto manyocha no okonyowa kuyo kwachako gi leadership marwa mar Kisumu County, jatendwa His Excellency the Governor ma Kisumu Professor Peter Anyang' Nyong'o, deputy mare, MCAs, jowa duto manyocha noyuorowa kata ka wase kata sani aneno ka wantiere ka tent ma wan go gi PA ma wan go gi kombe mago nyoa e county. Yes. Machielo bende wan gi jotendwa moko ma leaders manyocha nogolo, jomoko ogolo coffin, jomoko nyokonyowa kelo the bodies, mano ni kare. Koro omiyo ago erokamano. To machielo madwa nawachi kaka jatelo, wadwa ni mondo kaka joluo wa change our attitude towards liel. Kaka sani wan gi liete maromo kama, wan gi jowa manie osiptal mapok ochul bill, pod dhi mbele gi treatment, to jowa okawo priority mar chiemo emoketo mbele to ok ging'e ni wan gi gine kucha. Kineno ka wan gi kata ka, ma ok en culture mar joluo. To kata ka bed ni en culture, sama kama to de wakete wach chiemo oko mondo wang'e ni jowa mabiro manie osiptal biro gol nang'o. Going forward adwa ni joluo mondo change their culture mondo ong'iew ni tent kende mwanyalo ng'iewo mar bedo gi tipo. En business ka ng'ato biro ka gi kome to bedo gochungo kacha ang'iewo kom tabet ang'iewo kom mano be pod wadhine mana oganda. To wach mar chiemo to koro wagolo oko. Fees sani odhi malo, nyithindo biro dhi e somo. To wadwa kawo emphasis mang'eny wakete e chiemo mar liel. Waketo emphasis e school to gi chiemo. Mano e gima kwa joluo ni ka wabiro bedo gi ker mwabiro yiero mar luo ot address wach mar tieko wach mar kata e liel. Erokamano. Mana kamano. Erokamano Cleophas, iwinjo ka paro mopogore bende owuok mondo joluo loke paro kotenore kod wach chiemo e liel. Gi e thuolo ni endi adwa mana tieko mapiyo piyo mondo chenro mane osechakore odhi nyime nikech nwang'uke gi okore mondo mi wanyal keto gi e yamo oganda ong'e ni to chenro mar iko ji 6 ma bende ne otho dhi nade. Gi e thuolo ni endi abiro iri Cleophas e studio mondo idhi nyime kionge penjo moro amora kendo. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo. Wang' wadhi nyime kod twak e studio ma Nairobi. Wagoni erokamano kuom bagonwa twak e yo makare mano ka anyuolano iko jogi 6 odiochieng' ma kawuono wakwayo mondo Nyasaye oket chunygi kama okwe. Nyakwar Moke Jwang' mano Millicent Adhiambo ka entiere kanyo e studio mano mano entiere kanyo e county ma Kisumu ka entiere kacha e gwenge ma Nyakach. Ang'e ni wadhi mana mapiyo, wadhi ka watieko wadong' gi dakika 10. Dakika 10 ni wada marango kaka wapoge apoga kanyo kendo nyaka e county ma Kisumu kendo to mana kama wasechopo e kar kacha cha Recho. Penjo bende nitie mathoth. Ang'e ni ka Philip Ande penjo ma giduoko gin mag jopiny. Gintiere kar ka ang' wasom gi achiel kachiel. Recho in bende ang' iduog mondo irang gi e kinde ma ang' wantiere kacha ka wadhi nyime. To sani en ang'o minyalo wacho kotenore kod gino? Ida duoko gimoro mane Tabi owacho ka entiere e studio ma Kisumu. Mokwongo yiena mondo achiw kuyo mara ne familia mowito jogi madhi 8. En wach malit, en gima ok ka ndalo machon to jaluo ne wacho ni onego wanon matut gima nyalo bet nokelo masira ma kamano. To yiena bende mondo anyis jopiny, sana sana jo county government ni gik makelo gik moko kaka accident mana mapiyo en gimoro kaka why can't we reintroduce speed governor? Mondo wane ni to gechni miriembo giriembo gi nang'o. Governor kaka Kisumu County ginyalo bet gi measures magi gin giwegi, ok onyiso ni gik moko duto nyaka wuog e national government for them to enforce. Giket kata bumps kuonde mwaseneno nikech waneno ndalo ma 1 or 2 months mokalo ka jowa mang'eny osewito ngimagi e yor ndara. Omiyo onego wang'i ni to ere kaka wanyalo geng'o gik ma kamago. To erokamano, adwaro mana wacho ni e issue mane nitie jowa manowuoyo ma I think they were called political parties liaison committee. Kineno kaka ndalo mane bipartisan talks when it began to niwacho ni gini wadhi time e bunge koso wadhi time oko to jomage mwadhi keto kacha. To akia koda ne en Philip emowache koso Tabitha. To ibo neno ni kata the composition itself mar joma nie bipartisan talk, be it Azimio side koda jo Kenya Kwanza side, tibo neno ni gikawo gi from different affiliate parties mag gi. Omiyo it is quote unquote to some degree full representation. But nitie okang' ma ka giseyiere e weche midwa nowachi to koro gibo neno ni ooyo koro wase agree kaka bipartisan talk team ni issues ma wan go en 1 2 3, these are our recommendation. Koro kidwaro ni koro ogole oko to joma dhi wacho ni gigi tayo nang'o kama kama to koro ibo yudo ni it will be a broader composition of individuals or stakeholders ma kata ibo yudo ni political party liaison committee oro ng'atgi, religious parties bo oro ng'atgi. An gi geno ni wabo chopo e okang' ma kamano nikech gigi duto to nyaka chakre kamoro to ne gichakre gi Azimio. And for this to yield where it has come to, ibo yudo ni nyaka ne chake gi parliament. To joma mawuocho gi eki gin gionge ei bunge mondo warwakgi at this point. Nikech ng'ato bo wacho ni ooyo wan pok wakelo jomachielo to undu kelo nang'o. Omiyo an awacho mana ni gihore mondo let them not jump the ship. Wabo neno kochopo mbele ma koro ji ose agree ni weche mwadwaro gin kama kama to this is the direction of the talk, then now I think they'll be incorporated. Erokamano ahinya. Ayuda ne ote madonjo kacha Facebook kaachiel koda ka mago mag SMS mondo mi wayudgi kata achiel kachiel. Wasom ane pach jopiny kama gintiere kanyo e Facebook moro mar Ramogi TV. Giwacho nade? Kanyo wantiere kanyo gi mbui mag Facebook kod SMS. Ote nitiere kar ka, SMS bende ang' aduogo asom kar ka. Philip Ande, moko mantiere ka ma inyalo duoko, ang' iduoko kanyo koro ka wachopo e okang' mogik. Ang' ichiwo kanyo gi wach mari mogik ka watieko ka wadhi e kaunti ma Kisumu. Kevin Odhiambo wacho ni Cleophas, jogo ketho sa. Dibed ni ng'anyo dhi mbele, wechegi de nyicha oserumo chon. An Odhis Oyange, mano ni Kasarani Nairobi. Erokamano ahinya Odhis. Injinia Lazaro Kanyamboko ndike mabor. Wacho kanyo ni ne watemo miyogi advice ni gi expand twagni mondo gi include the following: technocrats, religious leaders, joma wigi bith kaka wan to ne nyiego notelo negi mbele ma gi limit gini ne mana politicians. Wacho ni gi divergent opinions mago gik mantie kar kanyo. Wacho ni koro magi ketho seche. Ruto luongo bipartisan talks to koni Okoroga Jubilee kod Uhuru Kenyatta. Very dishonest. Engineer Lazaro Kanyambok, mano ma Kariobangi Jamaguje. Aya, ontie Honorable Ronald Lass. Wacho anto aneno ni maandamano ema meto, wacho ni Ruto ema medo Ruto chir mar timo gigi te. An Naivasha. Erokamano. Maureen Daniels, olit ndi, ngima bende medo mana bedo matek. Erokamano. Nyango Hongo, geno onge e twagno kata gi chak manyien to winjruok onge nikech sirkand Ruto ni ok dog chien ma kata kethore. Amos Onyango, mano wuod Anyango, wacho ni jakom mondo koro osiemnwa mbele nikech wahinyore mokalo. Erokamano ahinya. Kamachielo ka wanya yudo ote machielo ka nitiere kar kanyo, nitiere moko mantiere kar kanyo kwara Ramogi Jwang' mana mondo mi warangi kama gintiere kar kanyo. Nitiere Ojuka manenwa kanyo ka nitiere Farm Fresh Koru, owacho ni okewa mbaka ber. An koro gima neno en ni wadhi gi pach jaduong' Philip Pande. Peter Okech bende obiro kanyo twagno kotenore kamano, owacho ni gigo ma opogore opogore mantiere kar ka. Philip Pande wacho ni gini dhi chiwo wach mari mogik. Kata kamano, yiena mondo adhi Mombasa. Awinj pach jo Mombasa, iriwgi kata kinywako gi, to wawacho wach mogik kaachiel koda moko mantiere kar kacha. Joja oko wadong' mana dakika 5 kende to watieko, dakika 4 koro sani to watieko twak. Bagna mana twak moro matin to mit e kaunti ma Mombasa ni gin to giwacho nade kotenore kod toruok mar twak mane kind Azimio kod Kenya Kwanza to nyaka sani geno nitiere kuom jok mage. Joja oko. Erokamano ahinya Cleophas Oluoch, awinji maber. Aneno ka sa odhi karumo. Adwa mana winj pach jodak ma Mombasa kaluwore gi wach bilateral talks. Gineno ka gini be nitiere geno koro sani. Chakna chaka gi nyingi tinyisa ni to pachi en mane? Yes, an iluonga ni Jared Otieno, awuoyo kana e dala mar Mombasa kae. Adwa wuoyo e weche machalo twak mar Azimio gi Kenya Kwanza. Gini wan kaka nwanene, gini ne chalo mana gima nok nyal dhi mbele. Gini ne gitemo mana chungo maandamano mane Azimio nigo cha mondo odok pressure cha odok piny matin. Kech jo Kenya Kwanza, ineno ka sama jo Azimio oluongo mkutano to gidhi e mkutano. Koro gima watemo kwa jo Azimio ni gimbe wang'ni kogiketo ni gidwa ni mondo gini odhi mbele, weche mag maandamano ni odhi mbele maber, kech mae gima aneno ka sirikal mar Kenya Kwanza ni winjo. Kech weche wuoyo awuoya moro amora ok giwinji. Jogi gin wajanja, kech gitugo politics. Yeah. E, machiek dakika achiel, second achiel, wachna ne ni to wach bilateral talks ni in ipare ang'o? Mana gi seconds moko machuok. Chak gi nyingi. An iluonga ni Kilio Nairo, an jadak ma Mombasa ka. Wan gini ne wawe nodhi nyago olemo. To ka koro wang'iye to waneno mana ka wale manitie. Nikech jo Kenya Kwanza dwa nochor mana ndalo mondo gimed mabed e ofis. To gik mahinyo jopiny to ok giwachi. Way forward ipani onego bed ang'o? Way forward en ndara, ndara ema nyale. Japiny owuog e ndara gi sufria gi oluth kuon mondo jogo owinj wach. Nikech diere mane wawuok cha waneno ka bech mogo nodok chien. To ka waweyo koro gimede. Koro gigo kodwa ohala. Erokamano ahinya. Mana machiek kamano Cleophas iwinjo pach jodak ma Mombasa ka gikoni gineno ka gini koro chal ni ok dhi nyuolo negi olemo. We waket wang'wa wang'e ni to weche dhi chal nade. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Loge ndara, erokamano ahinya oko. Mano kaka giwacho, ji oting'o sufria gi ojiko gi oluth kuon. Erokamano ahinya George Aoko. Twak matin to mit. Erokamano. Philip Ande, wadong' kama koro watieke. Dakika 2 ni uda poge nyaka gi Tabitha e kaunti ma Kisumu. Ote ma odonjo kar ka Mike Ayieko bende wacho ni mos na wuora ma Philip Pande. Antiere twak, aneno twak kantiere e kaunti ma Kisumu. Ote en mane mantiere ka gigi duto. Iwinjo gima jopiny wacho kaachiel koda ka ote machuok modonjo. Inyalo wacho ang'o kwatieko? Erokamano Cleophas, akawo mos mar Mike Ayieko, akawo mos osiepega te Edwin ka entie Kolwa Central gi jomamoko. Akawo thuolo ni mondo an bende ariwra gi jo Nyakach kendo familia mar joka Ongere go mos kuom wito members maromo 8 e masira mar wang' apaya. Onego abed e lielno kawuono achiel kuomgi to kata obedo na aonge an mabor ang'eyo ni jotelo mag Kisumu County kaka Deputy Governor wang' nobed kodgi kendo ku kodgi. Iwinjo gima japiny wacho ni nyisi ni weche migo mbaka e kind Azimio gi Kenya Kwanza en japiny nigi geno ni dhi nyayo duoko kendo dhi nyayo olemo. Kamano otimore to biro bedo maber. Ka ok otimore Cleophas, adwa nyisi ni ng'ama odenyo tije tek. Japiny ma kech kayo tije tek. Apani Kenya Kwanza underestimate the power mar japiny. Kech chieng' ma kech okayo jopiny maber, oluth kuon gi sufuria gi kijiko, Azimio ok bi dwaro mondo oland ne japiny. Japiny biro wuok owuon. Revolutions te mosetimore e piny mangima, obed France, obed kure, obed the Arab Spring, gin weche mag kech gi weche mag yiero kata governance. Sani e piny Kenya kama wantie, en ni wan kama rach to ngima medo ridore pile pile weche mag uchumi. Wan kama rach e kind yiero ma kawuono kama goro lal gi jatend piny owacho ma president monego bed ni ema appoint commissioners. To ok wanyal dhi e yiero. Nyaka wamany jorieko machalo joma lawyers kata joma osomo chike maber. Eka otimnwa interpretation ni in the absence mar an electoral commission to president ong'ielo orengo. Ere kaka koro wadhi e yiero bang' ndalo 90? Koro ok gin weche mag jakom Raila Amolo Odinga, gin weche mag japiny. Odiochieng' biro chopo e piny Kenya ka, ma Raila Amolo Odinga biro bedo maonge. To japiny biro dong' gi jatelo ma giyierono. Eka jatelono biro winjo pek mar japiny mopogore gi ng'at manyalo konye ma mako ne ji kaka jakom omako ne jopiny kawuono. Mogik akwa jowa ni wamed mana tiyo matek pile pile, kech ni e piny, wapur puothewa, ng'at manyalo yudo nweng'o matin oyudi, ng'at manyalo yudo nweng'o e yo mar chiro kata ohala oyudi. Matin ma sirikal biro kwayo mar usuru be wamiye amiya to kik wamiye gik monego bed ni wachamo wakonyorego wawegi. Erokamano. Erokamano ahinya Philip Pande. Wach mogik akaw kuom mano Tabitha. An adhi ir Tabitha kaeto ang' aduogo atieko kodi Rachel Omolo. Tabitha Ogutu e kaunti ma Kisumu. Nyagem, koro watieko sani. Miwa mana wach mari mogik kotenore kod twak ni duto. Ang'e ni mana gi nyiriri maromo 20 mondo mi ka itieke to koro walor alora ka e kaunti ma Kisumu. Ang'e ni ang' idok Siaya kata ibiro Nairobi. Aya, koro miwa mana wach mari mogik. Erokamano ahinya Cleophas kuom tayo chenro ni e yo maber kabisa kendo penjo penjo magero kendo yawo pach japiny kod wang'e. An aparo ni Kenya kae sani waseneno ni wan gi sirikal ma ohero siasa mang'eny moloyo tich, to adwaro ni wan kata sirikendewa makor miere kuondegi, the county government, wapenjgi e penjo mondo wabedie gi jok ma bende wayudo service delivery maber. Sani counties mang'eny idhi lor nikech county national government sani pok omiyo counties mang'eny pesa Kenya kaendi. Wapenjo penjo achiel ni bende ni devolution ni sirikal ni okawo serious adier? To seche ma ok gi fund county governments ni to giparo ni wan kaka jopiny modak e counties onego bed ni wa benefit kata wayudo service delivery nade. Magi weche ma aparo ni dito kabisa. Mogik e weche mag agriculture, aparo ni kaka kech ng'eny e piny ni iwacho ni tich matek ema kelo mwandu kendo kelo chiemo. Wabeduru jok matiyo matek kendo sirikandewa makor miere, aparo ni neno kaka sirikandwa ma Siaya kotelne gi governor wa Orengo no temo ne jopur kabisa bwayudo support in terms of inputs mag puothe. To wadwaro ni mondo wane mang'eny kamano mondo wakonyuru jopiny kaka sirikal mondo wagereuru wayuduru pesa wa wayuduru chiembo koa e lowo nikech agriculture to kaka iwacho ga pile pile mae backbone mar economy wat kendo mae e food basket marwa. Koro onego wa invest pesa mang'eny ahinya e agriculture kendo wakonyuru jopur mondo wariemboru kech mogo touch e miere mopogore opogore. Kokamano to erokamano ahinya, erokamano Ramogi kuom kelo chenro maber makonyo jopiny. Agoni erokamano ahinya Tabitha Ogutu kuom yudo thuolo bende mar twak kod Ramogi TV okinyi ma kawuono. Rachel Omolo watieko. Koro saa momedwa hero bichako wa waringe wiye koro odhi korumo. Wach mari mogik nyalo bedo mane? Erokamano Cleophas ne rogo wa kawuono, wuoyo maber. To nitie wach miwacho in regard to registrar of political parties. Tado wacho ni registrar of political parties tije maduong' en to protect the political parties, eh? To kendo ok onyal bet ni she's seen ni she's partisan or taking sides on who to protect and when to hold meetings or ochiko ite ne jomage. Koro achiel kuom gigo monego bed ni otimo And I hope ni weche gi chopo ne kaka mama ma bende en jatelo kaka miyo. Daher notel ma wan bende miyowa miyo joma mine luor. Omiyo let her restore confidence within the stakeholders, eh? Mondo kik bed ni ji bet gi luoro ni oseketi ofis moseketie tineno ka koro i lean towards the power that be or jomoko kidwa chiko itgi kuome. So mano bende bomiyo talks gi bet maber ni kik obed ni inene ka ng'ama okawo sides to jomodwa chiko itgi kuomgi kata kaka odwa run affairs mag political parties. Kendo mogik takwayo ni jowa ma the committee who is charged with the finance bill, eh? Nitiere different stakeholders mosekelo negi weche gik ma gigombo to adiera ngima tek. Omiyo en kwayo mara ni please kik ubed ni nikech koro un ne jotelo koro ok ubadhou gik matimre ne oganda to chikuru itu kendo recommendations mudhi bet godo, the amendments ma jopiny nyisou kaw giuru nikech mage gik madhi konyowa. To sana sana look for ways munyalo generate go revenue ne government as opposed to overtaxing the wananchi. Kamano. Yeah. Agoni erokamano Rachel Molo, Philip Pande kaachiel koda ka Tabitha Ogutu. Ka watieko twak okinyi ma kawuono en moro mar bedo kodi kinde gi duto. Ote ma wuoro Kevin Oruto wacho kanyo ni en bende en e chenro kendo twak ne kendo Yugis kanyo. Jaden Kevin nitiere kar kanyo Rogara. Erokamano ahinya. Vitalis wuod Gem Karariu. Jogi duto moro ote ma wasomo. Mary Princess Aluoch agonu erokamano ahinya kuom keto Ramogi TV okinyi ma kawuono. Ote ma wuoro to wasomo. Wagonu erokamano. Uketo chenro biro nu e yo moro makare kendo e yo moro mamit. Sa oseromo sa 5 mar onyango. Kidieny mar mbaka oromo rumo gi kaka watieko juma chieng' tich abich. Koro kiny to en weekend. Osemana chakore nyakora Ramogi Jwang'. Gimoro amora midhi timo, time to iwe wang'i. Ka in ng'ama wuotho, wuoth bende ichop kama idhiye e yo makare. Ka in e nyamburko, riembi ichop jogo ma iting'o e yo makare ka gingima giduto. Chop molewo, tichop ka ingima. Elo nyawadwa Sharon Ong'ao, jogo duto ma okelo chenro biro ne yo makare moting'o nyaka jogo mantiere kacha, director, jomak duol, jopicha, jogo mantiere TX, jo graphics, jogi duto biro ne yo makare nyaka jo camera gin bende gitimo tich no moro makare nyaka jogo mantiere kacha e digital mang'ado gige matindo tindo kaluwore kata gi Susan Ojijo. Wagonu erokamano ahinya kuom tich makare ma utimo. Puoch gi pak odhi ne jogo duto mano yuoro e chenro ma kawuono okinyi sa 12 nyaka sani sa 5 ma koro watieke kendo koro waweyi mondo ine chenro mamoko mag Ramogi TV. We walore gi kanyo. An nyinga Cleophas Oluoch, jakisumo ka nyakwar ma okew nyaka Sango. Kawuono an osiep Jabondo gi osiep Joka Julu. Donge ber. Nyakwar Ramogi Jwang' oriti masani. We partner with communities across all 47 counties. We partner with people through the values we share, the people who inspire us, and the lives we continue to touch. Because when we unite, there's nothing we can't do. Vacay Ibambe na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14K, Tsavo or Samburu from 24K, Mombasa, Diani or Malindi from 14K. Self-drive deals from 3K, Dubai and Zanzibar from 560 USD, Mauritius or Seychelles from 1000 USD. South Africa and Thailand from 1080 USD, Malaysia, Singapore and Egypt from 1200 USD, and Maldives and Santorini from 2000 USD. Call 0703 254 254 for bookings. E Injili Kalo, wakelonu wende mag puoch gi pak. Walemo kanyakla kendo wajiwore kaachiel gi neno ma ng'wono mar Nyasaye osetimo e ngima joge. Tudri kodwa Jumapil ka Jumapil chakre saa 12 okinyi nyaka saa 7 odiochieng'. Kama wayudoe chiemb chuny kod gweth koa kuom jotich Nyasaye mopogore opogore. Ka itayi kod Roda Nyarkokitmo kod Ken the DJ e chenro mar Injili Kalo mana e Ramogi TV. In what is now Kenya's worst drought in 40 years, over 5 million Kenyans are facing starvation. And almost 1 million children are staring into an uncertain future due to hunger and malnutrition. The situation is predicted to get even worse in the coming months. Our time to act is now. We have always been there for each other in the spirit of togetherness. One people, one nation. Together, we can help children in the worst hit counties to have a tomorrow to look forward to. Every help counts. To send your donation, dial star 802 hash on your phone or visit www.saidika.co.ke. An initiative of Kenya Red Cross Society and Saidika. Machiegni e chenro mar penj laktar ka wawacho ni ngima en mwandu matayo chenro ni en Anruth Otieno aduoko ni erokamano kuom bedo kodwa. Onge ringo odi, onge ringo. Odi. Magi tije mibere.